Nyakwara Mugia Jwang' en okinyi machielo majaber mar chieng' tich ariyo tarik 5 dwe mar 8 higa mar 2025. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono en geno mara ni chiew maber kendo machiegni e chenro mar rupiny machakore sani saa 12 mar okinyi nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Nyakwar Mgajwang' okinyi majaber tarik en 5 dwe mar 8 higa mar 2025. Geno mara ni chieyo makare hiikori mar dhi e orak. Wasechopo e orak mano mar keloni chenro mar rupiny kod mano mar mbaka oromo. Chenro rumo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'aw. Sharon, ichiew nade okinyi ma Achiew kawuono? makare Joyce. Amba chiew makare, wago ni Nyasaye erokamano. Otelonwa weekend kendo wachak waromo odiochieng' ma kawuono. Juma mari. Juma mara, odira mara, weekend mara. Odira mari. Obedo Kapok wachako maber. juma wan. Obedo maber ahinya, ok aneno marach. Koyo ema pod ng'ich Nairobi ka, lakini koro weather ni akia ni odwaro nang'o. Kaluwore ni gokinyi kama, koyo ng'ich. Ka ngochopo godiechieng' to koro chieng' rieny ikia ni timri nang'o. Ambe weekend mar obedo maber. An achiel kuom jogo eko ma bende iwacho ni gin jo Sofa Set branch. Mano an ang'iyo Harambee Stars e kinde ma bende ne gitugo koda team no mano mar DRC Congo. Koro en geno mara ni siling milion achiel achiel cha giseyudo. Taparo ni warito tugo e kind Harambee Stars, aparo ni bende gigocho chieng' tich ang'wen mano mar jumani. Puoch gi paka ne team mar Harambee Stars kapodi wakwayo negi hawi maber ka e kinde ma gidhi mbele kod tuke mag CHAN kendo wageno ni gibiro bedo ka gikawo kombe ma kamano. To wang'e singo mane jatend piny Kenya William Ruto osingo negi ni ka gikawo kombe omenda ma kore lach ibiro bed ka ichiwo negi. Mana kama nyakwar Mgajwang' okinyi ma kawuono ka en chieng' tich ariyo amiyi anena line up marwa mar odiochieng' ma kawuono. Bang' ma amiyi weche manyien ibed gi ng'eyo weche ma bende wachiyo godo e pacho kae. Nonro mar gazet chakre saa 12:30. The Standard ondiko kanyo ni Jogo House Wars. Dibed ni jatend migawo mochung' ne weche mag somo mano Julius Ogamba oonge koda oteku nikech chal ka gima koloso to weche mage ok mak kata mana ok kaw gi mbi. Mano iseyo jowetegi ma bende otiyo godo e migawo mochung' ne weche mag somo. Ni dibed ni githiro tije koso ooyo. Mano wantiere koda Basic Educational Principal Secretary Julius Bitok kanyakla kod PS mano mar University Education mong'ere kaka Beatrice Inyangala. Iwacho kanyo ni a silent but escalating power struggle ma paralyze the Ministry of Education. Gazet mar Daily Nation Sharon be naneno komenyo weche mopogore opogore kata kamano thuon wach ma gazet mar Daily Nation oketo kae en ni State House spy software dealers passport revoked. Ka koro oket picha mano mar nyadendi moro kae moyang nyinge kaka Mary Wachuka miwacho ni en ja Kenya kata kamano bende en gi ratiro mano mar dak e pinyno mar Canada. Kata kamano nyaka sani koro jatend jagoro mongirore migawo mochung' ne tudruok kod pinje maoko mano Belio Kipsang. Sani koro en okwedo weche mago mag chungo kata kumo passport mar nyadendi no mowinjo bed nobedo godo e pacho kae kaachiel kod weche mamoko maneno ka gazetni mar Daily Nation omiyo pek weche mag somo, weche mag weche mag thieth, weche mag somo ka tielo mar 97 mago mag music festivals nochakore odiochieng' manyoro e kaunti ma Meru kama skunde mopogore opogore nonyiso were kaachiel kod talanta maggi. Ang'e ni mago duto ibiro bedo kilidhe gazet. Mana kama nyakwar Mgajwang' bang'e wadonje twak mano mar piny kama bende odiochieng' ma kawuono chal mar piny Kenya Joyce ikonwang'o. Aya nyakwar Mgajwang' e chal mar piny Kenya abo bedo kod welo adek okinyi ma kawuono. Abo bedo kae kod Michael Agwanda jalony e weche mag dongruok kaachiel kod siasa. Abo bedo kod janon weche mag siasa mano Engineer Fred Zeibi Owino kaachiel kod janon weche mag siasa machielo mano Millicent Otieno mabo bedo e studio marwa e kaunti ma Kisumu mar mondo mi wanon ane ni piny Kenya to chomo kanye. Ahinya ahinya to ndalo achiel kende bang' jatend piny Kenya William Ruto wacho ni en e jatend piny mokwongo pacho kae manitiere kod chia mosetero piny Kenya e ong'ala manyime kipimo kod jotend piny mamoko. Adiera nitiere kanye? Jonon siasa mantiere godo bro bedo ka chiwonwa ler kotudore kod mano. Bang'e Debe to nogoyo wacho ni is the most working president best in Kenya. Japiny to nene nang'o? Mana kamano. Bang'e wadonjo e chenro mar mbaka oromo kaka pile wachako gi chal mar fwambo. Chal mar fwambo gin weche duto te mwaluoni duto te ma bende ibiro bedo kiyudo weche magwa manyien. Twak marwa okinyi ma kawuono bende wang'e na ber mar sirikal ma bende oganda mag Luo osebedo ka yudo. Koro wago kwano mano mar higa mar 2032 mano bang' 2027 nikech chal ka gima koro kom ma kama kata kamano wacho ni ndalo achiel e siasa wacho ni nyalo bedo higni mathoth. Warit ng'iyo kapo nono nitiere jaluo mabiro bedo ka chung' 2027 kata ooyo. To bende ang'e ni penjo mathoth ma koro ji penjore kata obedo ni nyaka sani koro joluo wacho ni wantiere e sirikand Manywanda, duond bura mar ODM bende osebedo ka tiyo machiegni kod jatend piny Kenya William Ruto. Bende ODM biro siro jatend piny e yiero mar higa mar 2027. To wang'e ni jagoro margi maduong' mano Edwin Sifuna yande owuok oko e lela kowacho ni okenge duto ma ODM kawo osiro kaka jagoro, mak mana ni ka ODM osiro jatend piny William Ruto e yiero mar higa mar 2027 ema obedo kobalo kodgi. Mano koro keto ODM kama chalo nade? Kose koro Sifuna ema bowuok to ODM to dhi mbele gi siro Ruto? Sifuna nowacho ni en obowuok kendo obiro bedo kogwe tawo kendo wacho ni ok obi lando kapo nono ni ODM oriwore kod UDA mano mar siro jatend piny Kenya kaka jatend piny ma bende ibiro bed ka iyiero ni e higa mano mar 2027. Man bende aneno ka oganda penjo ni dibed ni nitiere kweth ma samoro Edwin Sifuna gene dwaro biro godo e gwenge mago mag imbo mar piny Kenya. Aya, nyakwara Mugejo, kotudore kod mago duto, ichako tudri kodwa kochakore sani. Namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel, Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kaka pile nyakwar Mgajwang' fan page mara e mbui mar Facebook, X, Instagram, TikTok katiyo gi nying mar Sharon Ong'awo. Bed kod nyaka giko nikech ma en Rupiny. Mokwongo ithundo weche manyien. Wao walimu wako na hasira sana, wanauliza maswali kuhusu hizo pesa ambazo wamekatwa. Tumeangalia pay slip zao, hizo pesa zimekatwa kulingana na uwezo wa mshahara yao ama percentage ya basic salary. Hizo pesa nilikuwa nafanya vibarua usiku kwa muhindi, nilikuwa nalipa shilingi 400. Ukisave save zinaibiwa, ukiweka weka zinaibiwa. With immediate effect, SHA will no longer accept OTP-based authorization. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere, dakika en 7 tok sa 12 mar okinyi. Machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'awo. Kwachaka ni jatend piny William Ruto koro wacho ni en owuon ema osenyiso kit chia motegno mar telo ka ipimo gi jotend Kenya mamoko ma osetelo. Ruto ma oloso kane oromo gi jotelo mawuok Tharaka Nithi owacho ni okenge mag dongruok mosegoyo kod kit telo mosenyiso en ranyisi ni en e jatelo manigi oteku kirango historia mar Kenya. Osingo chopo kare singo mage motelo ne yiero mar higa mar 2027. Nyawadwa Walter Nyambaga gi mathoth. Nimekuwa mjumbe miaka 15. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Sio experience inatosha? Mimi sio mzee sana. Si mimi ni kijana, mimi naelewa kufanya maneno. Mimi nimesoma ya kutosha. Hatujawahi kuwa na daktari ambaye ni rais wa nchi. Mimi, si ndio? Mimi ni mtu naelewa. Mimi nimezaliwa huko mashinani. Sasa shida ya Kenya mimi naelewa. I have the courage of Jomo. I have the understanding of Moi. I have the education of Kibaki. And I have the plan we shared with Uhuru Kenyatta. I have no excuse than to do everything that needs to be done in this nation. There has never been an opportunity for a person with the experience I have, with the education I have, with the knowledge I have in Kenya. Kopogore gi Manyakwar Mgajwang'a, jagoro mar ODM medo mana yudore e tago maliet kaluwore kod weche mawuok e dhoge motenore kod siro jatend piny William Ruto mane winjruok kod duond bura mar ODM. Sifuna nyolando ni ok nosom winjruok mar siro jatend piny William Ruto kapo ni ODM ong'ado mar sire debe mane yiero mar higa mar 2027. Maweyo Sifuna kure? Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Mano e chung' mar jagoro mar ODM Edwin Sifuna odiochieng' manyoro ka en e romo moro imbo mar Kenya mana ndalo machuok bang' bedo kod romo mar jokanyo mar kuku mar duond bura mar ODM. Bura mane ong'ado ni gisiro jatend piny William Ruto kod sirikande gi muchgi to kod tekogi duto. Ndalo machuok bang' ODM bedo kod burano, Sifuna ochako nyiedhore ka ywayo jok kadok chien e kind rwedhi mag ODM maywayo kadhi nyime. Sifuna okoni en ok oikore mar biro somo winjruok mar ODM kopo ni otimore mar siro William Ruto 2027 kendo kone jaod bura ma Nyando Jared Okello mondo ikre mar somo winjruok ma kamano. Nimesikia wakisema rafiki yangu Jared Okello ako tayari kusoma hiyo mambo, ati yako na kizungu mingi kushinda Sifuna, ati anaongea ile ya mapua, alisoma Uingereza. Ndugu yangu Jared Okello, kuwa tayari wakati wowote, wakati wowote kama unataka kufanya kazi Sifuna anafanya huko, ukae tayari. Siku ile watasema ODM inaenda na Kasongo, hiyo mimi siko ndani. Twak mar Ramogi TV kod jaod bura ma Nyando Jared Okello onyiero weche Sifuna go koko ni en pok odwaro lemo mar Sifuna e kata odoko ne obedo kode e komiti mar kuku machuto rieko ne chama mar ODM. E sechegi an jagoro mar Public Policy gi Economic Affairs mar chama wa mar ODM manie National Executive Committee ma e organ maduong'ie moloyo mang'ado ne party rieko gi kaka wuotho e yore mag riembo chama. Chutho onge kama asewuok ayanga kalando nadwa bedo Secretary General mar chama wa mar ODM. To asewinjo kaachiel kuom jobura moko, ok achiel, ji mang'eny mosewuok oko kawacho ni ka koro nitiere pek ne jalo man go ofisno sani kuom tayo weche mag jagoro mongirore e chama ni Honorable Jared Okello ma MP ma Nyando ni koro ber gi komno moloyo. Ramogi TV kaloso kod jokanyo mag duond bura mar ODM man kod lemo mopogore opogore e kaka jata tije maduong' mar ODM Oduro Ng'wen e kinde mamoko. E wi ka opo ni weche Sifuna go nyalo miyo puk moke kaka jagoro maduong' mar ODM giyango ni paro mar thicho Sifuna oko gisani onge kendo kopo ni mano obetie to lai nitiere mong'ith mibiro luwo. To ka en emobiro neno ni ool gi wuodhwa mar chamani kaluwore gi ideals magwa kaka party, including wacho ni koro wadwa support William Ruto kochakore sani nyaka 2027. Koro en ema koneno ni mago gik ma ok align gi ideals ge gi paroge, en ema kiny nowuogi owewa. To ok wabi donjo e trap ni wakawo Sifuna wariembo nikech ne ogolo paro mopogore kod. Ing'eyo kinde moko samoro ka dhako dwa dhi to dhako jagere, kata okombe molwar e lweti to koni mano ema nyorito makosa ainano mondo odhi thurgi. Ok wabi yie ni Edwin Sifuna thuolo machalo kamano ni mondo mi wakaw excuse ni nyo owacho paro mopogore gi party mondo mi koro wariembe e chama. Jokanyo mag ODM osebedo ka penjore kama Edwin Sifuna ochung'e kaluwore kod weche mogolo e dhoge. Ka penjo maduong' en ni to chama mar ODM biro siemo ne dhot koso oganda eman kod paro mogwenyore kod kaka ODM tayo gige. Na leo hii hata wewe ukitoka ODM, ODM itaendelea. ODM itaendelea ama itaanguka? Wangapi mnakubali broad-based government? Sifuna akasema yeye hata hana haja na maendeleo, hana haja Western Kenya wakipata chochote. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kopogore gi manyakwar Mgajwang', ywaruok mar chik koro mienjo ewi paro mar chik mano mar dwaro loko katiba kendo chugo agulu mar dongruok mar NGCDF, mano mar aguch, mano mar sir ma itayo gi senators kod mano ma itayo kod women rep mong'ere kaka NGAF. Mae bang' okil Kamaloka Paul Mwangi chwalo ng'ur e doho mamalo ka ywak ni od bura onge kod ratiro mar chik e puodho paro makamano kendo loke chik. Okil Mwangi wacho ni timo lokruok ne katiba mar chugo agulugo en gino mowinjore tim gi jo Kenya giwegi ka okalo e ombulu mar paro kata referendum. E wi mano odwaro ni doho mamalo okaw okang' mar tamo jood bura kik dhi nyime gi puodho chikno. Opogore gi mana mi weche mochenre kod somo. Ng'uro muoch e kind jopuonj ma pacho ka mana jumbe ariyo bang' duol mandiko jopuonj e tich TSC kod jotend riwruog jopuonj keto winjruok mar medo osach jopuonj. Thoth jopuonj oyudo buok bang' yudo komedgi mana siling 1000 kende. E kinde manolandi ni ne oket tenge siling bilion 33.8. Riwruok mar Kupet bade ma Vihiga bende oseyo sirikal kuom ng'ado osach moko kuom jopuonjgo maonge kata mana milome mane ochiw. Lydia Okeyo gi mathoth. Thoth jopuonj ne geno buonjo e kinde ma osach dwe mar abiriyo ne ochopo e aguch bengi maggi. Kaluwore gi winjruok mane oseketi mar medogi osara gi atamalo 29. E kaunti ma Kisii, Achiel kuom jopuonjgi onyiso ich wang' mare bang' yudo ka omede mana siling 1200. Oonge kod mor kaluwore gi nengo mar ngima ka oseyo sirikal kuom nyiso jopuonj achaye. It was good while we waited, lakini ilipofika walimu kweli tunanyanyaswa. Magazeti yanasema kwamba teachers smile all the way to the banks, but I want to change that to be teachers cry all the way to the banks because what we expected is not what we got. Usione kwamba tuliongezwa mshahara. Mshahara tuliongezwa, ila tukaongezwa mshahara hewa. Kwa hivyo wale ambao wanatuita wajomba, wale ambao wanatuita shangazi, msitufuate sana ati anko tuma pesa, tuliongezewa, mliongezewa mshahara. Hapana. Now we are asking the employer to go back to the drawing board and come up with a scheme on how this money, the 33.6 billion, will be redistributed to our teachers. It's making us look as if we don't fight for the teachers. E kaunti ma Bomet, moko kuom jopuonj nochokore mar goyo kwano kama giduto giyiere ni ne otug kodgi ka bende giseyo sirikal kuom ng'ado sach moko kuom jopuonjgo ka onge milome moro amora. And there is a lot of anomalies compared to what the unions reported, that there was an increment in the new CBA to 2025-2029. And according to my analysis is that my June payment, my basic salary was 41,861. And in the new pay, my basic salary rose to 42,929. When I compare the two, is that there is an increment of 1,068 shillings, which is amounting to around 2.5%. Ng'ur ma kama bende ne onene e counties ma Nyeri kod Kakamega. Ni vibaya sana, walimu walikuwa wanangoja nyongeza yao mshahara. Vile tunajua walimu walikuwa wamepatiwa nyongeza kidogo sana, lakini hiyo nyongeza yote mshahara imechukuliwa na pesa ambayo hawajui inaenda wapi. Kwa hivyo walimu wamekasirika sana, wanahitaji hiyo pesa, na wamesema vizuri kwamba kama hiyo pesa haitakuwa basi hawa hawawezi kufungua shule kwa sababu wanataka wajue pesa imeenda wapi. E kaunti ma Siaya, jagoro mar KNUT Collins Oyu okwayo jopuonj mondo mi osir winjruok mane oketino mar higni 5 kokwayogi mondo mi gidwok erokamano kuom okenge ma osego ka ojiwogi ni ber biro bang'e. Ang'eyo ni jowa moko nyoyudo gima thin machalo lawo. Tadwa wachonu ni CBA is a legal document. En legal document ma components mantie iye te nyaka ng'i kata ka kote mitere titere. Wan gi kama iluongo ni the review component of the CBA. Kanyo nyaka wadhi wachuo e kokwa niwach momed matin mana kaka Dongo nopuonjowa. Komedi kaw gi lweti korachich, chik lweti koracham ni dog imeda kendo. Nyakwar Mgajang migao mano mar thieth owito oko chenro mar gonyo jotuo thuolo ka itiyo gi ote machuok motis ni OTM e okumba mar thieth mar SHA. Moyangi kod jatend migao mar thieth Aden Duale moloso e kar od thieth maduong' mar timo nonro mano ma Kenyatta University Teaching and Referral kamosidhe chenro mar lony manyasani ma ibiro ti godo e tayo chenro go. Judith Omondi lero mathoth. For the biometrics, you not require. Kaunti ma Kiambu odonjo e listi mag counties ma migao mar thieth kaachiel gi telo mar okumba mar thieth mar SHA ochako timie ndikruok manyasani ne jotuo mano biometric health identification. Jatend migao mar thieth Aden Duale mane olimo kar thieth maduong' mar timo nonro kod thieth KUTRH oyango ni chakre kawuono ok bi gony jotuo ka itiyo kod namba machuok ma ioro e simu mano OTP. Kata kamano ibiro ti kod nonro mar lith kogno biometric health ID kaachiel kod lony manyasani ma ochuogi Practice 360. SHA will no longer accept OTP-based authorization. Let me make it very clear to our health facilities and to our doctors and other health workers. With immediate effect, SHA will no longer accept OTP-based authorization. All approvals must be completed using either biometric health ID or the Practice app or Practice 360 app. Kopogore kod ma, migao mar thieth bende obiro kod paro manyien mar ndiko jous yien kata yedhe duto ma pacho ka kaachiel gi yedhe ma giuso. Ma owinjo time e thuolo mar ndalo 30 ma ok olewo. This catalog ensures only authorized, safe, and approved pharmaceutical products are administered to Kenyans, eliminating counterfeit and substandard drugs. All pharmaceutical companies must upload certified products data within 30 days. Failure to comply will result in deregistration and delisting from the SHA ecosystem. Jochiw thieth bende lonyni biro menyo kaka gitiyo kod teko margi ne puodho thieth ne jotuo. Chenro mar ndikruok ni dwale ne ochako dwe marumoni gi kaunti ma Kisumu kendo gichano mondo mi gichopi e counties duto giko dwe mar 11 kama gigeto iko ute thieth duto makare ne chako chiwo thieth e lony manyasani. Must eliminate unauthorized sharing of the pre-authorization approval codes by doctors. All healthcare workers now have an opportunity to view, to approve, and to manage pre-authorization claims and the services they offer directly through Practice 360 app. Yeah, so here now the OTP is supposed to be. Chenro manyien mar chiwo thieth ne jotuo kitiyo kod lony manyasani igeno ni biro duoko piny kuo ma osebedo ka neno ahinya to ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Ma e gima ne omiyo piny Kenya odar kowuok kuom tiyo kod okumba mar NHIF nyaka masani koro itiyo godo mar SHA. Judith Omondi, Ramogi TV e kaunti ma Kiambu. Nyakor Mgajwang' oganda manwengo gi nitiere piny e gwenge mag Kaluo dwaro mondo piny owacho oket okenge mag siro chenro maggi mag ndikruok kod chudo e okumba mar thieth mar SHA. Oganda e gwenge ma Nyatike e kaunti ma Migori oloso ewi midhiero mokwako yot mar oganda donjo e okumbano, kendo achiel kuom kwayo en bedo kod yo motegno mar chudo kidam kidam. Jafwambo marwa George Juma ne oyuoro e chenro mar ndikruok ma bende ne otim e kinde tuke mago mag Lawi Jaoko Foundation e kar chung' od bura ma Nyatike. Chenro no mar ndiko oganda e okumbano mar thieth maong'e kaka Social Health Authority kata SHA dhi nyime e kaunti ma Migori e kinde ma lipot yango ni mana maromo oganda 40% kende e kaunti ma Migori ema osendikore e okumbani mar thieth. Kweth mawuok e migawo mar thieth ne odhi nyime kod ndiko ji e okumbani mar thieth e kind opich adhula manie obagi e sub-county ma Nyatike kod riwruogno mong'ere kaka Lawi Jaoko Foundation. Chenro ni mar ndiko ji e SHA ma migawo ni mar thieth timo ka otende kod Lawi Jaoko Foundation ne omiyo oganda thuolo mar ndikore e okumbani mar thieth. Lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni maromo 50% mag oganda pod tiyo kod pesa aching' kadhi thieth nikech gionge kod okumbano mar thieth. Kana onge sa, ka sama wuoda nitiere an gi wuoda ni Makongo, en ema adhi aywak ne Makongo, kawuono to awinjo ka aol, kawuono tuo ni obemba. Koro sendi na adhi akwaye, ko en go ote adhi e osiptal, koonge go atho thona. Mine to ahinya mago ma higi oniang' to onge nyalo maromo 25 bende ne ochulnegi okumbano mar thieth kod Lawi Jaoko Foundation. Waduoko ne erokamano ne kony momiyowa mar ng'adonwa SHA, omed dhi mbele kendo omed konyo jomoko. Dwaro konyruok mar thieth. Ka unyalo miya ago erokamano kuom kuyie kaka aneno useyiena mondo adhi athiedhra. Ka utiyo tijni umed konyo ji mang'eny kata ok an kenda. Owacho ni SHA okose registration mar SHA okose dhi maber e Muhuru Ward ka kaluwore ni samoro ji ok ong'eyo ber mar SHA. Akwayo ni kata mana leaders mamoko, jotelo mamoko bende okonya konya e yorni mondo gine kaka ginyalo konyo jogo ma ok nyal. Kata bed ni oganda dhi nyime kod ndikore e chenro ni mar SHA, ywak gi maduong' en chudo ka thothgi wacho ni ber ka piny owacho koro duogo chenro mar chudo mar dwe ka dwe kaka ne itimo e kinde mokalo. Bedo kod SHA kendo ang'eyo gima SHA en. SHA en gima ber kendo okonyowa. To gima nakwayo sirikal kuom SHA ni SHA oketo malo kabisa, onego bed ni kana ichule dwe to ne bet at least ne nyalo miyo joma yutogi ni piny ne bet nyalo yudo kaka chulo. To kaluwore gi nweng'owa, ji mang'eny ok nyal yudo pesa michulo e higa. Omiyo nokwayo sirikal ong'iyane kanyo yo manyicho chudogo pole pole cha, manyicho chudogo mos mos cha, mondo giduoknwago mondo ng'ato ka ng'ato ka ng'ato oyudo gimoro matin e dwe to onyalo diro, ka ng'ato oyudo gimoro matin e odiechieng' to onyalo diro e akaont mare mar SHA. Bende giwacho ni ber ka omenda ma ichulo mar SHA dwe ka dwe bende iduoko piny ne jogo ma nweng'ogi ni piny ka jogo iko ma hikgi oniang' bende ber ka koro piny owacho koro biro kod chenro mar jologi e chulo SHA. Onyiso Onyiswa ni wachulo 650 mano per month. E dwe okonwa ni wachulo e dwe 650, e higa okonwa ni wachulo 7800. To ne wakwayo sirikal ni pesa mondiknwa mwachulo e dwe SHA ni ong'eny ahinya. No, ka inyalo ketnwago kata gimoro around 400 nyalo bedo maber nikech wan wago ohala matindo tindo. Gikona ni dwe ka dwe agol siling 500. Koro Nyasaye wuon ema nomiya. Ka wuoda nomiya adhi chulo. Akwayo sirikal ni mine madongo go gisebedo koka ginyal nikech sani thoth joma tindo iyudo ga ka ting'o ohingowa nikech mine go iyudo ka mine madongo go gibedo mond liete. Kasto wan be wan kaka jowuothgi wan gi majukumu magwa. Ne wakwayo sirikal ni ka ginyalo yie to ginyalo kawonwa mine madongo go gikaw ting'. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kopogore gi manya kor Mgajwang', riwruok majiwo ratich oganda e pachoka Kenya Human Rights Commission dwaro mondo wit oko chenro mar hola mar Hustler Fund ka giwacho ni chenrono en ataro mar chik kendo oserem chopo singo mane ochiw ne jopiny. E ripot ma duolno ochiwo tok nonro mane otim, duolno wacho ni chenrono mar aguch omenda osebedo kotenore e weche siasa kendo oserem neno ni omenda ochopo ne jogo mowinjore. Armstrong Osutwa ni kod lerno. En nonro mane otim e kind oganda jo-Kenya ewi chiwo mar hola kaachiel kod tiyo kod omenda mar Hustler Fund. Duol mochung' ne ratich oganda koro ochiwo ripot ewi dwaro mantie ewi holano. Kane giloso e nyasi mar yango ripot ma kamano, jotelo mopogore opogore e duolno wacho ni midhiero mokwako hola, kungo kaachiel kod tich mar omendano osebiro kaluwore gi chike moridore pacho ka, lwasi mar siasa, yuto mar oganda, nok mar riekni wi tiyo kod omenda kaachiel kod pek mar ochumi. I know many of us were concerned when, was it last month or the month before, when the cooperatives CS said that there were a number of people who had defaulted, they can't be found, but yet they were still requesting for more resources. Duolno wacho ni kwan joma rem duoko omenda no oseidho nyaka atamalo 68 ka atamalo 78 mar jogo gin mago ma hikgi ohingo 90 ka iluwogi gi mago manie bwo higa 30 man gi atamalo 12. Omenda ma sirikal chiwo ne Hustler Fund osebedo kalwar kowuok e bilion 10 e hik omenda ma 2023 2024, bilion 5 e hik omenda 2024 2025 nyaka e milion 300 e hik omenda ma 2025 2026. Kama nyiso mana lal ma higa ka higa. Giwacho ni okenge mane oketi matayo yore mag choko holano kuom jopiny nyap kendo ratiro ma jopiny onego oluw mar yudo holano ni kod fuok. Kamano osekelo mana lal mar omenda kaluwore ni omenda michiwo thoth to michoko tin. It's a flawed system. It's a flawed fund. Reasons have been outlined why it is flawed and why it is therefore unsustainable. KHCR wacho ni omenda no oserem chopo dwaro mare mowinjore. Mano mar jolo jogo manikod rem mar omenda kendo sani koro dong' mana ka itiyo kode kaka yorno mar goyo siasa. Mano mar siemo ne jopiny ni singo mane jatend piny ochiwo ochopo kare. Hustler Fund as a violation of the Constitution, we shall deal with it effectively. But if we look at it as a poorly designed thing or a poorly managed thing that needs to be managed well, we miss it. Duolno koro dwaro ni Hustler Fund owit oko kendo omenda no ochwal ne dongruok mamoko mowinjore kama oting'e migawo mar thieth kod mano mar somo kuonde man kod rem. Armstrong Osutwa, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mgajwang' gi ripot mano mar Armstrong Osutwa bende makelo we giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Dakika osekadho 29 tok saa 12 mar okinyi. Yiena mar mondo mi gi kanyo abi kod nonro mar gazet kama bende abiro bedo kaneno gazet mar Daily Nation kanyakla kod The Standard. Kik dhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La, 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number one. Radio number one. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ili kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Korongo jong machiegni nonro mar gazet dakika osekadho 34 tok saa 12 mar okinyi. Okinyi ma kawuono mana ka pile Wanono Daily Nation kanyakla kod The Standard ma bende aneno ka thor weche momi opogore opogore. Daily Nation ochuno kanyo maling'ling' kaluwore koda software moro mane onego bed ni piny owacho ilosonegi to ne ilosonegi gi nyadendi moro mong'ere kaka Mary Washuka ma bende en ja Kenya modak e piny Canada ma nyaka sani wacho ni bang' ka piny owacho nosethicho oko ogirimiti mano mar loso software ma kamano. Nyaka sani nitiere omenda ma bende obandho piny owacho ma nyaka sani wacho ni piny owacho bende osethicho oko iwacho ni passport mare mano ma pacho kae ma koro kete e andaki. Kopogore gi mano, Standard to chiwo pek weche motenore kod somo. Achiedh nade ma koni kod kocha ma bende osebedo ka neno e sekta mano mar somo. Dibed ni Julius Ogamba Nyakwar Mgajwang' ma bende en jatend migao mochung' weche mag somo gi sani oonge koda mbi kaluwore koda weche mowacho. Nikech wacho ni jotelo wetege ma bende nitiere migao mochung' weche mag somo mano moriwo Julius Bitok kanyakla kod Beatrice Inyangala chal ka gima iwacho ni oteko mage gi thoth maloyo mano mar jatend migao. Duto te wabiro bedo kwanono ni e nonro mar gazet okinyi ma kawuono kan kenda antiere gi Hansel Oyango. Hansel, amosi ni misawa, ichiemo makare? Achiemo makare Sharon, ageno ni Nyasaye oriti in be in makare. Gazet ema obwoga kaeri ka koro chal ka gima inyalo wuok e ot ni idhi e duka to iduogo iyudo ka caretaker ologo dhoot kiful. Koro nyadendi moro moket ka ma Kenya miluongo ni Mary Washuka ma oja Kenya kendo oja Canada ka koro oselorne oko, passport ne osebedo cancelled. Gi weche mamoko pod weche mag Batuk be pod nika. Weche mag British Army training in Kenya ni kaeri gi kaka girocho ratich jo Kenya ka nitie kaka gise we nyithindo e gwenge mopogore Kenya ka. Koro mago be wabro ng'iyo. Weche mag SHA nika, I mean SHIF nika. Music festivals be dhi nyime gi weche mamoko. Hustler Fund be koro chako nyiedhre oko chalo nyawawa ma kata gone debe to ok dhi. Gi weche mamoko ma wabro ng'iyo. Mana kamano weche mag Nyakwar Mgajwang' e bwo dakika 25 biro bedo kwa ng'iyo ni kapok nyawadwa Joyce Oduor odonjo gi twak e chenro mar okinyi. Wang'eyo ni Daily Nation Nyakwar Mgajwang' thor weche ma bende nitie. Wadhi bedo kwa ng'iyo nikech wang'eyo ni jo British gisebedo ka gitrain e pacho kae. To koro wachre ni e kinde ma bende gitrain nyiwa ma piny Kenya bende nitiere ma bende gimiyo iye kata kamano paternity test bende koro idwaro mar mondo mi tim. Duto te dhi bedo ka kelo ni nonro mar gazet e ite mar 3. Wach momi pek en ma Nyakwar Mgajwang' nitiere rawera mong'ere kaka Mary Washuka ma bende koro donjo ne piny owacho ma pacho ka kaluwore ni en nomiye orak mano mar loso software moro mana onego bed ni timo spying e pacho kae Nyakwar Mgajwang'. Nyaka sani wachre ni software no bende piny owacho ne othicho nonego bed ni Washuka lose nengo mar siling milion 123. Bang' ka piny owacho osethicho dwaro ma kamano, Washuka wacho ni notiyo kod mwandu ne mathoth, riekni mage mopogore opogore mar biro kod software ma bende piny owacho ne othicho. Notero piny owacho e doho, nyaka sani ywaruok ma koni kod kocha osebedo ka neno. En ja Kenya modak e piny Canada. Nyaka sani wacho ni passport mare bende koro oseketne red alert. En gino ma bende othich oko manyiso ni ok onyal timo wuodhege kowuok e piny Canada kobiro e pacho kae. Kata kamano, naneno ka wach ma kamano bende nothich oko gi Belio Kipsang. Hansel, en wach mar ywaruok ma koni kod kocha. To bende wadwa nyisi ni nyikwa Mgajwang' ni software ni ne en software mane mane loso mana gi omenda mar siling milion 123. E weche to thoth e wach software ni, wach software ni aparo ne walose kok higa mokalo to chakruok mar higa ni mane wach ni koro nonyiedhre oko. Aparo ni bang' ng'anyo mag Gen Z gi wach mar finance bill, the next big thing mane walose ne en wach mar software mane nyadendi miluongo ni Mary Maina ni ne temo loso. Wachore ni nitie magawa moro e Kilimani ka manoromo gi representative manowuok mane wacho nowuok ka jatend piny ma iluongo ka ni Mr. Ng'eno, mano e nying ma en godo emoluonge godo kae. Main speech writer, iwacho ni jalno ma bende osebedo ka ndiko speeches ne jatend piny Kenya. Yeah, gi joma moko be nitie mane wachre ni giromo go ka koro bang' romo no ema ne ne gindikore e orak moro mane omiye ni mondo koro o develop godo software moro ma manyalo konyo jatend piny gi jalupne geng'o iluongo na akweda kata mana ok akweda, iluongo na Pingo kata mana Criticism, jok mosebedo kata mana ka pingo piny owacho mar pingo piny jatend owacho piny. gi jatend, sana sana jatend piny kindego, jatend piny gi jalupne ne weche ne liet kuomgi ahinya kindego. Koro ne gidwaro kaka ginyalo kweyo mano, koro emomiyo kambi ne nomi oragno. Koro owacho ni en ka nomi oragno, nokawo pesa ma noketo, nondiko jotich mondo giti e tijno. Koro bang'e kanyo to mapiyo piyo to kendo sirikal nolokore mano oragno no, no, nok nodhi nyime. Koro en owacho ni noseketo pesa ne iye kanyo, koro odwa compensation. Ma koro emomiyo nodhi e doho through lawyer ne Paul Mwite. Nomako lawyer Paul Mwite. Paul Mwite wang'e ni en achiel kuom senior counsels ma Kenya ka. Koro bang'e no ema koro kes osebedo e doho kacha cha. Koro aparo ni no travel kodhi Canada kocha. Koro nyicha ka nodwa travel to oyudo ka passport ne ma Kenya mano onego bed no travel go ondik cancelled, ok onyal travel kotiyo gi passport no. Koro emo koro kendo gidok e doho ka gidhi file complaint. Giwacho nang'o ni ang'o momiyo igeng'ore no ok onyal wuotho kotiyo gi passport. To Kipsang to osewacho nang'o ni gima chal kamano onge. Nyadendi no passport ne tiyo atiya kama kawaida. Kata kamano to nitiere picha ma jo Daily Nation ka wacho ni giseyudo kowuok e idara mar Immigration. Wuodhe ma Kenya ka giwacho ni nyiso ni maeri adier ni nyadendi, nikech kata mana Canadian immigration be nonyiso nyadendi nang'o ni passport ni osebedo flagged kaka cancelled. Koro gipenjo sirikand Kenya ni ang'o momiyo passport na obedo cancelled. Koro neno ni ma chako gima itemo diye kando nang'o ni mondo owere gi kes ni. To kane answer kamano king'iyo, nikech iwacho ni software ma kamano, nyakwar Mgajwang', nengo ne onego bed ni en siling milion 123, to Washuka koro dwaro mar mondo mi piny owacho ochule compensation mano mar siling milion 292. Wacho ni oseketho seche, nitiere jok ma bende noriwo e kinde ma bende ne giloso contract ma kamano. Kopogore gi mano, bende Washuka naneno kanyo kodonjo ne ji ang'wen matiyo e piny owacho. Odonjo ne jatend jotije piny owacho mano Felix Koskei, odonjo ne jagoro e bwo migawo mar Treasury, jagoro mongirore e bwo migawo mar Treasury mano Chris Kiptoo, odonjo ne ja ohala mong'ere kaka Jayesh Saini, kanyakla kod jal mosebedo ka ndiko speeches ne jatend piny mano mong'ere kaka Eric Ng'eno. Wach maduong' koro en wach koro passport ma ne, nikech koro en ja Kenya. Nang'o ni koro iketo red alert e passport ne? To en odak mana e piny Canada, nikech wacho ni Canadian, Kenyan based, Kenyan Canadian. Ineno, koro aparo ni wach bende koro nitiere wach passport mar mondo mi kik obi e piny Kenya mar mondo mi oter dwaro cha e doho nyalo bedo. Nyalo bedo kamano ero. Kata kamano to en gi senior counsel kacha. Aparo ni ma move mariek kore, nikech ing'e ni bing'iyo lawyer mimako. Omako lawyer ma kata sirikal kapok odil godo nyaka par diriyo, nikech macha senior counsel ok en ena ok en ena jamin wach ma kawaida. Koro chal ka gima sirikal dwa ni mondo owit kes ni, to en oneno ka kes ni ok onyal wito nikech omenda mathoth osewito. An gima penjora niya, ka koro pesa mokwayo ni en kaka isewacho ni milion 292. Man aneno ka dibed ni ati jatend piny gi joge kar mondo gibed e weche mang'eny aina gi, giluong nyadendi ni bathe, gilos bathe, nikech nitiere kata mana out of court settlement ma itimo mang'eny e Kenya ka. Actually ng'eny cases Kenya ka, kata Kenya ka piny mangima iloga out of oko mar doho. Koro mano e gima wacho ni onego jatend piny ket. Kata jatend piny nigi pesa manyalo miyo jo Harambee Stars milion 600, iparo ni ma pesa manyalo tame chulo. Ing'e ni moko nitie ma koro kata mana nyingi be ketho campaign nigi okange okenge ma jatend piny wacho ni osebedo kinyo wuok wacho nang'o ni osetiyo, okenge ma otemo wacho ni osetiyo. Magi gi gik ma koro chalo own goal mogore own goal. Nikech koro jogo makwede be koro yudo reason ma kwede nyiso ni ka koro in iwacho ni isego okenge machal kama kama, to ratich jomoko to pod irocho. Ja Kenya pod itamo nok nyal wuotho, passport ne ise cancel. Koro magi gik ma aneno ka kelo nyawo kata mana ne campaign ne ma 2027, nikech odwa re-election. Koro bo miyo tijno bedo ok mayot kuome. Aparo ni kata mana wach kata mana mar software no be samoro bende ne giweyo kaluwore ni liet e seyo ne jatend piny Kenya samoro bende nosedok chien. Kok mano were gi mano tenge nyakor Mgajwang' koni yudo thuolo wanisome e ite mano mar 4 gi mano mar 5. To ite mar 5 aneno kanyo komenya wakili mano Paul Mwangi ma bende nosedhi e doho maduong' mamalo nyakor Mgajwang' mano mar chwalo ng'ur koywak ni od bura onge kod ratiro mar chik e puodho paro mano mar chuogo agulu 3. Mano owacho ni nitiere agulu mopogore opogore ma bende idwa chwal kanyo kokadho nwang'e ni doho maduong' ma National Assembly od bura maduong' ma pacho ka ne osekadho paro mar chik mano mong'ere kaka Kenya Bill 2025 ma nyaka sani osedhi e od bura mano mar Senate. Odwaro mar mondo mi dwaro mar chuogo agulu mar dongruok mar NGCDF mano ma isiro kod senators kod mano mar NGAF. Kichuogo dibed ni idwa lok pend chik ma pacho ka koso ooyo? Yeah, jo od bura ma Kenya kamago MPs ne to waseng'e ni ka ne aparo ne en Auditor General mano owuok okawacho nang'o ni en ataro mar chik CDF gi NGAF gin ataro mar chike ma Kenya ka nikech wacho ni national government kata counties ema onego bed ni tayo weche mag dongruok. MPs onego bed ni tiyo mana tijgi mar oversight, legislation gi representation monego bed ni gitimo. To kata kamano to jo MPs noneno ni mano ero bro kelo nyaw nikech gineno ka mayo gi CDF no bro thiro dongruok e gwenge ma koro ne gibiro gi paro mar chik ni mondo olok chik mondo NCDA CDF oket e chik ma koro ne gisechako procedure no ma paraina nokalo kendo kata mana third reading kanochopo bende ne giyudo more than kwan mane gidwaro. Koro sani paro no nie paro mar chik no nie Senate mane kaka ondike ka. Kata kamano to lawyer Paul Mwangi to owuok ka wacho nang'o ni gini dhi ataro mar chik mar jo Kenya ma mano okuot ka Article 1 mar constitution mawacho ni sovereignty of the people idhi keth ka. Kinde mokalo ne waneno ka MPs mopogore opogore ne timo kata mana public participation to ne nitiere ok ne en public participation moro minyalo ni notegno ahinya kae to kendo an aparo ne nitiere conflict of interest nikech MP owuon madwaro CDF mondo oket e chikno ema kendo timo public participation. Koro iwanda ni kara who's fooling who kae. To an of course awinjo MPs kawacho ni dongruok onego tere gwenge maonge shida, but gima an understand ni ok ochuno ni nyaka MPs ema tim dongruok. Gin gi nitie gimomiyo noket tijgi no separate mar oversight kopogore gi tij governor gi tij national government. Tijgi ne en mar oversight. Nitie gimomiyo noketgi as a separate body ni gin tijgi en oversight. Nikech ka wadhi kama to senators be koro bochako wacho nang'o be gisechako wacho ni gin be gidwaro version margi mar CDF, oversight fund, MCAs matimo oversight e counties bende koro nyicho oseywak nang'o ni gin be gidwaro margi. Koro mae omiyo an support lawyer ni gini kik onego owe jopiny emo decide ka gidwaro e referendum nikech mae bro kelo loopholes. Wadhi set a very bad precedence ni sasa ma wayudo ka nitiere gimoro mok favor jogo manie sirikal to the next step en loko To par ni paro ma kamano nosekadhe National Assembly. Sani ka nitiere od bura mar Senate, ka senators owuon ema dwaro mar mondo mi ketnegi tenge omenda margi, ok ginyal koso mok gikadhe. Mapiyo piyo ite mano mar 3 wach machielo ma bende Nation nomiyo pek nyakor Mgajwang'. Wang'e ni British soldiers, josiwacho ni jolweny mawuok e pinje mago mag Britain gisebedo ka gitimo orako tiegruok e pacho kae. Nyaka sani kinde ma bende gitimo tiegruok nyakor Mgajwang' bende wacho ni weche mag keny osiep bende nyaka donje e iye. Koro nitiere kaka jo British soldiers nitiere nyithindo mathoth ma bende iwacho ni osenyuol e pacho ka. Moko kuom mine bende koro dwaro mar mondo mi paternity test otim mano mar yango wuone nyithindogi mar mondo mi migi kony. Hansel, weche ma kamagi jatimrega. Weche gi to timore. Naneno kata mana Citizen aparo ni ndalo moko nose kelo sigana ni issues mag Batuk gi miyo nyidendi Iye. Iye to gidok thuchegi to osebedo ka timore ma koro nyadendi moro miluongo ka ni Njoki, mae mana nyinge madendo, ok en nyinge moyangi. E gwenge moko mag Nanyuki kocha, gwenge mag Laikipia County, mano county mar Laikipia, Nanyuki town kocha Chakuro ema wang'e ni British Army timega trainings mag gi. Koro ne notimore nang'o ni nitie kaka ne ja, ja, o, achiel kuom jo army go no, ne wuotho to oning'o ne wang'e to nyadendi ni jahigni 19 kende to en noneno ane ka ka koro asego aseyudo jackpot. Koro en nodhi koketo hopes ne nang'o ni jalni bro kende nikech jalni bende nomiye singo ni abro kawi, abro riti ka kae to wabro kendore to wabro dhi kodi UK. Gima koro yangore ka ni en nowe ni jalno miluongo midendo ka ni Steve Steve ni akia ni koda en nyinge koda en nying mipake go en be bang'e nofwenyo ni kara jalni bok ne en kata ja British, ne en ja France. Koro weche osebedo matek ka kuom nyadendi miluongo ni Njoki ni. Koro oywak nang'o ni mondo omany wuon nyathi. Kata kamano to British government wacho nang'o ni gin cases ma ginyalo deal go kende. Gin mag pinygi. Mag jogo citizens mag-gi. Ja France no oluwo aluwa kalure, but aneno ni British Army onego kony ka nikech gin ema mane gikelo jo France go. Nikech jo France go kane biro ne gibiro under British Army, matiende ni they were responsible, responsibility mar jo army go ne nitiere under. Magi nyalo bedo ni ging'e nond ja French kata mana ja France ni yo makare. Ging'eyo ok ni nyalo bedo kata kamano to koro magi weche matek luwo nikech ok en nyadendi achiel kende, gin nyidendni mang'eny. Ma mana example moket ka. Nitiere riwruok moro ma koro oseketi ma koro file mose file case kanyakla ma koro British Army koro wacho nang'o ni jogo ma wuok e British Army otim okaw nyinyo margi mondo opim gi nyinyo mag nyithindogo mondo oyang ni wuone nyithindo gin ng'awa gi ng'awa. Ng'ato ka ng'ato koro oting' ting' mar nyathini nikech nyithindogo nitie moko modak e ngima mok ber ahinya gi weche mamoko. Koro ywak be nitiere ka nitiere jogo mochung' ne ratich nyithindo ka nitie achiel miluongo ni James Neto ka wacho ni jog Britain osebedo ka tiyo gi impunity, gin gitiyo ka gima onge chik manyalo geng'ogi. Gin gibiro abira Kenya ka to gitimo timbegi go, to ka gisetimo to gidok pinjegi giwe nyidendi ma Kenya ka Gi ting' mapek. Gi ting' mapek. Mana kamano koro Ngajwang' ibiro bedo kisome nikech sa aneno kama owang'wa piny ka bende aneno ka jatend piny Kenya bende nowalo nyinge moko e duol mochung' ne weche mag obila, mano National Police Service, mano e ite mar adek mano gi piny kanyo Hansel kiyude. Jatend piny Nyakwar Mgajwang' nowalo Dr. Amani Yuda Komora ma bende koro biro bedo jakom manyien mano mar duol mar obila e pacho ka, mano National Police Service Commission. Dr. Komora, Nyakwar Mgajwang', wacho ni obiro bedo kotiyo kuom thuolo mano mar higni 6, non-renewable term. Kopogore gi Komora, Hansel, bende neno mamoko ma bende jatend piny Kenya nowalo ma bende biro bedo ka donjo National Police Service. E weche to ni kaeri, Dr. Komora ni to chal ng'ato ng'at man gi experience ka osetiyo gi Salary and Remuneration Commission, mano kaka notiyo kaka vice chair, ose serve kaka general manager human resource administration, mano kar Kenya Ports Authority, assistant commissioner for human resource at Kenya Ports Authority bosetiyo kanyo, osemako lemo madongo dongo Kenya ka sombe be ok ane katin gi weche mamoko. Koro reforms mitimo gi an I hope mana ni bro konyo police nikech police to wang'e ni kinde I mean ngimagi ok osebedo maber ahinya, kata mana chudo margi ok osebedo maber ahinya. Ywaruok be nitiere kind Kenya Police Service Commission gi iluongo nang'o, Kanja be nitiere weche mag payslip ma ywaruok osebede nikech tijno onego owene commission but Kanja okwame tijgo. Koro wada neno ni dibed ni lokruok moket ni en lokruok madhi konyo police koso en lokruok moket mondo okony sirikal. Nikech ywaruok bende osebedo e bad migepe mag mochung' ne obila e pacho kae. Mana kama nyakoro Mgajwang'. Ite mar ariyo koni yudo thuolo bende wan isom. Nitiere tuke mago mag Kenya Music Festival ma bende dhi nyime e skund sekondar mano ma Meru e kaunti ma Meru. Wacho ni tuke mar 97th edition. Bang' loch e tuke makamago, tuke makamago par ni nochako odiochieng' manyoro. Mano ne gichako chieng' tarik 3. Aparo ni chieng' odira ma wawuoke ni. Ne gichakre chieng' tarik 3 nyakoro Mgajwang'. Tuke makamago biro bedo kadhi nyime nyaka chieng' tarik 16 mano mar dwe mar 8. Bang'e joloch e tuke mago mag music festivals makamagi biro bedo kadhi piem e East Africa, Africa ma ugwe e piny Uganda ma bende ochan bag chakre chieng' tarik 19 nyaka chieng' tarik 24. Nitiere kar tiegruok mong'ere kaka King's College mantiere Budo e piny mano mar Uganda. Bang' joloch makamago yudo loch maggi. E ite mano mar 6 Hansel bende koro joked ne ratich oganda mano duol makedo ne ratich oganda ma pacho ka Kenya National Commission for Human Rights dwaro mar mondo mi othich oko Hustler Fund. Giwacho ni Hustler Fund nyaka ne kel e pacho ka e kind thuolo mar higa dachna 3 mosekadho nikech nobedo launched e higa mar 2022. Onge lokruok moro amora ma Hustler Fund osekelo ne oganda e pacho kae. Aparo ni Hustler Fund anyalo keto gima keto e SHIF. Gin gik mane lokruok manokel ma ne ok otim nonro malong'o, preparation malong'o ne onge. Gin gik mano bedo abeda rushed kikelo ni gin changes mane sirikal masani mantiere sirikand William Ruto nokelo, but ok noluwore gi procedure ma Kenya ka mag loko makelo lokruok ainago. Gimoro kaka Hustler Fund, aparo ni gima ne jatend piny wiye nowilgo en nang'o ni nyaka idhi e ground mipenj jo ground ni ere kaka wanyalo fund aina ni nyalo konyou. Public participation ok notim, preparation moro amora kata mana tendering procedure onge kata mana kuma nayang ni koro maeri e bank manomi tendering tender mar Hustler Fund. Kata mana jotich ok ne wang'e ni nobedo recruited nade jogo matiye e Hustler Fund. Koro magi gik makelo nyawo e Hustler Fund. Koro an aneno niya, either ogole oko kata oduoke ne jopiny mondo jopiny oket pachgi ka gidwa ni fund ni odhi nyime. Nikech waneno ka pesa manoket e fund ni osebedo ka dok piny. Nochako bilion 10 aparo, oduogo bilion 5. Ikomenda ma 2025-2026 aparo en about 3 billion sani. Waneno ma kodok piny. Ma koro aneno ka ma chal ka gima paro ma jatend piny dwa golo godo fund ni mos mos to ok onyis jopiny. Iwacho ni net loss ma gini osekelo en about 71%. Mano loss mani malo ahinya nikech giwacho ni kata jogo mosekawo hola no trace gi ok yot. But mano aneno ka en aena nyawo ma fund ni boketo nikech ok inyal nyisa ni sani ng'ato kodhi oketho nying jatend piny e mbui kacha cha tiyude within 24 hours to ng'at moholo Hustler Fund ok nyal yudi. Resources nitie mar ginene jomokwedo jatend piny ilawo to resources mag recovering hola mar Hustler Fund to onge. Sirikal ka dwa yudo jogi to nyalo yudogi. Sirikal koro kata nyawo nikech project ni to adier en ni chal ka gima koro osechopo kuma koro backfire. Ok oti tije malong'o. Japiny manie japiny ma kawaida ema onego penj pache ni ere kaka wanyalo konyou mondo ohendni ugi odhi nyime. Nitiere gik ma japiny biro nyise ni anto adwaro gima chal kama kama, kata mana kikelo hola to mondo walose obed kama kama, obed people owned, ok obed ni en aena gima sirikal okelo to okete e wi jopiny. Gima wi sirikal wil ni Hustler Fund ka nigi ng'ikruok dhi affect sector mamoko nikech economy mar japiny kokethre to weche moko be kethore. Miyo kata mana gik moko kaka SHIF bende struggle nikech jogo ma i expect jok ma Hustler Fund target gin joma ni informal sector. Jogo ema kendo pod irito nang'o ni mondo ochul pesa e SHIF kacha to ok ginyal chulo nikech gionge pesa no. Wan ni gibok tim maber, aluora malong'o, lwasi malong'o mar timo ohala bok ber. Koro magi gik ma sirikal onego ng'i, either giduok ne jopiny gitim public participation e wi Hustler Fund mondo gino oluw the right procedure, nyaka tendering procedure otim malong'o. Waket gini malong'o nikech kama chik matayo Hustler Fund bok wang'e ni en chik mane. Ki ok an ok anyal yango ni mae chik mantiere, maybe jogo mosomo chik nyalo nyisowa, an to akia. Mana kamano. Kata kamano bende iwacho ni kisekwayo hola, duoka duoka mar mondo mi, nikech ang'e ni Hustler Fund ni kata bed ni ang'e ni gope mage to ng'eny. Ang'e ni nitiere oganda moko ma samoro pesa ni osekonyo, nikech iwacho ni minimum amount mane imiyo ng'ato ne en siling 500. Jomoko bende wacho ni na gitemo timo requisition kata mana kwayo pesa ma kamano to ne ok omigi. Kata kamano nyaka orom Gajuang' Hansel, adwaro mar mondo mi wang'i wach mantiere e ite mar 7, bang'e wang'i machinglo gi wach momi pek e gazet mar The Standard kapok watieko nonro mano mar gazet. E ite mar 7 nitiere tenda moro ma kore lach ka nyaka orom Gajuang' ma bende NTSA nitiere godo. Tocho ni en tenda mar siling bilion 45 mano mar loso smart driving license project. Mano nitiere ite mano mar 7. To kana somo sigana ma kama, adwaro mar mondo mi ng'i tipo mantiere kanyo nyaka orom Gajuang' e wang' jowi mari. Tenda mar siling bilion 45 ni familia gi jok ma bende obiro bedo kodhine kaka opogi. To en tenda miwacho ni biro bedo chudo ne jok ma omi tenda ma kamagi. Wacho ni obiro bedo an investment of over 21 years. Maeri en wach ma nyicha aparo ni juma mokalo nyicha wabuok kaka weche mag expressway kara familia mar Uhuru Kenyatta be otudore, kendo koro sani koro wach mar NTSA deals be waneno ka koro en aena sirikand I mean familia mar William Ruto mano jatend piny masani ema kendo koro gini en kod nyithinde kod jaode, nikech koro magi gin gik madhi ataro mar chik, nikech kata mana gine ni kata mana chik ma koro nyicha jatend piny okete koke ma yango ni jalno manie sirikal ok onego bed gi tenda e migepe mopogore opogore mag sirikal. Koro jatend piny ochak kode en owuon, okwongo gol familia mare gi joge e weche mag tenders mag NTSA gi, eka wabiro ng'e ni adier nyicho min gima nyicho wacho. Akia ni lemb Bishop Oginde matiyo, nikech koro chake ma waseneno ka gigi osechak yango ka nang'o ni koro jogo manie sirikal nitiere ma manigi shares kuondego, nikech ipenjore ni kata mana tendering procedure notim karang'o, to what was the iluongo nang'o selection criteria manotigo, to ere kaka gini eri no represent face mar Kenya, nikech king'iyo kama eri en ji a few individuals ema nomi tender ni, to koro ma konyo ja Kenya nang'o? Mano matiende ni jogo manigi pesa pod medo mana mewo, to jalno modhier to medo mana dhier. To koro jatend piny gi familia mare to representative margi en ng'at miluongo ni Charles Alusala ma en be okete kanyo kaka en personal contact ma Farid sorry kod Ruto family. Koro ma gi kembe moko mopogore ma koro gin ema gigo chapa documents mag NTSA gi kata mana smart license kaka isewacho no. Gima moko nitiere weche mathoth ma aparo ni pod medo mana yangre, but koro jatend piny an gima nyalo ni jatend piny koro chak gi dalane owuon. Ok onyal nyisowa ni odwa kwero MP kata mana MCA kata mana governor kata mana commissioner moro nok nyal timo ohala gi sirikal, to en to owuon otimo ohala gi sirikal, nikech ma koro kelo loophole mar mibadhi. Mana kamano e ite mar apanya kod Mgajuang' dibed ni wantiere koda third force machielo ma bende samoro liekore, nikech wang'e ni kweth mapingo piny owacho ma bende otelnegi gi Gachagua kanyakla koda Kalonzo Musyoka gi Lange, wang'e ni giluongore ni United Opposition, to chal ka gima nitiere Kenya Moja Alliance moro kanya kod Mgajuang'. Dibed ni ma e third force? Mano e penjo maduong'. Iwacho ni it was unveiled on Sunday, to king'iyo jok ma oting'o youthful politicians mago rawere, including mano moriwo jagoro maduong' mano mar ODM Edwin Sifuna. Wang'i mano gima Chinglo Hansel kapok wadhi gazet mar The Standard mondo walor twak. Mae to koro jogo mapingo sirikal koko tang' to kama e kaka jatend piny William Ruto dhi loyo e ombulu mabiro, nikech aneno ka koro division osechakore opposition bende, nikech giwacho ni gin together. Waneno ka Gathoni wa Mushomba embo osewacho ni chal ka gima odwa were gi Gachagua Sifuna bwana neno ka koro chal gima koro koro ka nitiere gwenge mag Gimbo mar piny Kenya ero Sifuna gi chal ka gima koro en be en gi paro mopogore gi ODM. To kok ji kok otang' jogo mawacho ni gidwa make sure ni jatend piny Kenya masani William Ruto kodok e telo 2027 kok otang' to mae kaka jatend piny Kenya dhi dok. Aparo ni wang'i machinglo mantiere ite mar 7 17 akene gi wang' jafwambe nene nade aneno ka jal moro oket kanyo. Dibed ni mano jagoro mar ODM. Ma to koro en jagoro en koro osewuok oko kopingre kowacho nang'o ni en weche mag tutam ok odwa winjo. En odwa ni kochopo 2027 to ka dipo ni ODM ochung' gi jatend piny William Ruto to en obiro pogore nikech mano to nyowacho. Jago mane mantiere gi kofia mane korwa. Ma to koro en Mbadi. Ma in wachacha nyinge kanyo. In gi lawyer. Chal mana kamano nyakono ngwacho wacho ni pach jasomo gi pach jandiko opogore. Hansel, wang'e ni gazet mano ma The Standard wach momi pek kanyo nyakwar Mgajwang' notenre kod weche mago motenre kod midhiero madibed ni neno e kar jot mar Jogoo House. Mano kotenre kod sekta mano mar somo. Iwacho kanyo gi dholiech a silent but escalating power struggle paralyzed the Ministry of Education. Wacho ni jatend migao mochung' ne weche mag somo Julius Ogamba osebedo ga ka obedo openly contradicted gi jotelo mamoko ma bende nitiere migao mar somo. Aneno kanyo kochiw pich Julius Bitok kanyakla kod Beatrice Inyangala. Julius Ogamba kowacho ma to jowetene chak wacho ma. Koro migao mochung' ne weche mag somo ok los e duol achiel. Weche mag somo to pod nigi contradiction waneno kata mana PS gi CS kende. Waneno ka jatend piny nowuok oko CS ma finance be nowuok oko kawacho nang'o ni sirikal onge nyalo mar support free education to jatend piny gi CS ma education nowuok oko kawacho nang'o ni pre primary gi secondary education to nyaka dhi nyime. To koro chakre gima rift ni pogruok e paro ni dhi donjo matut nikech koro nyaka jogoro mongirore e migao mar somo be koro chal ka gima gin ka CS owacho ma to gin giwacho ma. Ne wanene kinde kata mana e migao ma thieth kinde moko ja CS ne wacho ma to PSS biro to wacho margi. Koro maeri en wach manyalo wacho ni jogi nikech magi gik mamiyo japiny penjore ni to confusion ni koro jogi to kelo nang'o. Magi confusion ma japiny ok dwa winjo. Japiny dwa neno ni jogo moyier mondo oti tiyo negi ka tich otamogi to many machielo nikech ma confuse jonyuol nikech jonyuol ong'e nang'o ni dwe manyien nitie nyithindo monego odhi e mbalariany. Gidhi dhi nang'o? Directive wuok kuom PS koso CS. Mano e gima koro mane penjo maduong' to bende dwe mar 9 bende orito ng'iyo kapo nono ni piny owacho bende biro bedo ka duoko piny omenda mano mar somba mbalariany. Hansel agoni erokamano ahinya kuom biro e nonro mano mar gazet. Nyakwar Mgajwang' gi weche mamoko ma bende omi pek aneno kanyo bende ywak bende nitiere e sekta mano mar thieth ka bende osiptende bende koro bandho siling bilion 65 ma bende giwacho ni sirikal nitiere koda gopgi. Ne tuke mar CHAN mano mar higa mar 2024 ne jogo eko mabende noywago reyo ni ne ok oyudo otiko e kinde mabende piny Kenya nagocho gi DRC. Koro alandonu chon, chakuru manya otiko piny Kenya biro bedo ka tugo kod piny Angola mano e pap ma Kasarani mano chieng' Thursday chieng' tich ang'wen mar jumane kar saa 1 ma midhiambo. Koro manyo otiko mar mondo mi idhi support team mano mar Harambee Stars. Orituru masani welo bende osechopo Joyce Oduor oseikre gi twak e chenro mar piny akaw yo matin. Nyinga Sharon Ong'awo. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Be Isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Lete kifunguu. Lete kifunguu. We mama we enda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Kijana, leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu bana. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo ututolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch Jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' dakika en 14 tok saa 1 mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwar Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono wadwa twak otudore kod chal mar Kenya mago weche mopogore opogore matimore e paw siasa e pacho kae kaachiel kod weche mamoko matimore e sectors mopogore opogore ma ka wayudo thuolo to wabedo ka watwake okinyi ma kawuono. Ahinya ahinya to odiochieng' achiel kende bang' ka odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto wuok oko ayanga ka koro opakore owuon kowacho ni en e jatend piny mosetiyo makare kendo chia mare nitiere malo kipimo kod jotenda piny mamoko mosebedo godo e pacho kae. Kopogore kod mano, jagoro mano mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna en bende osebedo kowuok oko e lela kowacho ni ka ondikne piny gigo ma wacho ni duond bura mar ODM osiro jatend piny Kenya William Ruto e yiero mar higa mar 2027. Sifuna osebedo kawacho ni wach makamano ok obi somo ngang' kowacho ni ka duond bura mar ODM oriwore kod kata okawo thuolo mano mar siro jatend piny Kenya William Ruto e yiero mar higa mar 2027 to bowuok e duond bura mar ODM. Mago kaachiel kod weche mamoko mathoth ma nyaka sani koro timore mano moriwo weche mago mag mano riwruok makedo ne ratiro mag oganda mano Kenya Human Rights Commission makoro dwaro nowit oko aguch omenda mano mar Hustler Fund. Mago wabobedo ka watwake okinyi ma kawuono Nyakwar Ramogi Ajwang'. Bed thuolo mar tudri kodwa kokalo e namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono Nyakwar Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Antiere kae kod engineer Fred Zeibi Owino, janon siasa. Oyawore engineer, ichiew nade? Oyawore, achiew maber. Machiegni. Ruoth orita. Machiegni twak. Nyakwar Ramogi Ajwang' wendo machielo mantiere godo, antiere kae kod Michael Agwanda, jalony e weche siasa kod dongruok. Oyawore Michael, ichiew nade? Oyawore, achiew maber kabisa Joyce. Kawuono in gi teko mang'eny manade? Ma odiochienga mokwongo machako juma. Machiegni retwak okinyi ma kawuono. E studio marwa e kaunti ma Kisumu, Nyakwar Ramogi Ajwang' bende antiere kanyo kod Millicent Otieno. Millicent Otieno bende en janon siasa ka bende en director mano mar Local Capacities for Peace International. Oyawore Millicent, ichiew nade ka intiere kaunti ma Kisumu kono? Aya, Nyakwar Ramogi Ajwang' mane wendo mantiere godo e studio marwa e kaunti ma Kisumu pod waloso weche mag tudruok. Ka waselosogi to bobedo ka wadhi ire achiel kachiel. Ka wachako twak marwa yango okinyi ma kawuono, Nyakwar Ramogi Ajwang' odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni en owuon ema osenyiso kit chia motegno mano mar telo ka ipimo gi jotenda Kenya mamoko ma osetelo. Ka bende Ruto noloso odiochieng' manyoro e kinde mane oromo kod jotelo mawuok e kaunti ma Tharaka Nithi. Owacho ni okenge mag dongruok ma osegoyo kod kit telo ma osenyiso en ranyisi ni en e jatelo kata en e jatelo manigi oteku kirango historia mar Kenya ka osingo chopo lek kata singo duto mosebedo ka ochiwo ne jo Kenya mano kochop kanyo higa mar 2027. Wawinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso mondi eka wadhi mbele kod twak marwa. Nimekuwa mjumbe miaka 15. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Sio experience inatosha? Mimi sio mzee sana. Si mimi ni kijana, mimi naelewa kufanya maneno. Mimi nimesoma ya kutosha. Hatujawahi kuwa na daktari ambaye ni rais wa nchi. Mimi, si ndio? Mimi ni mtu naelewa, mimi nimezaliwa huko mashinani. Sasa shida ya Kenya mi naelewa. I have the courage of Jomo, I have the understanding of Moi, I have the education of Kibaki, and I have the plan we shared with Uhuru Kenyatta. I have no excuse than to do everything that needs to be done in this nation. There has never been an opportunity for a person with the experience I have, with the education I have, with the knowledge I have in Kenya. Michael Agwanda adwa nachak kodi okinyi ma kawuono kwachako twak marwa. Iwinjo kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto nopakore owuon odiochieng' manyoro. Wacho kanyo ni I have the courage of Jomo, I have the understanding of Moi, education of Kibaki gi plan mar Uhuru Kenyatta. Wacho ni en ema koro chia mare nitiere malo moloyo jotend piny Kenya duto mosebedo godo e pacho ka. Adiera nitiere kanye e wachno? Joyce, adwa kawo nafas ni mar moso jokanyanam te makoro ng'eyo ni nie mbui kendo gineno kaka watwak ka. To ahinya ahinya agonu erokamano un jok ma osebedo ka host wa timo tich maber kendo dhano mang'eny ohero oko kocha. Ker owacho gigo moparo ni en to mang'eny gi gin adiera. Mokwongo en ni osebedo MP kuom higa 15. Obedo deputy president kendo kuom higa 10. Sani koro osebedo president kuom higa 3. Nyiso ni kigoyo kwanogo te en gi higa 28 mosebedo e siasa. Osebedo e siasa e gi gik mang'eny kendo osebedo kosav gi jomoko. Onyalo bedo gi courage mar Kenyatta, lakini Kenyatta to ndalo mane tiyo ne pod otin. Koro nokong'e courage ne maber ahinya nikech macha to courage mar Mau Mau. To courage mar Mau Mau inyalo mana bedo go kani in kacha kendo ni experience. Matiende ni temo wacho nang'a Agwanda? Gima temo wacho nitie gik moko minyalo wacho nikech niwinjo ni jomoko timo. Lakini jogo manodhi e bungu mowe mondegi dala ma moko negi ok inyal bedo gi courage no nikech nionge experience no. Owacho ni en otiyo gi Moi. Wang'eyo maber ni William Samoei Ruto ne nitie e YK95 aparo YK95 ne nitie 92 nitie YK92 manoting'o ji kaka Jirongo gini, manoting'o ji mang'eny mane nitie iye kanyo, Tom Alila gini mane nitie kanyo, yawuoyi Tom Obondo gini, yawuoyi mane tek mane wuotho gi Moi. Magi gi mane Gen Z mag Moi e dierego. Wang'eyo maber ni ne en osiep Jirongo kendo Jirongo nokele machiegni ma gibedo e YK92 ma oneno kaka Moi ne tiyo. Otiyo gi President Kibaki kendo otiyogo maber ahinya. Ne en member of parliament, to kosebedo member of parliament kanyo to kendo chako obedo deputy deputy prime minister mokete minister in charge of agriculture at dalawa ka. Otiyo kod Kibaki maber, aparo ni gitiyo maber kane gin e mrengo mar Raila Amolo Odinga. Ok inyal wacho ni ka ing'eyo jogi duto kendo isetiyo kod jogi duto ni to koro inyalo kawo gigo mane gitimo maricho mondo itang' obed maber. Ng'ama nyalo wacho mano en japiny. Somo wang'eyo ni nitie jok mosomo mang'eny gi PhD, wang'eyo ni jok nitie jok mosomo mang'eny gi masters, wang'eyo ni nitie jok mosomo mang'eny gi degree, to komigi leadership, makoro migi leadership mondo gitim, to gifail e leadership. Somo ok en equivalent to leadership. Leadership en gima Kiingereza luongo ni a servant to the people. Shida ma wan go Kenya ka ok en wach somo. Shida ma wan go Kenya ka ok en wach ni isetiyo ir president mang'eny. Shida ma wan go e Kenya ka ok en ni idak dala kata iwuok dala ing'e chandruok ma jodala nitie go. Shida ma wan go e Kenya ka en ni ka wasebedo e leadership to wiwa wil gi gigo duto mwasekadho through. Mano emomiyo ineno koseyier ng'ato, iyiero ayiera ni pup monyono parliament to keto bodyguards 10 marite. To jok manoyiere to dwa ni mondo giire to koro ok nyal chopone. President William Ruto nyalo wacho maber kaka en nodak dala ong'eyo shida mag jodala. To jadala mane ma sani chopone? Kok odwa ni mondo ichopne. Dang' ong'e shida ma kawuono, Shida mane odhiye chon cha ok en shida ma kawuono. Nikech sani okawo ndege to odhigo dalane to kowuok gi ndege to obedo guarded gi mtokni 10 kata mtokni 20. Ok dong'e shida mantie kacha. Agwenda dwa ni imak parono gi kanyo mar mondo mi warwak ane Engineer ZB Owino bende twak okinyi ma kawuono. Ka bende ibobedo king'iso ni kara chia ma Ruto sungo ni owinjo bed ni pime gang'o kaluwore ni en owacho ni entiere gi chia nosetiyo e bwo joma thoth ahinya. Engineer karwaki e twak okinyi ma kawuono, Ruto e rwath kaka opakore. Erokamano Joyce kuom rwaka e studio kawuono. Ing'eyo ni e piny ka kitimo gima ber onego bed ni ji ema neno, ok iwache in iwuon. An to onyuola ka Moi e president, koro ok anyal wacho ni ang'eyo jing'o mar Kenyatta, but asome e buk, opuonja wach Kenyatta. To kwang'iyo Moi, ne en kod meke maricho to ne en kod meke mabeyo. Nikech king'iyo skunde mang'eny ochak Moi, to an ahero somo, ahero wach somo. Koro kanyo to amiye ga tik moro matin kata ok oduong' ahinya. Taparo no ka koro an achako go kura, achako go kura ka Kibaki chung'. Kibaki ne en kod weaknesses meke, lakini wanya paro gik mane otimo, notamo baba e loch, ka baba noyombe maratiro. To nyoro ka president nyoloso, an nyaparo nodhi wacho, one of the people mo learn from, aparo nodhi wacho baba. Tawinjo kokwano jogo, to koluongo nying baba. Koro awacho ni, to baba ne kopuonje. Nikech an aparo ni koro telo maching' ching' ma koro President Ruto donje, odonje under ka baba ema guide. Koro an aparo ni kowacho jomopuonje, momiyo ochopo kuma ochope no, onego wach wach baba bende. To amedo wacho ni onego bed ni president tiyo ne jopiny to jopiny neno gima timre. Ok ni wacho ni tiyo to jopiny ywak yore mopogore opogore. Nikech sani ka ng'iyo gazet kata ka mokinyi kawuono, tiyudo ka jo SHA pok ochul employees. To jomondik ting'ado every month. Koro wapenjre ni to kendo SHA choko pesa matin kipimo kod ma ne NHIF choko. SHA is collecting lesser money. Koro ang'o momiyo wawe NHIF? Nikech SHA gima timre sani en nyaka ichule higa to joma tuo ema chule. Ng'ato kowinjo ka midekre odonjo kuome to odhi chulo SHA mondo odhi e osiptal. Kosewinjo maber to owere kodo. Koro ineno ka is counterproductive. En koro SHA choko pesa matin ne NHIF. Yet jomondik to hinyre kabisa nikech gin to nyaka gichul. Koro aneno ka gik mang'eny ma seche moko President Ruto nya wacho no odhigo maber. An kadhi e gweng' kucha taneno kaka ji chal, kaka ji winjo. To an aneno ka common mwananchi jama ni gweng' cha ok winj To maber. kowacho ni okenge mag dongruok ma osegoyo kod kit telo ma osenyiso, bende nitiere dongruok ma japiny nyalo siemo achiel ariyo adek moko ma jatend piny osetimo ma kata wuon kopakore to japiny nyalo wacho ni adiera jatend piny to ero osekelonwa dongruok maneno. Gima neno manya neno en affordable housing to kanyo bende ok ayie kode ahinya. Nikech ang'o? Nikech japiny ema chulo odni kendo japiny nyiewe kotieke. Koro wagere kendo kikawe tinyiewe. Kara koro pesa ni biro dhi kanye? Mano e penjo mwapenjre. Kendo bed ka jopiny ogere, to jopiny onego bed ni ka en affordable timiyo jopiny. Ka jopiny gere fully to kendo ginyiewe, ok an kama nodonjo kabisa. Lakini kiwuotho e counties, different constituencies, utego tigero. Mano tanya neno. We warwak ane Millicent Otieno, janon siasa kendo Director Local Capacities for Peace International ka entiere e studio marwa e county ma Kisumu. Millicent, ageno ni winja e yo makare ka entiere e county ma Kisumu. Arwaki e twak ni machiegni. To ka wadhi mbele kata wadhi nyime kod twak mar okinyi ma kawuono, jatend piny Kenya William Ruto en e rwath, en e jatelo mosetiyo makare kata maber moloyo jotend piny mamoko mwasebedo godo e pacho kae. Mana kaka osebedo ka opakore ni en e dongruok kaachiel kod gik mopogore opogore ma osetimo. Koro miye en e jatend piny maber mogik e pacho kae. Adiera nitiere kanye e wachno, Millicent? Atimo erokamano ahinya kendo amoso jowinjo wate. Twak madhi mbele ni onyalo miyo ng'ato nyiero nikech ipenjori ni ka in e rwath adiera to onego bed ni ipakori kendi. Koso onego bed ni paki? To kapo ni in jakwath to dhiang' onyuol e akwadhani, mano en tiji koso en tij ng'at mano kwayo mokwongo mano miyo dherno ogamo ich ma koro onyuol? Emomiyo jatelo to nonego bed abeda gi mbola to obed gi muolo, kik ogo kore kowacho ni en e jakwath, en e rwath. Nikech ruedhi waseneno ka to chutho waduogo e wach tende. Tend jatelo mantie sani osenyisowa ranyisi mang'eny to chutho an kuma bete gi mbekni mwagoye e kor gweng' ka. Jatelo nonyiso mfano marach emomiyo waneno ka weche ok dhi maber ahinya nikech owacho ni otelo. To adiera timbe mosebedo kotimo wayudo ka jok motiyo godo okopo kendo timo timbego kotundo e weche miwacho to ok chopi. Iyudo ka jotelo mantiere sani be timo mana kaka jatelo Kiwacho maduong' ni timo. mfano, gin mfano, Kotundo gin mfano kaka e mage yore mag Millicent? maendeleo. Gin mfano kaka mage Millicent miwacho ni Wawach jatend niya. piny William Ruto nonyiso mfano Dogo kata ranyisi ma ok ni kare? Mokwongo, ka nochung' mondo okwayo ji mondo ogone ombulu, dong' nowacho ni piny dhi bedo mar hasla, ni en odewo ng'at mani piny, en ok obi medo osuru, en obiro bedo machiegni gi japiny. To gima nokwongo timo kodonjo, okelo ni okelonwa Hustler Fund to kete e yo moro ma ok nyal winjore. Inyalo kawo hola to kaka ichule onge kaka obedo anchored maber, omiyo ji mang'eny nodhi asara. Ma Hustler Fund mano onego bed ni konyo jo jua kali cha ok osekonyo jo jua kali nyaka sani. Omiyo wan kaka jopiny wawacho ni noriambo nikech osingo gima ok onyal timo. Mano mokwongo. Mar ariyo, nowacho ni ji biro somo nono, to sani koro waneno ywaruok manitiere e yore mag somo. Nyithindwa koro tundo kama koro wacho ni ito jatelo ni mano wachonwa ni nyithindo bo dhi skul ni to koro kendo ang'o mochako timre to e weche mag thieth nowacho nobro nyayo weche manyalo kelo thieth obed mayot ne japiny. To ka nodonjo to ketho mano maber mane nitie, to kelonwa moro mowacho ni ber moingo mane nitiere no, to sani koro jopiny chandore, jopiny ywak. Omiyo piny chur, kata opakore ni en e rwath mariembo garino maber sani, to piny chur kendo wagoye kogno nikech waneno ka nitiere gik mang'eny ma ok otimore kaka nowacho nobro timo. Omiyo pod wan to kaka jopiny ok anyal wacho ni ober moingo Kenyatta, ni en ema koro lony moingo jotelo mane osetelo mbele kanyo. Mano ema dawachi kuom sani. Erokamano ahinya Millicent ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Agwanda mana penjo ma apenji kanyo kata paro ma ang'isi ni mak kacha. Chia owinjo bed ni pimo e yo machalo nade? Kata obedo ni jatend piny wacho ni en ema osenyiso kit chia motegno mano mar telo ka ipimo gi jotend Kenya mamoko ma osetelo. Chia ma kamano owinjo bed ni pime nade? To nyalo bedo ni jatend piny to chia ng'ato nyalo pimo chia mare owuon kose ng'ama chielo ema nyalo pimo chia mar ng'ama nyawadgi? Chia mowinjore opim go piny kata tich maber en gik moko madhi 5. Mokwongo, akwe mar piny. Piny owinjore obed ni en okwe, onge dhawo, onge tulo, kendo onge mafurugano. King'iyo nafas ma William Samoei Ruto osebedo go president, wasebedo gi tulo mang'eny moloyo kane Uhuru ne en president. Tulo manowuok kuom Honorable Raila Amolo Odinga, every Tuesday nwadhi e ndara, ji ne bedo. Bang' mano wachak wayudore gi jo Gen Z ka, ineno kaka Gen Z be osefurugowa kuom higa achiel mosekadho. Gen Z nyiso ni William Samoei Ruto osebedo e higa 2 e presidency. Higa mokwongo ne en aena mar opposition dhi on the street. Kaeto mar ariyo ni koro koka Gen Z ochako dhi on the street, koka watieke, to watieke 25th of June. To nuneno tulo manotimore 7th of July, nyiso ni wachako kendo higa mar 3, kendo 7th of July ne wan kendo gi tulo. Mano kaka ing'iyo. Ing'iyo ni to be wasebedo gi peace ma chalo kaka the other president osebedo go. Mar ariyo, ing'iyo gimiluongo ni infrastructure. Kaka jatend piny owinjore ing'i ni to ang'o migero. Waneno ka Kibaki, Uhuru Kenyatta nowacho ni en ogero namba machalo ka mag, mag kilometers mag, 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 mag ndara. Ng'eny gi to ne nitie central to nogerogi, nowacho nogerogi. Expressway waneno kaka nitie, owenwa kata nokwele kamano, lakini pod owenwa expressway no waneno. Nikech jo Kenya dhi chule bei mang'eny kabisa, bei mang'eny kabisa. Mar adek en koro jopiny. Ni to jopiny gi iketo pesa e mfuko koso kiketo nigi pesa e mfuko. Iwinja? Kidhi ir japiny ma piny ni biro nyisi ni sani githagore. Diere Kibaki cha ne nitie pesa moro, diere Uhuru cha ne nitie pesa moro, kata diere Moi cha ne nitie pesa moro. Sani joma nigi pesa tin. Bo pesa tiwinjo ni nitie madongo dongo. Affordable housing for example. Kanochake nowachi ni ibro mi ji a contract mar jo constituency migere no kata county migere no. Sani jok magero affordable housing ing'e ni giwuok kanye? Jomoko wuok Nairobi, suppliers wuok Nairobi, to gin agina supplier ka en mar chuma en ng'at achiel, ka en mar cement en mar ng'at achiel. Nyiso ni gigi duto dhi ne mana ji matin kabisa. Koro inwang'o ka oganda maduong' ok nwang' ok nwang' ang'o? Ok nwang' konyruok. Mama ni owacho, Millicent owacho weche mag thieth. Sani kidhi e osiptal, ing'iyo ni to wach health ni en wach manade. Iwinja? Mano mar ang'wen. Wach health ni en, to king'iyo wach health ni onge sama ji hinyore moloyo wach SHA gi SHI ni sani. Nikech kata gin giwuon ok gi understand. Iwinjo mano? Kawuono nichulo full kidhi idhi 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 e osiptal. To kichulo full kawuono jothurwa, dong' gibiro tieko pesa no te. Ok insurance ok ichulo mos mos, ichulo mos mos, ichulo mos mos eka weche go dhi maber. Mar adek en weche mag education. Nowinjore onyiswa ahinya ahinya mar ang'wen ni nowinjore onyiswa ni to SHA ni ober moloyo NHIF nikech wan gi gima wanyalo ng'iye go. To kwang'iye adier, NHIF cha kare ji ne konyore moloyo SHA ni. NHIF nidwaro mana siling milion 700 kende mondo olose mondo obed maber. To maa to kawo bilion 100 to pod wan gi thagruok. Koro wadhi maber koso ok wadhi marach? Weche mag somo waneno kaka timore e piny ka. To ahinya ahinya, kanyo tadwa miye lwedo nikech naneno announcement mane gitimo last week mar duoko weche mag somo mag university piny. Kanyo nyaka wami Ruto lwedo nikech nyocha wathagore kabisa e wach somo ni. To ahinya Lakini ahinya. kanyo ing'eyo nene ka Ruto donjo to nomede by 200%. Koro oduoke by 30%. Koro ok en king'iye on face value tineno ka gima okonyo. Lakini ka Ruto nodonjo, gini nobedo nodhi malo by 200%. Koro duoke piny gi 30%. 200% Koro I agree. Ay, mag parono gi 200%. kanyo ibobedo kileronwa kanyo bende. 200% no kata obed mana en 200 kata duoko mana 30% nyiso ni pesa cha koro imiyo ng'ato nyalo afford. Iwinjo moloyo ni nyocha en aena kuma nyocha gikete cha. To ahinya ahinya e weche mag somo e dala ka nyaminwa en ok wanyal bedo ni 3.7 million okaw jomoko soyo e mfuko to jogo pod wuotho awuotha moko be pod nitie mag capitation mag primary schools ma ok exist pok omakgi. Owinjore wapenjre ni to adiera adiera ka dwa konyo piny kaka jatend piny wach corruption ni nyaka wang'i. Nyaka wang'iye nyaka e ot. An anwa mana nyisi ni an komiya tich to kata in owadwa tibedo corrupt, bedo corrupt tidhi adhiya e jela. Nikech aneno ni kok wang'iyo mano to pinywa ni ok dhi dhi mbele, ok dhi dhi mbele. Mano mar abich. Oh, corruption omako piny ma omako piny ma onge kuma inyalo dhiye mok openje omenda moro. Ok inyal endesha. Koro owinjore wang'e ni to corruption masani ni ong'eny moloyo mar Uhuru Kenyatta, oloyo mar Moi, koso oloyo mar, mar, mar Jomo Kenyatta. Magi owinjore kaka ong'i piny. To ahinya ahinya weche mag retirement e dala ka. Weche mag retirement kore marach malich. Sani NSSF ok ti maber, jok mosetiyo pension gi ok ginwang' maber, kata salaries moko ok wanwang'. To kwatieko e weche mowinjore i compare go ni tidhi nade, gin weche mag, mag, mag loan, loan ma wakawo e Kenya ka. Loan ma wakawo e Kenya ka, koro wasekadho threshold wa GDP wa wasekadho. Nyiso ni wan gi loan madhi trillion, trillion 11 jothurwa. Trillion 11 ni ka wabedo, nyiso ni nyithind nyithindwa pod dhi chulo loan ma jogi holo. To pod gihole dwe ka dwe, to giholo sani loan mondo gichul go loan. Magi gik mowinjore wang'i. Kane president wacho ni en osetiyo maber kendo ong'e jogi kendo en ng'ama odhi e skul maber ahinya, to dwaro wach ni an jog nayudo loan machalo kama, Aduoko loan ma piny machalo kama. An ayudo ndara kilomita 300 aduoko amedo gi kilomita 200. An ayudo SHA NHIF katiyo maber koro akelonu gima tiyo mok uywagi. An ayudo ka school fees ni malo koro aduokoni mondo aduoknu piny kabisa. An akelonu pesa koro e mkono e lwetu mondo ubedgo. Nikech gima japiny ywago moloyo ni iwacho ni sirikal to dhi maber ndi, lakini jogo maringo gi ndege mang'eny to jok mantie piny ka to kata chiemo ma giketo on the table onge. Mano e gima winjo e street every day. Kok ginyal change that dynamic mondo change ni ji obede gi pesa. To ji mano nyalo mana bedo gi pesa Joyce kimiyo ji tich kata ka gin ginyalo timo ohala moro ma osuru ok ni malo, ginyalo mana bedo gi pesa ka weche mag tho gi inyalo ng'igi ni to ere kaka wanyalo duoko gi piny. Ginyalo mana bedo gi pesa ka school fees waketo mar primary cha ji ok kwal to nyithindo somo nono. Koro pesa mitero gi e school ka ji bedo go. Ji nyalo mana bedo gi pesa ka kipuro ndhiwa kuma nitie miluongo ni Nyandoto kuma onge yo madhiye cha. Inyalo gol cham kanyo titimore nade? Itere chiro. To ka koth ochwe onge kuonde moko minyalo dhi. Yore beyo. Mano eka piny nyalo bedo maber. To piny ma kidhi kata e gweng' sani to nyaka inwang' tol moro moketni ni nichulo osuru mar county. Ochuru mar county to pesa ma koro wuok e central government mamiyo county pesa en billions, billions mapok nwaneno. Pesa go gichamo te, pod ging'ado nyaka ka ng'at ja pikipiki oting'o ng'ano matuo madhi osiptal pod onwang'o ka ng'ato oketo tol moro e gweng' to tonje go be ng'eny. Kiwuok e ward ni idhi e tol moro, kiwuok e ward ni idhi e tol moro. Ng'ani wang' ne chul pesa nyaka sadi to e nyithi to ting'o jatuo. Gigo matimore e Kenya ka ok owinjore ni ibedo tax malo ka to kendo kidhi kucho nikech pesa ne mowinjore okel mondo okonyu to kendo ng'ato taxi nyaka e dhodi. Kwani tax ni en mar jachien. En mar jachien. Magi gik ma nyaka ing'i. Magi ema owinjore ni president nyisowa ni mae gima asetimo gi mae gima asetimo. Now, adwa wacho gimoro kendo. Iwacho wacha affordable housing. Apenjo ga jok mabiro e TV kendo seche moko wacho ni affordable housing ber ndi. Tapenjo ga jogo ni to ma Kasembo cha en affordable housing nyocha aneno ka president odhi yawe. Mani Kisumu ka. Macha ok iluongo ni gine Love Fund. To dong moko aneno ka iyawo mag Love Trust. Dong ma Homa Bay cha oger gi National Housing. Dong aneno ka en ichule at a market rate. Market rate ma 3 bedroom en about 4 million. 4 million ka en affordable housing. Ok akaw million achiel adhi ang'iewo go lowo. Kaseng'iewo go lowo to aged gi million 2 to an gi ot maduong' ma 3 bedroom moingo 4 million madwa kawo. En affordable housing ni gigo kod ji ohala ka mag Nairobi gi manyicha aneno ka nyocha oyaw kama mano mi ji kanyo to wanyalo wacho. To ute mang'eny migero e Kenya ka ng'eny gi ok en affordable housing. Ng'eny gi igero gi Love Fund, Love Trust gi National Housing Corporation. Nyiso ni kidhi ng'iewo, nyocha an nadhi ng'iewo mana dhi ng'iewo kenda nikech mano e gima nyaka ing'e kiloso e gigi nyaka ing'e nadhi ng'iewo kenda ma ok en affordable housing ma en mar Love Fund Matiende ni nitiere ichulo mana kaka pesa cha. iponde affordable housing kanyo. Jo president kadhi yawogi to wacho ni gin affordable housing. Iwinjo? Iwacho ni affordable housing dhi ni dhi ng'iewo Ng'ama mondo koro iwinji. wuondo jopiny. Ni ni dhi ng'iewo mondo iwinji mondo ginyisi ni omera ka ok en affordable housing kok ichulo pesa 10% of in fact gidwaro 30% mondi ginyalo weni kiloso mang'eny ahinya 15 or 10% ichako ichulo 50,000 mar legal fee ma nyaka ndik piny kok ichako chulo pesa cha. 1 bedroom 1.8 million, 2 bedroom 2.8 million, kiwuok e 3 bedroom 3.8 million. Mano en affordable housing kanyo. Ok en Okikawo pesa no nyiew go ot kumoro kendo nikech kidhi Homa Bay to land pod cheap, kidhi Kakamega land pod cheap. Utegi ng'eny gi wabiro bedo gi shida uso gi nikech igero gi tiwacho gi ni gin affordable housing to kisedhi ni idhi ng'iewo koka iwinjo ni oh ing'e ni jasiasa to nosedok Nairobi in koro ng'ama deal kodi ka ng'isi ni bwana wan to wakia ng'acha nobiro mana yawonwa gini to ma to en ohala. Ay, we warwak ane engineer e twak kendo. Engineer nitiere weche mag somo ma in bende nidwa lero. To jatend piny bende osego kata onyiso jo Kenya ni kachop higa mar 2027 wang'e ni wadong' mana kod higni 2 kende to wadhi e yiero. Bende boyudo kosechopo singo mosebedo kochiwo ne jo Kenya nikech adier adiera jo Kenya osebedo ka wacho ni singo to thoth ndi mosemiwa lakini koro chopo kare singo ma kamago ema koro irito. Singo ma kamago bende bochopo engineer. Dhi bet matek nikech kachako kod wach education no. Ncha neno kaka Mr. Agwanda wacho no, neno duoko fees piny. To duoke piny, an ang'iyo line ka line. Koro sani medicine en gima siling 80,000 per semester. Kigo times 2 en 160. 160,000. To en gima 250,000 before. To nowuok 40,000, 40,000. Koro kata walando ni waduoke piny, to ok waduoke piny pase, pod jopiny thagre. An kanasomo, adonjo university 2001. HELB noroma somo bakony go minwa e dala kucha. Achulo fees, jogweng' moko be konya, wedena be konya, lakini adong' gi moro man anya nyiewo go minwa skar. Sani kionge pesa, HELB matie sani ok nyal konyi. Iyudo ka universities nolando chances mang'eny mek joma dhi university. Nyithindo mang'eny no qualify. Almost 20% ne ko apply. Nikech afadhali odhi TVET, nikech ong'e ni ok onyal afford. Koro wan gi degree mang'eny sani e gweng' mok ti. Jogo ok ndik ka gisesomo. Quality odok piny, fees to dhi malo. Koro iyudo ka jogwa ok konyre maber e wach somo no. Koro wach somo onego wang'i nikech tek ni ji ok nyal afford somo. Kata kwamedo waduoke piny to pod ok en affordable to our people. Koro ji ok dhi school kaka onego winjre. To school bende kwayawo TVET, wayawo skunde mang'eny, waloko colleges mang'eny, universities, onego bed ni the economy can absorb them. Nikech wanya yudo ji mang'eny moyudo degree no, to ok nyal ndikgi, ok ginyal dhi school. Koro mano bende onego bed ni president ng'iyo. Higni 2 ok ng'eny. Kadonjo e affordable housing miwacho no, aparo na kun gimiwacho no is true. A compare kod kidhi e gweng' kacha tiyudo MCA. MCA tiyo under county government. To gima NGCDF otimo bende okawo credit. Gima Kero otimo okawe credit, iwinjo? To nitie tij county, to nitie tij MP, to nitie tij Kera, to nitie tij jogi te. Koro aparo ni tuo no bende odonjo no jatend piny matin. Nikech any building obedo launched under affordable housing. To kaka iwache no, moko ok gin affordable housing. Moko gin projects ma are completely different. Gin make different funds and even kata kaka ichulo gi opogore opogore. Koro kanyo bende aneno ni president onego ng'i. To Sagwanda wacho wach mar ginene, wach mar peace. Aparo ni wasebet gi ng'anyo mopogore opogore. To an to maparo nene ker otemoe en ka Gen Z ne dhi gole. Nikech macha to 25th June. Noteme e yo machalo nade? Loso kod Raila, loso kod baba. Nikech gicha ne dhi mbele to ker ne thulo oko. Loso kod baba ne mana okonye. Otherwise nyithindo ka ne dhi gole. Kaka ne gisedonjo e parliament cha, giyudo chir mar donjo e parliament, ne gidhi donjo State House. To dwa bet kod a fugitive president or military or just a failed state. So reaching out to the opposition nokonyo. To ing'e nitie shida ma wan go kani ma nyaka bende wang'i kaka jo Kenya. Constitution ma wan go ni ok en favorable for the country. Nikech iyudo ka the last elections ang'wen mokalo, kiwe mar Kibaki 2002, ng'ama yombo yombo gi 50 point something, 51% en gan piny obarre ga. Koro kata president moro amora modonjo tek mondo iti kok iloso kod jokocha. Nikech piny ndiere 49 50, 50.1, 50.9, 51. Nyiso ni wan constitution monego bed ni wang'iyo kaka itime, kaka iloke. Mondo bed ni wanya bet kod a ruling, wanya kawo ginene mar South Africa cha. Kaka South Africa en ma party kata president nyaka lok ka term korumo nikech party ema yombo to party bende ng'iyo ni how can they rule, nyaka gibed gi 2/3. Kosa ineno ka party mar wazunge cha be sani ni ruling party nikech the other side bende bedo considered. To kwa bet kod constitution ma ni ma en neck to neck no, the two leading candidates en neck to neck, ok en gima ber ni country nikech yombo ga. Kana ng'i map na Azimio coordinator mar Nairobi constituency for the presidential vote in the last election, map mar Kenya king'i kama to blue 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 opong'o the nini, opong'o the map, lakini some places are densely populated. Koro iyudo ka KK oyombo gi 200,000 votes, which is just a constituency in Embakasi. 200,000 votes. Tibet go president. Koro ng'ama iyombo kama bulu, bulu mako Kenya techa. Dong neno wa kanyo nitie tashwishi moro matin. Koro mano gima nyaka Kenya sama timo the next meetings make negotiations en gima nyaka wang'e na onego tim nang'o mondo Kenya obed country ma peaceful ma bende nya dhi mbele nikech wan kod tuo kaka country nikech watimo elections, wachako campaign, wadhi tiyo karang'o? Sani campaigns mek 2027 is in full gear to campaign nyocha watieko 2 years ago. Koro iyudo ka we are always campaigning, we are always fighting. Koro wadhi ga timo campaign karang'o? Koro Kenya nyaka wang'i ka bedo governed. Ok imbi wacho ni gino hinyo fuko ahinya josiasa. Ikele kuma ber. Gino ok yot nikech koro wasebet kod piny ma en mana gonya nikech jopiny thagre ma sama okwayi kata siling 100 no to kokwayi no, yani oparo ni in go en to onge godo, lakini piny jopiny thagre. Koro ka gini en 3 years campaign kan koro gini osehinya kabisa higa achiel ka ni ground. Koro it is en gima nyaka wang'i ineno nikech wabed e country moro ma inya bet ni campaign policy emiketo mbele ok gonyo to bet kod country ma ja wash wash nya yombo ng'ama nigi idea mar konyo the constituents en wash wash. Koro biro to pogo pesa mohingo ng'ama nigi idea mar changing the country. We wadwak ane Millicent bende twak ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Millicent, ageno ni pod iwinjowa e yo makare kaka watwak e studio marwa e kaunti ma Nairobi ka. Kata kamano, penje ni higni 2 ma jatend piny Kenya kata odong' mana higni 2 to wachopo e yiero mano mar higa mar 2027. Jatend piny Kenya William Ruto singo ni kochop 2027 to obobedo ka ochopo singo duto mane ochiwo ne jo Kenya. Par ni singo ma kamagi in ema imulo kanyo ni nitiere kaka en bende ne ochiwo singo mathoth. Gintiere singo manochiwo kapok noyiere, nitiere singo mosechiwo tok bedo jatend piny, to nitiere moko ma bende pod odhi mbele kod chiwo. Bende obo nyalo chopogi kapok 2027 ochopo, Millicent? Erokamano, amor gi twak madhi mbele kanyo kendo jaduong' Agwanda otemo yare to adwa wacho niya, kaluwre gi ranyisi mwaseneno, ok apar ni biro bedo mayot mondo jatelo ochop singo manosingo e higni 2 gi. Nikech ang'o? Mokwongo, jatelo nosingo gik madongo dongo mang'eny. Party ne moko osingo kaka en kaka jatelo to moko osingo kaka party Kenya Kwanza. Koro mi iyudo ni singo manoketo mang'eny gi, kiketo singo mang'eny to bedo matek mondo ichop gi te. Kata kamano, nitiere moko ma walamo ni mondo ochop kare. Omiyo mana kaka nakwongo wacho cha ni moko kuomgi mabiro chopo kare go bobedo mana ni dhiang' onyuolo e akwadhane nikech gin gik ma osingo nosingo gi kochung' ewi gik manosechako timre nikech ok en e jatelo mokwongo noyudo ka moko dhi mbele, omiyo koro en tekone onyalo chopo gi kare. Mano mokwongo. Mar ariyo, mondo gik ma jatelo osingo gi ochop kare dhi bedo matek kaluwore gi ywaruok mosebeto e tende. Jatelo nok onyiso ranyisi maber e kinde mokalo ka nowuotho gi nyawadgi e telo mokalo nikech kane en jalup jatelo to ne nitiere ywaruok mang'eny. Tineno ka ywaruok mane nitiere kinde gi nyawadgi cha waneno e tende sani. Mano nyisowa chia marach nikech gino mipidho emiyudo. To adiera ne waneno ko ochande mochape gi nyawadgi mane jalupne ma Gachagua mogolo moketo nyawadgi moro ma koro gitiyogo sani. To wayudo ka gino o spread e different departments, omiyo tich bedo matek ka ok ji nyalo wuotho kamoro achiel. Muma wacho ni ji achiel kok nyal wuotho kamoro achiel gi duol achiel to koro onge gima ginyalo timo. Gibiro pogore e yo. Mano emomiyo aparo ni e higni 2 modong' gi singo go ok nyal chundo kare. To kaduogo e specifics, jatelo nowachonwa kata mana weche ma koro ose ofuon gi matindo tindo. To adwa duogo e wach mar agriculture nikech ok awinjo ka wasewuoye nyaka wachaki. Kanyo to wadwa gone jatelo ni erokamano nikech Nowacho wach fertilizer. Adiera ne wang'e ni wach fertilizer nobedo gi chandruok mbele kacha. To jopur manopuro kata mana higa ni Nyasaye be notimonwa maber, koth ochwe. Koth ochwe nikech ang'o? Nikech ji otemo pidho yiende kaluwore gi jipo mane jatelo jiwo godo ji ni pidhuru yiende. To adiera ji nodhi motemo pidho yiende ma waneno ka kata koth omedo chwe to jopur be noyudo fertilizer. Fertilizer mane okel wang'ni ne gin fertilizer maber. Omiyo kanyo to jatelo notimo maber nikech otemo timo ang'o? Otemo siro mondo jopiny obed gi chiemo. Ka in gi chiemo e dero to kata ionge pesa e mfuku tinyalo golo chiemo matin e dero idhi usi. Mak mana niya, jok manyalo yudo fertilizer ni tin. Omiyo owuotho to ok otundo wuoth. Nikech ibiro yudo ni japiny manowacho ni ogore ne cha, mama mboga cha. Mama mboga cha ok nyal afford wach fertilizer ma okelogi. Kata giriwre, lony moro be ok gichopo maber nikech jo agriculture nonego tieg jopiny. Ni ng'euru ni sirikal okelo subsidized fertilizer. Timuru kama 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 mondo uriwru mondo koro uyud kaka unyalo puro maber. Omiyo mano to wuotho to ok ochopo kare, lakini en gima okonyo piny. Kendo sani adiera king'iyo tiyudo ka ji dhi bedo gi chiemo mabet berbere moingo moro moingo higni mosekalo. Kendo gimoro achiel madwa wacho ni kapo nono ni jatelo odhi mbele gi timno to onyalo kelo konyruok. En ni tok teko mane en godo gi ng'ayi gi duol matek noduoko piny. To wayudo ka nokawo kata mana jok moko kaka Mbadi gini mokete e telo ma sani koro okawo hatua mopogore ni ok gin gang'enge. Gitemo solo pach jopiny mondo ji obed gibedo jobura. Japiny kigogo bura titemo fuono wach kuome, to kapo nono ni nyalo timo gigo to nyalo konye mondo mi ogo okang' maber mabet berbere moingo kamoparo ni onyalo tiyo. Chutho ka mbekni gi rieko mofuono kuom jopiny okawo gi moketo moduokonwa usuru piny, mokawo gi owere gi okaw jok mag jokuoge gi nikech corruption omakowa mafwanda. Kenya chur nikech wach corruption. Kawuono donge ne wachak wachiewo gi NTSA. NTSA million 48 billion yawa. Kuo ma kwalore e pinyni kwalore marach. Omiyo jatelo kok otimo gimoro e wach kuoni to onge gimoro amora mobiro nyisowa kowacho ni ang'o ni ochopo singo manosingo kare nikech no campaign on anti-corruption. Kok onyal deal gi corruption. Nyocha waneno ka Pastor Oginde nolemo kendo lamo manolam cha. Mad Nyasaye ne winje lamono mondo ochwade jo corruption gi. Kok otimo gima nowacho to onge gimotimo ne piny. Omiyo tende biro bedo gi madowadowa kendo tende ok bi bedo telo manowacho ni en e rwath moingo rwedhi moko. Piny biro jaje, piny biro yale kendo biro ng'iye gi wang' mopogore ma en oparo ni piny ng'iye go. Koro wach agriculture nyaka orangi, weche mag education ma koro dhi marach gi nyaka ong'i ni jopiny puonjore. Fuwo, onge piny manyalo gerore ka ji ofuwo. To ne wawacho ni kiyudo uhuru ni wabiro kedo gi fuwo. To kwagolo fuwo no to nyithindo mosedhi skul mosomo nyaka giyud kaka gichiemo. Koro nyaka oked gi fuwo. Wach thieth nyaka orangi, mago gik ma korango. Wach ndara mondo japur oyud kaka tero gik moko. Kisumo ka ne owach ni ibiro ketnwa cargo planes, wayud kaka wanyalo golo mwandu wa oko mondo wadhi wausi mondo pesa owuog e lwet joma tin, pesa odhi e lwet joma ng'eny. Affordable housing ok en affordable housing kata iluonge mana ni lokosa, en mar middle class. Ji adi manyalo afford million? Japiny, ng'at mani piny cha ok nyal afford. Omiyo gik modwa timogi pod wamedo mana sire ni otim atima nikech motimo maber go be wasiro ni wagone erokamano kuom motimo maber, lakini owe kwalo ng'wech, oti atiya mondo tije ma mondo oluwe, owe go thume, owe mere konge, owe mere konge. Ilero kanyo makare ahinya. Agwanda be aneno ka akia ka isiro weche moko ma Millicent owacho. Wadong' gi dakika 3 kende to wadhi e yueyo mokwongo. Kata kamano bende nitiere maber kata 1 2 3 moko mwanyalo wacho ni jatend piny Kenya William Ruto osetimo. Adwa mana duoko Millicent. Awinjo kowacho ni dero. Millicent akia ni wuok kanye nikech wachni emowinjore walusi. Dero tinde aneno ka onge dalawa. Dalawa ma kaluo ka tinde ok ane dero. Ogunia e dero. Marach, marach kabisa. Gini nyaka walusi. Ni wan wakeyo kaka sani ji dwa keyo maber. Nyocha koth ochwe maber kabisa dalawa ma milambo. Ji dwa keyo kabisa. To wakeyo akeya ni i to lori marachere ochopo e gweng'. Gikawo oduma gi te e bei matin kabisa. Bang' mano wachak wadok e pur. Wapuro matek to jomoko ema kawo chamgo. To chamgo ka gisekawo, gin gidhi kano gi akana kuom dwe achiel kende to giuso gi double. Ang'o mamonowa jothurwa kata leaders wa ma waluacho ni county government gi kata mana constituency, ang'o mamonowa build silos? An mano e gima nadwa ni mondo wager Ndhiwa. Ndhiwa e bread basket mar Homa Bay County. Ang'o mamonowa build silos? Nyiso ni kuma inyalo kane cham kuom dwe achiel kende to kata karach ahinya to ng'iew gi sama bechgi tin no, sama iuso gi bei mang'eny cha tichako imiyo japiny be pesa moro ewi gorogoro manong'iewe cha. Lakini jok mabiro makawo chambwa gi lori marachar gi ka gisedhi ok ichak inen gi kendo. Mondo waket jothurwa kata jomilambo wa obed man gi pesa matin, nyaka wa plan ni gigewa ka waketo to waketo gi kumoro achiel. Nyaka wabed gi cooperative masani nyalo ng'iyo weche oduma, weche oganda, weche mchele, nikech mchele be mondo wabed go ma strong mok wauso ausa gigewa ne jok madhi kawo a lot of profit e iye. Dero ni nyaka wang'i to ahinya ahinya. Adwa wacho ni agriculture to gima konyowa moloyo gimoro amora e Kenya ka en ni Nyasaye oherowa wang' nyocha omiyowa mana gima iluongo ni koth mang'eny. Joge watiyo mang'eny. To ka wadhi mbele jothurwa, wan be koro nyaka wang'e ni wadongo kendo wabedo mang'eny. Iwinja ka Joyce, nikech kidhi kuonde mane nitie pap manopur madongo sani, inwang'o ka ji ogede te nikech ji go dala. Wach goyo dala ni be nyaka wawache chieng' moro mondo odog e piny matin, mondo ji kata ka dak kaka ji odak e town e dala matin, to koro wawe kuonde ma idhi pure kaka nowe Moroni, nikech ka wadhi go dala kumoro amora, wadhi bedo ni wabiro chandore mbele ka kabisa. Aya, adwa ni mak parono kanyo. Nitiere gima idwa medo in bende engineer. Kata kamano mak parono gi kanyo, inyiso ni wadhi e yueyo madundo. Nyakwar Ramogi Ajwang' wakawo yueyo madundo. Ote magi bende abo bedo kasomo. Kik idhi mabor. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Mondo iyud skiza tune mar wendni, di mana star 8 1 2 star 7 8 4 hash to isemana yude. Ramogi TV en e od jower duto te. Akika moro achiel gi maneja mar bank, jogo gin owete, to wuon KDM Bank en mar wuon Aki gi Mukesh. Kara en ang'o madhi nyime iye ka? Achiel kuom nyithinde jakuo makwalo bengini, to moro no iwacho ni en maneja. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Iseyudo nyodo mikelo nyako nyako chia cholokore nyajaluo ng'ani sandi nang'o nyako chia nigi here kendo jalusigo kachandi gi mon nyako chia utemo kaka Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV okinyi ma kawuono ka wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod chal mar Kenya. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo ariyo e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Antiere kae kod Michael Agwanda, jalony e weche siasa kod dongruok, kaachiel kod engineer Fred Z, Z, ZB. ZB Owino ma en janon siasa. E studio marwa e kaunti ma Kisumu antiere kod Millicent Otieno ma en janon siasa kendo en director mano mar Local Capacities for Peace International. Kapok wadhi mbele kod twak marwa, yiena mar mondo mi asomane moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wasomogi achiel kachiel ka wadhi mbele. Eric Ochieng' Otieno wacho ni mane Rico bro wuod Gema Asumbi wacho ni Ruto owek pakore kende, owe ji mondo opake nikech gima rach ema isayo godo ji kendo iwuondo godo kisayo godo ji to gima ber to apanda apanda mondo ji kik lare kendo ji ema manye kalando ni gini ber konyo koro onge maber ni wi jopiny ok bi wilgo. Gigo maricho magisetimo nikech kinego kata ng'ato achiel kata koro itim maber manade to ok nyal neno kendo marach cha ema koro ineno. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu wacho ni an tinde aonge wach. Gik madhiera e sirikand broad based ni kata gik moko odhi maber e sirikal ok wachi. Jotelo mane odhi kuno wero wer achiel mar jo Kenya Kwanza. Wero ok yot, an gik mipako no maber ma Ruto osetimo madawach ni konyo japiny ok waneno en mana siasa. Koro an kaka japiny ma onge nyalo, aonge uwezo mar pingo, we anena arito neno kaka dhi chalo. Weche somo kuome omoke rot. Weche thieth ni kanyo. Ngima bende oidho otek kendo otek e piny Kenya kae ni kiwacho matimore e piny owacho in mano ipingo sirikal. Okingo John bende wacho ni Ruto will make the nation go bankrupt. Aki these promises that he keeps on promising and yet the cash flow of the economy is down. Soon we will fail. Aya, mago mana moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Mano kotudore kod weche ma jatend piny Kenya William Ruto yando wacho ni en e rwath, en emosebedo ka otiyo matek moloyo kata maber moloyo jotend piny mamoko mosebedo godo e pacho ka. Nitiere paro midwa chwalo kapok waketo tenge wach mar Ruto pakore ka en e rwath, engineer, kapok wadhi e twak machielo. No, gima adwa medo en wach agriculture. Adwa medo kuma Mr. Agwando oketo no. Ne ok onego bed ni jowa uso oduma kata oganda sama wayudo keyo. Onego bed ni watemo mondo wakan gi e utewa. To Ugunja kacha aneno ka nitie joma osegero a few silos, lakini aneno na county government kata the local leaders nyaka come up with a way of ma wanya kane cham e gweng'. Ineno ng'eny ne waneno na jatend bunge onego bed mana timo gik moko adek, lakini Ka in jatelo onego bed ni timo mohingo kanyo. Nikech ing'eyo constituency mari, ing'eyo jok minyalo losogo, inyalo loso kod jogu, joma ok kanyo, joma nigi yuto moro mohingo japiny ma kawaida. To uloso silos go to ukano mwandu ukano e dala kanyo. Mondo kochopo sama koro oduma kata nengo dhi malo to un kod stock maru kaka constituency. Mano ema adwa medo wach agriculture kanyo. Aya, ka waweyo tenge weche motudore kod jatend piny Kenya William Ruto pakore kendo wacho ni en ema osetiyo moloyo jotelo duto mosebedo godo e pacho kae. Wach machielo ma bende dagomb mar mondo mi walose en kotudore kod gigo ma jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna osebedo kawacho. Edwin Sifuna osewacho ni kata osebedo kawacho ni kapo ni duond bura mano mar ODM oyango sir margi ne jatend piny Kenya William Ruto kaka jatend piny e yiero mar higa mar 2027 to bobedo kowuok e ODM kendo koro manyo kama chielo monyalo dhiye. We winj ane report manolosnwa kanyo kod jafwambo marwa Walter Nyambaga eka wadhi mbele kod twak marwa. Mano e chung' mar jagoro mar ODM Edwin Sifuna odiochieng' manyoro ka en e romo moro imbo mar Kenya mana ndalo machuok bang' bedo kod romo mar jokanyo mar kuku mar duond bura mar ODM. Bura mane ong'ado ni gisiro jatend piny William Ruto kod sirikande gi muchgi to kod tekogi duto. Ndalo machuok bang' ODM bedo kod burano, Sifuna ochako nyiedhore ka ywayo jok kadok chien e kind rwedhi mag ODM maywayo kadhi nyime. Sifuna okoni en ok oikore mar biro somo winjruok mar ODM kopo ni otimore mar siro William Ruto 2027 kendo okone jaod bura ma Nyando Jared Okello mondo ikre mar somo winjruok ma kamano. Nimesikia wakisema rafiki yangu Jared Okello ako tayari kusoma hiyo mambo, ati yako na kizungu mingi kushinda Sifuna, ati anaongea ile ya mapua, alisoma Uingereza. Ndugu yangu Jared Okello, kuwa tayari wakati wowote, wakati wowote. Kama unataka kufanya kazi Sifuna anafanya, uko ukae tayari. Siku ile watasema ODM inaenda na Kasongo. Hiyo mimi siko ndani. Twak mar Ramogi TV kod jaod bura ma Nyando Jared Okello onyiero weche Sifuna go koko ni en pok odwaro lemo mar Sifuna e kata odoko ne obedo kode e komiti mar kuku machuto rieko ne chama mar ODM. E sechegi an jagoro mar Public Policy gi Economic Affairs mar chama wa mar ODM manie National Executive Committee ma e organ maduong'ie moloyo mang'ado ne party rieko gi kaka wuotho e yore mag riembo chama. Chutho onge kama asewuoke ayanga kalando nadwa bedo Secretary General mar chama wa mar ODM. To asewinjo ka achiel kuom jobura moko, ok achiel, ji mang'eny mosewuok oko kawacho ni ka koro nitiere pek ne jalo man go ofisno sani kuom tayo weche mag jagoro mongirore e chama ni Honorable Jared Okello ma MP ma Nyando ni koro ber gi komno moloyo. Ramogi TV kaloso kod jokanyo mag duond bura mar ODM man kod lemo mopogore opogore e kaka jata tije maduong' mar ODM Oduro Ng'wen e kind mamoko. E wi kapo ni weche Sifuna go nyalo miyo puk moke kaka jagoro maduong' mar ODM giyango ni paro mar thicho Sifuna oko gisani onge kendo kopo ni mano obetie to lai nitiere mong'ith mibiro luwo. To ka en emobiro neno ni ool gi wuodhwa mar chamani kaluwore gi ideals magwa kaka party including wacho ni koro wadwa support William Ruto kochakore sani nyaka 2027. Koro en ema koneno ni mago gik ma ok align gi ideals ge gi paroge, en ema kiny nowuogi owewa. To ok wabi donjo e trap ni wakawo Sifuna wariembo nikech nyogolo paro mopogore kod. Ing'eyo kinde moko samoro ka dhako dwa dhi to dhako jagere kata okombe molwar e lweti to koni mano ema nyorito makosa ainano mondo odhi thurgi. Ok wabi yie ni Edwin Sifuna thuolo machalo kamano ni mondo mi wakaw excuse ni nyo owacho paro mopogore gi party mondo mi koro wariembe e chama. Jokanyo mag ODM osebedo ka penjore kama Edwin Sifuna ochung'e kaluwore kod weche mogolo e dhoge. Ka penjo maduong' en ni to chama mar ODM biro siemo ne dhot koso oganda eman kod paro mogwenyore kod kaka ODM tayo gige. Na leo hii hata wewe ukitoka ODM, ODM itaendelea. ODM itaendelea ama itaanguka? Wangapi mna Tunakubali broad-based government. Sifuna akasema yeye hata hana haja na maendeleo, hana haja Western Kenya wakipata chochote. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Millicent, adwa nachak kodi ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Nyalo bedo ni Sifuna medo njawo pap koso ang'o matimore? Nikech wang'eyo ni bang' kane onenore ayanga e wang' jowi mano mar Citizen marwa mar Royal Media Services kae ka koro owacho weche ma opogore kata kowacho ni jate, ka owacho weche ma ok sir jatend piny Kenya William Ruto, wang'eyo ni duond bura mar ODM nobedo piny obedo kod twak kendo naneno ka Sifuna ema nosomo gigo duto mane ODM resolutions mane ODM obedo godo. Waneno ka koro owuok oko kowacho ni ka ODM osiro Ruto kaka jatend piny e 2027 to en to mano oyo ok obi bedo kod tudruok moro amora. Nyalo bedo nomedo njawo papa kose nyalo bedo abeda nong'isowa maling' ling' mar gino ma ODM chano timo higa mar 2027. Millicent. Erokamano ahinya. E paw siasa ka weche weche mit ga to kendo weche samoro gima waneno ok onyiso ni mago e weche mantiere kanyo ayanga. Kane Sifuna ochako kwedo gik moko ma sirikal timo kendo komedo wacho ni chama mar ODM ing'e ni mae chama maduong' kendo en the most structured organized party man nyaka gi audited reports e Kenya ka. Koro en otemo siro party neno. Kanodhi mowacho gigi to ji nochako ng'ur. To bang'e kanyo baba obiro mowacho ni mano ratich Sifuna. Mondo Sifuna owach gima nie pache. Omiyo Sifuna osemedo wuoyo. To kaka wasebedo kwaneno trend mar siasa e Kenya ka, samoro ok onego bed ga kendo wadog e siasa mar ODM. Pogruok kata ng'ayi kata ng'anyo mar jatend party e chama mar ODM gi parties mamoko e Kenya wa ka ok en wach mawendo be ok en gima okuongo. Emomiyo wang'iyo ni sama koro Sifuna wuoyo ni, wapenjore kaka jopiny ni mita ka bed ni en jambetre moor mondo odhi osok anena kich kucho mondo wach oduogi, koso oseneno ka koro kamobete ni weche liet nikech oneno ka en gi paro mopogore gi paro ma jo chama ne ni godo, kata gik moneno ka chama ne siro gin gik mane okwer ni ok onego bede. Omiyo chutho anto kaka nene taneno ni mondo wamed keto wang'wa wang'i kuma weche dhiye, nikech mokwongo ka jatend party ma Raila Amolo Odinga ma baba nowacho ni en gi ratiche mar wacho wachne, sani to ero nowawinjo kokiero dhoge. Nokiero dhoge kowacho ni kapo nono nikech gimonego watim ok onego wa focus ahinya on the noise gi reactions and counter reactions. Onego wachik itwa ni tapenji ng'ani wacho ang'o, gik ma ng'ani wacho gi be nitiere gimoro e iye. To kapo nono ni Ojok nowuok, odhi wuok nang'o? Nikech wuok mare no ok mokwongo. Dong' nwaneno kata Babu na Mwamba. Babu na Mwamba nochako mana kamano ni an awuok, an awuok, an awuok. To chutho nowuok kaluwore gi gik manoneno ni ne ok ber ne ei party kanyo. Omiyo Sifuna be ka koro wacho sani ni koneno ka weche obedo ne matek ahinya, to onego owuogi nikech ang'o? Ok inyal dak e ot gi ng'ato to ok uwinjoru. Ubro gwandoru agwanda to chieng' moro kineno ni aa, gwandruok ni nyalo miya heart attack gi depression. Tiwacho ni kar mondo koro atho, tachikra oko mondo atim ang'o, akony ngimana, adhi akud muya, aduogi. Omiyo ka Sifuna oneno kapo ni obro dhi mbele gi wechegi, anto damed sire ni weche mowacho nikech sirikal ok nyal, ji te ok nyal wuoyo gi duol achiel kata mana ei party ka. Awinjo ka jatenda ma Jared be owacho ni nitiere weche moko ma en be chal ka gima oneno ni kapo ni Sifuna oneno ni ok onyal timo gima party wacho to koro kirre oko. An gima damed wacho ni kapo nono ni nitiere weche moneno kok odhine kare, nitiere yo minyalo kwero godo gimoro to pod idong' ei party nikech nitiere pend chike matayo doho moro amora, doho ka doho kata mana ot ka ot nitiere pend chike matayo. Koro sama idhi go koko, nikech moko nitiere miwacho e bedroom to uyiechoru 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 to kubiro e sitting room to buonjo, to kineno ka koro tek to koro biro chuno ni ochikre oko. Omiyo anto sani to ok dawachi ni Sifuna dwa chikre oko, be ok anyal bedo gi teko mar wacho ni ofuononwa weche moko. En mana ni ang'eyo ni en ratiche mar wacho gik mowacho gi gik mowacho go are important. Wach mar Gen Z ok nyal bedo ni sirikal nego ji kato wadonjo e sirikal no to waling'. Weche moko mochako wacho mag kuo mag corruption mana mar ang'enge mar wang' teko. Magi gik ma kata chama, chama ne ma entiere no kwedo gigi. Lakini koro gi gi nyumo lwetgi e mo. Koro otek nikech gin e akirkiki mar yore. To wang'e ni samoro be kiwuotho nyamakara tinyalo barori. Omiyo mago e weche ma damed wacho, ok ang'eyo kata ofuononwa gimoro lakini waket wang'wa nikech anto gima ang'eyo ni baba nyicha owacho ni ang'o, Sifuna nigi ratiche mar wacho gigo manie pache. Agwanda, karwaki e twak, nyalo bedo ni Sifuna okiero dhoge kose Sifuna njawo pap kotudore kod weche mosebedo kowacho ni en to ka ODM siro jatend piny William Ruto 2027 to en to koro odhi kichore gi chien. Koso manyo mana yo mar mondo mi ODM seche moko gole godo oko kaka jagoro maduong' mar ODM. Sifuna nigi right mar wacho gima oparo ni owinjore owachi. To mokwongo, Joyce, Sifuna loso on behalf of ji mang'eny ODM kanyo ma ok nyal wuok mondo giwach gino magi ma Sifuna wacho. Mar ariyo en ni Sifuna wacho language kata dhog Gen Z. Diere mana Babu Namwamba nidwa gol, party ema ne dwa golo Babu Namwamba. Ne gigole. Gen Z ne onge. ODM ne en so powerful. Ne gi act kendgi, ne gitimo gigegi mag ei ot kendgi. Sani ODM odonjo gi Kenya Kwanza. Gipogore diere cha mane giloso gigegi ei ot kendgi to giwacho ni ng'ani wagol, wamanyuru ng'ato mondo waket ka. Sani influence modonjo kacha en mar Kenya Kwanza. Jomoko luonge ni bread base, jomoko luonge ni broad base. To adiera adiera jok maluonge ni bread base ni nyiso ni joma tin ema chamo bread e iye kacha. To ka dipo ni Sifuna ok cham bread cha to go koko yawa. Ok umiye bread mondo wachno obed obede maber. Gini idwa mana cham gi joma tin kende. Ok wanyal wacho ni ok odwar. Onge ng'ama ok dwar chiemo. To ahinya ahinya, seche moko be inyalo chamo micham kata sum. Mano emomiyo seche moko iwacho ni ah ok adwa chamo gini. Gima adwa wacho en kama. Sifuna wacho dhok ma current sani. Owacho ni nyithindo mag Gen Z gi kik bed abducted, forceful disappearance kik timre. Owacho ni nyithindo gi kik chiel gi magina maneg gi. Owacho ni nyithindo gi kik maki nikech gin gi right of demonstration. Owacho ni en ok odwa support Ruto. Ng'ama wacho ni an ok adwa support president cha, tigoye koko nang'o? Nyalo bedo ni en ja ODM kendo en secretary general ma ODM. To ka Sifuna owacho ni an to ok a support Ruto, ok inyal chune. Nikech kata kichune kochopo sama odhi go kura, ok obi gone kura. Mano bende Nikech makelo mache penjo mantie kacha. mano weyo Sifuna kanye? Gima timore en ma, Sifuna oseloso ma jopiny osedhi gi Sifuna. Giseneno ni Sifuna ne wacho wach ma wawacho, thagruok ma wathagore. Seche moko donjo e sirikal kaka owadwa ni ne wacho, nitie gi good and the bad mare. The bad mare ni koro un kaka e party uweyo bedo gi ideologies u, koro ukawo ideologies mag jomoko ukete iye ka. Nyiso ni sama udwa loso to upenjo ni to giparo nade, iwinjo kacha. Joka be kadwa loso giwacho ni to giparo nade. Nyiso ni ok un e telo to joka be ok nie telo fully. Nyaka koro gipar ni to jogi paro nade duto. Ka nitie jok ma principle mawacho ni an to kaa ok apar ka anyalo donje, ng'ama iluongo ni ker ni ok anyal support, bedo ni seche moko ji chako goye, nikech jok magoye gi ok gigoye ni ok gidware, gigo Sifuna nikech Sifuna wacho dwa ketho mkate moro mantie mesa kacha ma ji chamo cha. Idwa ketho gini chon nang'o to pod wachamo gini omera. In ng'ama nade? Ok ibed piny mondo ichiem mos. Dhano odenyo. Kata josiasa mineno gi, gidenyo. Gin be gidwa mana chiemo e wach mar mkate mantie e mesa ni mondo gichiem. Mano emomiyo igo Sifuna ka. Ni Sifuna ni dwa kethonwa gini chon. To adwa mana wacho ni, kane Honorable Raila Amolo Odinga baba ne nitie e liel moro mar Caesar Bondo, nowacho ni weuru Sifuna owach gima owachono. Gik mowachogo en gik ma mwadwaro, iwinjo. Nyiso ni baba be ok nyal neg ji piny ma baba wach ni mano ber. Baba osebedo gi jogo moseneg mang'eny e Kenya ka kendo okwedo. To ka Sifuna owacho mano, kik ipar ni baba biro kwere ni kik iwach mano. Obiro wacho ni dhi mbele nikech mano to ok en gima owacho. Sifuna wacho ni nitie gima iluongo ni NADCO report mok pok obedo implemented. Mano be e gima baba dwaro. Baba dwaro ni mondo gino obed implemented nikech nokawo jogene jok machalo Kalonzo Musyoka gini moketo kanyo mobedo chairman, co-chair gi jokocha. Gino pok obedo implemented. Nyocha gi sign moro miluongo ni 10 point agenda. Mano be pok obedo implemented. Sifuna wacho ni to dak usebedo use implement mano. Sani koro gibiro kendo ODM kendo kelo gimoro miluongo ni intergenerational conclave. Iwinja? Pok ariyo ka obedo implemented kata di kata achiel. Baba ne dwaro ni jok manyocha onegi gi kaka nyithindo machalo Gen Z gi ni mondo ochul families gi. Iwinja? Kata kineno 2007 nwadwaro ni mondo compensation nobed jok mane obedo reallocated. To ka ning'iyo jok mane obedo reallocated kata jok mane obedo forcefully evicted Central, Nairobi gi kuonde moko, inwang'o ka jo Central Kenya nochul, jo Kisii nochul, jo Baluya gi nochul, Joluo nok ochul. Ma e gik ma ka Sifuna owacho ni gigi e to ok dhi maber. An an gi auntie na manogol Ruiru ma odhi dala. Nyaka kawuono pok ochule. To kabila moko gi tichulo. Ka baba owacho ni mano otimre to Sifuna owacho mana e TV, ichako igoye nang'o? An aneno ni nitie jogo mantie ma josiasa ma be oyier, noyier negi nikech baba. To ging'eyo ni ka baba owewa ni pangla to gidhi gore piny ni pungulu, to ka gigoro piny ni pungulu ok gichak ibed ng'ato kendo. Iwinjo? Koro jogi dwaro ni ng'ato ang'ata manyalo ketho negi matin, ng'ani igolo kendo gigoye kabisa. To kigo Sifuna sani to dhi gi Gen Z ma koro nyocha support ODM. Iwinja? Mantie ma support ODM. Ng'ama dhi support ODM? Nikech king'iyo jogo mantie ODM sani, ok ginyal wacho, ng'enygi ok nyal wacho pachgi nikech gin gi e broad base. To ka in e broad base ka, to miyi chiemo matin, tichamo ni ndak, ok ilosi nyaka chieng' itho. Nikech kiloso ting'isi ni owadwa, kel ane gicha, wamany ane loan mantie cha be gik mane Moi timo pile. Wamany ane loan mantie cha wakete mondo waket interest malo. Gi gik moko ma inyalo bedo frustrated mi iringi. To ng'ani wacho ni an aonge pesa. An an gi dhok, to an gi chama. Chama maduong' molo chama te miluongo ni ODM, we alosi. Tinwang'o ka jogo matindo kata mantie ODM sani, ineno Babu Owino gini, ineno Hamisi gini, ineno jogo matindo, to kok gin koni kende, kata Kenya Kwanza kucha, ineno Mohamed Ali be nitie Mombasa kucho, iwinjo, Ndini Nyoro gini, ineno ji matindo gi, giwacho ni, wan be wadwaro nafas wa moro ka. Nafas, movement mantie mar Gen Z ni, ema dhi kelo third force. Ok gino mwaneno, to gik ma Sifuna wacho duto gin e gik ma jo Gen Z winjo. En movement Ka mane? Kenya igole. Moja ma koro liekore ni nitie kose? Kenya Moja no, to gidwa mana create. An aparo ni en idea ma sirikal mondo bar ODM. Mane kaka pare. Mondo bar ODM. Onge Kenya Moja ma gibiro go ka. Penjo bende Nikech ni jogi baro ODM kelo ne sirikal ber mane? Adwa mana nyisi ni owen paro mar baro ODM mondo ODM obed weak. ODM is now the strongest party in this country. Niwinjo kaka Gachagua wacho, to kata President William Samoei Ruto noneno ko recognize mokawo baba moketo kanyo. Kibaro ODM migolo nyithindo matindo gi magiwacho ni wan Kenya Kwanza gi. Gini en system mar sirikal mondo oketh ODM mondo oket ariyo. To ahinya ahinya the third force in this country ok en Kenya Kwanza miwacho no. Iwinja? Ok en Kenya One miwacho no. The third force en Gen Z. Gen Z e sani e ng'ano manyalo wachonwa ni wamiyo holiday nikech wadhi demonstration chieng' ma kama to wabro bedo dala kendo warito. Mae ema koro rache. Chon ne en mana Raila Amolo Odinga kende. Onge ng'ama ne nyalo miyo holiday kok en sirikal mok Raila Amolo Odinga kende. Sani wan gi Gen Z ma komiyowa notice ni wabiro e town to kata town iloro alora iwacho ni bwana ok inyal dhi town nikech kawuono weche richo kocha. Pok nwaneno ko otim mano e ndalo demonstration te nok lor ga town pod niwe nafas matin. To gima adwa mana wacho ni third force ni ema Sifuna gini lose. ZB karwaki e twaka, iliekona matin ni ja ODM kata kamano. Gik ma Sifuna wacho nyalo bedo ni otemo liekonwa gigo ma ODM chano timo, mano mar riwore kod jatend piny Kenya William Ruto 2027 ema koro miyo Sifuna owuok oko kowacho ni anto ka ODM koro siro Ruto to kabi donjo kata ok abi bedo e ODM kendo. To bende ODM nitiere kod kata obedo ni iwinjo kanyo ka Jared Okello bende osewacho ni gin ok ginyal kawo okang' mano mar golo Sifuna oko. Gik mowachogo owacho awacha. Ineno, kiloso party kawuono, you form a party mondo ikaw power, mondo ikaw telo. 2027 election biro, ODM en party. ODM pok odonjo e coalition. Sani en na cooperation moro ma ondik memorandum. Ka onge coalition ma ODM oseloso, kaka secretary general mar party, ok nyal chako wacho ni wadhi support ng'ato. U support ng'ato ka nitie agreement mar coalition. Ing'eyo, 2 weeks ago ne wan Ugunja, baba nobiro, ne nitie liel manobiro, auntie ne notho. Koro ne lieno to baba owacho gima achiel. Noseluongo Central Committee, mano is en gine mar ODM. They make decisions. Ng'eny ji ne paro ni ka gidhi romo, tidhi gol Sifuna i Bedo post SG. mare, bedo SG. To ne giromo, to ka giromo ng'ama nosomo statement, Sifuna owuon. Sifuna owuon ema Mak mana nosomo ni sani to statement. wacho ni statement no kondik ni ODM siro Ruto 2027 to kosomo. To mano ng'ama dhi wacho nikech so far kata babu nowacho ni winjruok ma gin go kod Kenya Kwanza en up to 2027. K27 nitie elections. Koro sani baba pok owacho ni odhi siro Ruto. Ji ema wacho. To kaka mana ka Agwanda wacho no, jogi bende wacho mana nikech nitie bread moro mantie michamo. King'iyo ODM structure mar ODM, ODM kod gima iluongo ni NDC, the biggest decision making body en NDC, National Delegates Convention, miluongo. To mano ema party kawe position gima kama gidhiye. Kane oluonge kane wan gi Pentagon, jogo te nochung' president. Baba noyombo, ok ni nene Ruto oyie kode sechego, ok ni Mudavadi noyie kode, ok ni Balala noyie kode, ok ni Nyaga noyie kode, lakini ne giwe party. Koro wacho pachi i party ok ane rach mare. En mana ni ji te loso mana ka baba wacho, obende wacho mare. Ka jachopo sama koro baba ng'i gini to neno ni atemo konyo Kenya Kwanza to konyre. Bwaj kara SG mara ne wacho adier. Jopiny gibiro wacho nang'o? Ok gibi yie gi baba at that point. Kwa hiyo matemo wacho no ODM en democratic, that the D stands for democratic. Democratic means that nyaka wawinjre no seche moko ok unyal winjre. Inya wacho gima ok ayiego lakini wan party achiel. To chieng' ma Sifuna ka decide odwa wuok, donge odhi wacho awacha on nowuok. Chieng' ma baba bende ojony kode to luongo aluonga NDC kata NEC to imiye marching orders. Koro an i ODM loso mar ng'ato any member kawacho pache to ok ane rach moro nikech duoko mineno kanyo ma ji duokigo mago gin onagi, mago gin jo Kenya to ginyisi ga no giwinjo matek i utegi. Iparo donge mago e joma dhi miwa kura, mago e joma dhi yiero. Koro nyaka wawinj voices te ma wan kod i party. Mano e kanene. Wasom ane moko kuom ote ma nyakwara Muge Jwang' chwalonwa kotudore koda mano chung' mar jagoro maduong' mano mar ODM Edwin Sifuna. Samuel Origa wacho ni an Samson Okala Origa wuod Kano Ugwe School. An gima anyalo wacho ni broad based government okonyo piny Kaluo. Mano pach Samuel. Frederick Osuru bende wacho ka in oyawre Joyce, mosna jotelo e studio. Penjna jolony, ang'o ma omiyo jotendwa ma e piny Luo ema siko ka go korgi ni gintiere sirikal kendo gidhi siro jatend piny 2027. An kaka jakanyo mar ODM to abiro medo siro pach SG Sifuna. Kapo ni giriembo Sifuna e ODM to kara thothwa wadhi wuok e ODM. Seche moko aneno ni kara jalup ker machon ne ni kare ni Ruto dhi baro ODM diere. Jotend ODM mathoth ok ne osiro riwruog Ruto gi Raila, ok Sifuna kende. Ochopo sama koro jotendwa e piny Luo wengegi oyiep matut. Nono to ODM dhi barore diere. An Fred Osuru, an Dandora Phase 2. ZB, in e ja ODM wan go ka. ODM nyalo barore diere? Barore diere ka baba ngima. Kaluwore kod gik manenore sani, pogruok manitiere e kind jomoko mantiere e ODM. Iwinjo kanyo ka janeno moro wacho ni ok en Sifuna kende ma ok nosiro winjruok e kind jatend piny kod jatend ODM Raila Odinga. An kaka nene, ODM ok nyal barore diere. ODM en ng'ato nyawe ODM. But ODM pod dhi dong' ODM go party leader mare. Nikech nitie joma bende osewe ODM before. Nitie joma bende osegawe party. Baro diere to ok ane ka nyal barre diere. Ema ng'ato nya dhi e party moro, ng'ato be nya donjo e party mar ODM. Baro diere to kane. To bende kendo gima temo nyiso onagi kata anyuola en ing'eyo ni ODM en a national party. To konego bed sama wachako wacho kata Sifuna wacho kama to kendo nying mwakelo en mar Jaluo. Kik obed party mar Joluo, obed national party ka en ka national party no. Koro kaka jogwa loso nyaka bende watang'. Nikech ji koro ng'iyo tarbin. Ng'ano jo ODM gin joma nadi? Gipango nang'o? Ka gigolo Sifuna. Ing'eyo ni kanene Babu wuok, it was nini, it was strategic ni Sifuna emodonj. Nikech mano koro Abandu owuok to Abandu odonjo. To ka sama koro Abandu moro bende waneno ka jomoko paro ni onyalo wuok to nying mokete en mar Jaluo to mana paro ni watemo nego party marwa. Nyaka remain national to nyaka bende wabed no wawinjre to ok wadhaw within ourselves. Yeah. Agwanda, in korka kori? An korka kora aneno gini mopogore. In ja party mane? Aneno gini mopogore. An jalony mar siasa. Aneno gini mopogore. Gimomiyo aneno gini mopogore, Joyce, en ni king'iyo sani ODM nigi strongholds. Stronghold ne en Nyanza, stronghold ne en Western, stronghold ne en Rift Valley, ok Rift Valley, Coast. Yo Coast. Turkana ka be stronghold mare, North Eastern ka be stronghold ne. Kibiro Nairobi ka to be wang'eny e Nairobi ka kata king'iyo MPs gi. To aneno ka President Ruto otimo gimoro. En ni okawo ji ka ing'iyo South Nyanza korwa kocha okawo Gladys Wanga okete ni en ng'ate. Ochako dhi Mombasa okawo Joe oketo ni en ng'ate. Ochako dhi kuonde ma wan gi stronghold okawo jogo oketo ni en ng'ate. Kendo ineno komiyogi ministries, kendo moko gin ministers, to kok gin ministers to gin osiepegi kabisa. Jogi nyocha gin joma nok nyal winjo ng'ato ang'ata mok en baba. To sani giwinjo baba matin to giwinjo president be matin. Mano e adiera mar wach owadwa. Nikech sama giringo State House ya baba onge, baba kadhi e State House seche moko to romo kodgi ni ah kare ng'ane be ne nitie ka. To untie ka nade to an e wuon chama, un ng'a gini? Iwinjo gini? To joka osemakore gi ker matek kabisa. Nyiso ni ok gimakore amaka ni gin osiepe ng'acha, en koro en gi nyaka gi biashara odonjo iye kacha. Bread mane wawacho cha, mkate cha, koro odonjo iye kanyo. To sama ng'ato dwa goli kuma ichame mkate maber, nyaka ikithni matin. Nyiso ni kata baba ka biro dwaro ni koro dwar joge ni mondo oduoki, diyud ni kata jok ma gin ministers mag ODM gi nyalo wacho ni wan ok wadwa biro kanyo, wan kok ing'e ni wabiro biro kanyo. Mano ema dhi chako barruok mar ODM. Nyiso ni gigi gin mpango. Raila nodhi e KANU ma Raila nogo KANU piny ma nyaka kawuono pok waneno. Kik wawach ni gino ok nyal timore, nikech waneno gima timore gi President Ruto. Onyalo donjo e party mar ODM ni kaka osedonjo momako ji Nyanza, omako ji Western, nikech ing'iyo Western kacha okawo Paranya be oketo. To Paranya no e right hand mar Raila Amolo Odinga Western kanyo. Kendo nyocha ogolo MPs 2 moketo MPs 11 e Kakamega County. Iwinjo gima awacho? King'iyo jogi gin jok moko ma ji winjo to jogi okawo. Kaeto Nairobi ka ichako ikawo MPs matindo tindo be ichako itimore nade? Gibaro ni Kenya One. Ok iluongo ni Kenya One. Gibaro Kenya Moja. Ok mano en Kenya One. Be gibaro. Iwinja? Ka jogi ochako bedo ni koro gibaro nikech Babu Owino ok en ng'ama inyalo wacho, inyalo underrate Nairobi ka. Yiere ok yiere, en ose appeal to the student majority in this town. Ose appeal to jok ma piny. Sani ineno ka nyocha obedo abeda nini okete bato sani en kumoro amora. En e Sifuna nikech Sifuna ni be nowuok awuoka ka ng'ama nodwa ni mondo okonye niluongo ni Miguna Miguna. Inyalo paro kolawre gi Miguna Miguna komake to en emolawo mondo obed lawyer ne. Iwinjo gima awacho? Babu be osechako timo gigo. Nyiso ni gima awacho en ni kok watang' to jogo mawacho ni gin osiepe ker ahinya dipo ni kochopo In fact, nyocha loso gi MP moro ma be osiepa, to en owachona ni an to adwa mana ng'isi, kata baba onyisowa mana sani ni koro wawuoge, ni koro ok wabed gi ker ni. Ok abi wacho nying. Owacho ni kata baba owacho ni koro ok wabed gi, an to ok abi wuok ka. An ka ema chieme, kae ng'ano oloko ngimana, ok abi wuok ka. Now kiwinjo ka MP mar ODM wacho kamano, to koro ministers gi to dhi bedo nade? Nyiso ni ka baba ok ochung' ni owacho ni odwa bedo president, ODM dhi barore. Mana kaka iwinjo Sifuna wacho ni an ok adhi gochone ka baba ok ochung' president. Iwinjo gima wacho? And I like gima engineer wacho. Engineer wacho ni a party is created to take power. To sama party no ok dwa kawo power, nyiso ni jogi biro ringo gidhi kumoro ma giparo ni power nitie. Bedo Raila momiyo gini koro pod ochung' kama en ni Raila osebedo ka dwaro power. ODM osebedo ka dwaro power in the last 20 years. Kendo gisebedo ka gidware matek kabisa. The moment ma koro ni koro onge ja ODM manyalo wacho ni an koro adhi chung' for president, ibiro neno kaka ka party ni barore, barore mang'inyre, to kendo jok mabiro bare en mana William Samoei Ruto. Ma ok en gima wawacho ni wawachuru mos. Ma en strategy gi. Nikech gin be ka gi weaken ODM ni, ma ging'eyo ni is the strongest, to koro gin ema gidong' UDA madong' the strongest party. Gini ok en mar tugo, gini ogor piny kendo itime mana mos mos. Mano emomiyo ineno gik agreement machalo, machalo gine, 10 point agenda ni onge ng'ama timore nade, ng'ama implement. NADCO onge ng'ama timore nade, onge ng'ama implement. Sani koro gibiro gi moro miluongo ni intergenerational conclave. A very good idea, but ibiro nwang'o ni obiro ringo aringa nikech koro idwa keto aketa ji busy, busy, busy kipo election osechopo. Oh, koro wa support uru ng'a nikech wan nyocha wantie, nikech Honorable Raila wacho ni gini kotim kamano to ji dhi e referendum. Time ma wan go kitimo gini for the next 1 or 2 years ni dwa dhi e referendum, pod iwene Ruto nafas maduong' mondo obed president. The moment ma ODM ok dhi bedo gi a presidential flag bearer ma margi e kaka party Ai, we wawinj ane Millicent bende ka intiere e kaunti ma Kisumu. In to Millicent korka kori, iparo ni kuma koro chome ni duol mopogore opogore mawinjo kowuok e duond bura mar ODM gi sani bende nyalo miyo duond bura mar ODM barore diere? Millicent. Mokwongo adwa wacho ni asiro gik moko, nitie weche moko ma engineer Fred Ofuono to Agwanda be owacho. Adwa medo wacho ne jopiny Kenya ka ni ODM e chama motegno, e chama te e piny Kenya ka. Kwarango report mar the Office of the Registrar of Political Parties, ibro yudo ni ODM osetemo kaka chama mondo obed gi jolupne. To samoro jotelo mag ODM manitiere executive, samoro wigi wilga ni nitiere gimoro ma nyocha chama notimo kapok wadhi e yiero ni. Chama noyawo digital registration mar membership ma ji no register e pinyni te kona ka kona. Omiyo iyudo ka nya margi e Kenya kano omiyo gi teko. Awinjo ka jowadwago wacho ni ODM ne manyo power to nok gidonje power. To an anyalo wacho kaka japiny manoko ni ODM ne ok odonje e telo, lakini teko to en go. En go teku, emomiyo dine bed ni ODM onge go teku, to dine kata jatend piny nok oluongo jakom ni mondo gidhi gigogo mbaka. Barruok mar chama kata tegno mar chama biro luwore gi weche mopogore opogore. Mokwongo, waneno kaka jakom ne donjoga ei chama kata mar KANU kata NDP kaka ne gidonjo ma giyiecho chama. To kendo waseng'e ni jatelo ma koro pakre ni en rwathni nowachonwa kodonjo e telo ni obiro saso piny gi weche mag Yuda mondo oyud kaka obe onyono kamoro mondo kata oyieng chama mar ODM. Mae en mana gima wanyalo wacho ni kapo nono ni jochama mar ODM go onindo, to eki ibro yudgi ka ginindo ma pogi nono ma gipo ka chama no otimore nade, obarre. To chutho kade bed ni ginyalo wuotho e duol achiel, nikech chama ni, gimomiyo chama ni osebedo motegno, an kaka ng'iye kaka ng'at mosebedo ka wuotho ka ng'iyo chama mang'eny, nikech iyudo PNU nobiro, TNA, chama osebiro mang'eny to gigore ga agaya piny piyo piyo. To mae bet waneno ka bet otegno. Kama wanyalo gore piny, gima dhi baro ODM en ka gidino itgi ne wach nyithindwa ma koro wuoyo kagi. Ka ODM nyalo tamore chiko itgi ne wach Gen Z ma koro Sifuna gogo koko ni, Ka ok ginyal chwalo duond nyithindwa mawacho ni pinyni en pinywa wate, pinyni ok mar jomoko, pinyni ok inyal nego anega ng'ato kae tidhi tichulo pesa kamoro tiginene. Ok wanyal bedo ni wamanyonu evidence mwayudi chutho mwaketnu ratiro ni ng'ane gi ng'ane ema nonego ng'ane, wan gi picha. Gidhi ma gimany fuon gifuon weche ni ng'ane gi ng'ane ema kwalo pesa ma kama kama, kamae kaka ikwale, kamae kaka gidhi kode. Kae to koro kaka chama, nikech teko mar chama mosemiyo ODM notegno, ne, ne ka ji nosekelore gi wach to gikawo wachni gidhi enyo. Emomiyo kata Eurobond, chieng' mane jakom owuoyo ni magi e gik matimore e piny, ne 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 ne. Mano ema ne chungo piny. Chieng' ma gitamore winjo duond nyithindwagi, ma giparo ni gisechopo, chieng'no ema party nobarre. It will not take anybody from outside, by the way. Gibro barre mana gi e iye ka nikech ang'o? Nikech tok teko, nikech dino itgi ne, ne ywak japiny. Mogik, japiny dwa chiemo. To josiasa bende owachonwa ni koro gin e broad based, emomiyo iwinjo king'ichogi ni to ODM ni omuonyu koso un ema umuonyo ng'acha. To gi to giwacho ni pok omuonygi. To wawacho ni chieng' ma giweyo chwalo duol kata golo ng'ur, ywak japiny mawacho ni mogo, mogo nengone ni malo, osuru hinyowa nikech sama osuru ni malo to mo koro ok wanyal chiedo, mo nengone ni malo, skul ok wanyal chulo. Chieng' ma party nowe abide by its manifestation, that will be the death of that party. Modongi, mago to side shows, nikech gima miyo party bedo motegno is the principles to gi practices magin go. One of the strong practices is democracy. The day they will kill democracy, chieng' no ema party no bro barore. Koro kata ibro ng'at ma bro biro moa oko, obed UDA, obed ng'ama oko, onyalo mana baro party koyudo ka nitiere kamoro monyalo donjogo. Koyudo ka nitiere kama obwasre matin, to koro odonjo to oyieche. To kapo ni nitiere kaka ji nyalo bawo bawo kiraka kiraka kuonde madhi kuonde madhi muoch to ji bawo, tibro yudo ka party nyalo anyala chung'. Mano ok onyiso ni ji ok bi bedo gi duol mopogore opogore, kendo pach ji nyaka bed mopogre. Chama motegno pachgi nyaka bed mopogre, to pogruok mar paro ok onyiso barruok mar chama. Ilero kanyo makare ahinya Millicent, kendo adwaro ni wawe tenge weche motudore kod gigo ma Sifuna osebedo ka somo. Kata kamano, kapok wadhi e twak marwa mogik okinyi ma kawuono, asoma ne moko kuom ote kendo ma nyakwar Ramogi Ajwang' medo chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago asomogi achiel kachiel. Joshua Oladho wacho ka ni Joyce, kiwacho adiera to Sifuna wuoyo e lo jopiny, to jo ODM mamoko to wuoyo e lo sirikal mondo gimor sirikal nikech nitie gima giyude. Koro wuok Sifuna biro kelo, odhi mbele kowacho biro kelo fuok maduong' kendo mbi mar ODM ahinya ahinya e gwenge mar Western Province, kuonde ma Raila osebede gi support kuom higni mang'eny. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni wach sirikand Manywanda ni koro oridore. Jatend piny pakore kaka en jalno ka Secretary General mar ODM to njao papa. An aneno ni those are not Sifuna's own words. Itiyo kode, en mana ni joma tiyo kode go ema pod wakia. But the truth of the matter is, Sifuna wuoyo e lo jomoko. Wan waketo wang'wa, warito neno giko weche. Aluwo twak kan moja e nako. Erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng'. Aya, ote machielo wacho kae, mano Kinda Ojuka wacho kanyo, Secretary General mano mar Green Congress Party wacho kae ni Joyce, ong'isa kae ni kindly inform Agwanda ni that NADCO has already fulfilled nearly 70% of its mandate. Wacho kae ni its primary objectives were the reconstitution of the IEBC, addressing the cost of living and promoting an inclusive government. Odhi mbele gocho ni we are fully aware of who Sifuna is working for, and his mission is to destabilize the truce between Raila and Ruto in Luo Nyanza. Nyisa Gwanda ma osiepna ni onena matut. Aya, mano ote Maria Gwanda. Gimano wacho ne ni NADCO kata nowinjore obed mano ne owach ni one of the things nowinjore constitute IBC. IBC is a constitutional mandate. It was not supposed to be agreed on NADCO. Mano nyaka bed, nyaka ket kanyo. Koro keto IEBC ni ng'ato nok dwa keto IEBC, ok nyal wacho ni a very big fulfillment. Mano ne nyaka tim, ne election nyaka tim e country ka within the next 5 years. Wacho ni Sifuna is being used by people kendo mondo oketh joluo gi Ruto. Mano an kaka pare en ni wadwa paro matin, wadwa chako keto individuals e gini. E nitie joluo manogone Ruto kura, nitie joluo ma pod biro gone Ruto kura, nitie joluo manok ogone Raila kura, to nitie joluo ma pod ok dhi gone Ruto kura. In other words, kik waket gini obed between Ruto gi joluo. Gini is bigger than Ruto gi joluo. Gini en ni wadwaro good governance in this country. IEBC mondo oket kanyo, ok ni nyaka nwasama na ker mondo gino notim. To ka ning'iyo gino ka ne nyaka wacha wacha, nikech en e chik mar Kenya ka. Gima right ni kobiro gerni ndara, kaeto ng'ato wacho ni gona uru kura nikech agoni ndara, agero ni ndara. Ok ochuno ni gone ng'ano kura nikech ogero ndara. Ndara no ok en pesa ne. En mana ni no lobby mondo gino obi kanyo. Ndara no en pesa ni in ema chulo osuru. Magi gik mowinjore wabi wang'e ni MP biro to miyi bursary, to wacho ni koro nyaka igona kura nikech kata ok omiyi bursary nikech nok itimori nade, ok igone kura. Mano is against the constitution. Nyiso ni pesa no en mar ng'ano mowinjore okony jopiny, kata nigone kura kata ok igone kura. An mano ema paro ni paro moko matindo ma ji paro ni ka wawacho wach mar national issues kaka engineer ne wacho mag development mag this country, to ng'ato wacho ni gini en jaluo gi ng'ane. No, wagoluru jaluo e gini. Gini en thagruok mar jo Kenya. Wang'e ni ODM is a bigger party than joluo. Kichako kete joluo gini, to wawacho ni kare MPs ma wan go Central ka, Nairobi ka, gin joluo te. To kare MPs ma wantie go ma ODM tie go Mombasa ka, gin joluo te. Kare MPs ma iwinjo gima wawacho, wawe kuru paro gini ni gini en mar joluo, nikech jaluo ema osesuffer e gini molo anything else. Ma kade onge ODM party, to kata rwakowa e party mar Uhuru cha dok wadonje. Nikech ODM party ne duong', kata mar William Samoei Ruto ne dok wadonje. Waweuru gimoro waparo ni gini en ma nyaka obed mana jaluo. Jaluo nigi right ne mar go kura ne ng'ama odwaro, kendo ok odhi go kura ne ng'ama ok odwar, and that should be the right of everybody in this country. Koro osiepa maloso no otimo tich maber ahinya. To gima nyaka ong'e en ni nitie gik mantie chik ma onge sa ng'ato ok saye. Onyalo mana bedo reminded kata obed mana ker, to ka en e chik nyaka time. IEBC nyaka ne bedi, nikech kata en president no odwaro mana ni oyiere, to ng'ama biro yiere no en mana IEBC, ok ni NADCO ema noketo ni gini mondo oketi. But if you talk about issues mag piny ka ma japiny ywak ni onge pesa, japiny odhier, japiny ok nwang' tich, nyithindo mawuok e university gi, mano emowinjore walos ni ere kaka wa create these jobs, to ok ni o NADCO 70%, 70%, to kare 70% ok onem gi te, nikech aneno mana konem ariyo kende. Iwinjo? Kamedo kanyo. Gachagua nowachonwa niya, nyocha owacho ka en Amerika kucha ka tiko gini, nowacho ni President William Samoei Ruto nowacho ni NADCO no ema ok odhi fulfill makata ang'o matimore. Nyocha ineno ka ODM be wacho niya, waketuru team moro ka, umbu keturu team moro ka mondo wang'i ane 10 point agenda gi, ni to 10 point agenda gi ere kaka ginyalo bedo implemented, nikech kata mano sirikal odagi implement. Koro gigi duto kwang'iyogi, osiepewa, en mana ni nyaka wawach adier. Kwawacho ni 70% osetim, to 70% no en mano. Kamedo kanyo, at least wach mar IEBC nobiro. Sani Ugunja osekawo higa achiel ka onge MP. To MP ema bet e mesa kumipoge mwandu, nikech budget bedo ready in the government, in the parliament. MP ema bet kumilose chike. Kata IEBC miwacho ni oselos no, sani pok gimiwa timetable mar by elections ma gin ga late already. Nonego bed ni itimo IEBC even before the NADCO thing. Nikech it was ka joka nosetieko tijgi, ne nyaka walos IEBC. Mano IEBC pok olos. Nikech sani bende pod court cases nitie, to waonge timetable mar by elections. To we have like 23 by elections pending. MPs auchiel, senator achiel, and the rest are MCAs. Koro all these guys sani Moro be gionge notho nyoro. representation. To wacho ni IEBC oselos. IEBC pok omiyo timetable and all that. Koro jo Ugunja ywak, an gi ora na ywagnu ka. Anyisi ywak nikech koro gionge representation ma gidwaro. Kendo gidwaro sani sani. Inyisa ka nwadong' gi dakika 8 kende koro to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano, dagomb mar mondo mi wawinj ane kaka riwruok mano ma jiwo ratich oganda kata makedo ne ratich oganda mano mar Kenya Human Rights Commission nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi owit oko chenro mano mar hola mar Hustler Fund. Ka koro giwacho ni chenro no en ataro mar chik kendo oserem chopo singo mane ochiw ne jopiny. Ripot ma kamano nolos no odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Armstrong Osutwa. Wawinjane eka wadhi mbele kod twak marwa e dakika matin ma wantiere godo. En nonro mane otim e kind oganda jo Kenya ewi chiwo mar hola kaachiel kod tiyo kod omenda mar Hustler Fund. Duol mochung' ne ratich oganda koro ochiwo ripot ewi dwaro mantie ewi holano. Kane giloso e nyasi mar yango ripot ma kamano, jotelo mopogore opogore e duolno wacho ni midhiero mokwako hola, kungo kaachiel kod tich mar omendano osebiro kaluwore gi chike moridore pacho ka, lwasi mar siasa, yuto mar oganda, nok mar riekni wi tiyo kod omenda kaachiel kod pek mar ochumi. I know many of us were concerned when, was it last month or the month before, when the cooperatives CS said that there were a number of people who had defaulted, they can't be found, but yet they were still requesting for more resources. Duolno wacho ni kwan joma rem duoko omenda no oseidho nyaka atamalo 68 ka atamalo 78 mar jogo gin mago ma hikgi ohingo 90 ka iluwogi gi mago manie bwo higa 30 man gi atamalo 12. Omenda ma sirikal chiwo ne Hustler Fund osebedo ka lwar kowuok e bilion 10 e hik omenda ma 2023 2024, bilion 5 e hik omenda 2024 25 nyaka e milion 300 e hik omenda ma 2025 26. Kama nyiso mana lal ma higa ka higa. Giwacho ni okenge mane oketi matayo yore mag choko holano kuom jopiny nyap kendo ratiro ma jopiny oningo oluw mar yudo holano ni kod fuok. Kamano osekelo mana lal mar omenda kaluwore ni omenda michiwo thoth to michoko tin. It's a flawed system. It's a flawed fund. Reasons have been outlined why it is flawed and why it is therefore unsustainable. KHCR wacho ni omenda no oserem chopo dwaro mare mowinjore. Mano mar jolo jogo manikod rem mar omenda kendo sani koro dong' mana ka itiyo kode kaka yorno mar goyo siasa. Mano mar siemo ne jopiny ni singo mane jatend piny ochiwo ochopo kare. Hustler Fund as a violation of the Constitution, we shall deal with it effectively. But if we look at it as a poorly designed thing or a poorly managed thing that needs to be managed well, we miss it. Duolno koro dwaro ni Hustler Fund owit oko kendo omenda no ochwal ne dongruok mamoko mowinjore kama oting'e migawo mar thieth kod mano mar somo kuonde man kod rem. Armstrong Osutwa, Ramogi TV, Nairobi. Millicent, adwa nachak kodi ka intiere e kaunti ma Kisumu to e kinde michiwo pachi bende ibiro bedo ka iwacho wachni mogik ka watieko okinyi ma kawuono. Ang'e ni aguch omenda mano mar Hustler Fund e singo maduong' mogik mane jatend piny Kenya William Ruto ochwalo ne jopiny. Kata kamano nyaka sani koro Kenya Human Rights Commission wacho ni Hustler Fund sani koro iwacho ni singo mane ochiw ne jopiny ok ochopo kare e yo maber. Ka bende iwacho ni aguluno osebedo ka yudo lal. King'iyo omenda mane gichako chiwo e hik omenda mano mar 2023 24 24 25 gi sani 25 26 omenda no osebedo ka dok chien. Nyalo bedo ni nitiere siasa modonje Hustler Fund momiyo omenda no dhi ka duono pile ka pile kendo jogo ma kata rem chule bende ng'eny ahinya. Kaachiel kod wachni mogik, Millicent. Mokwongo chutho Hustler Fund siasa ok odonje sani, nochakore gi siasa. Ing'e ni nitiere mbi ma gimoro nyalo bedo godo nikech sama ne jatelo osingo, osingo dhoge ni obiro timo Hustler Fund to ne en a good idea. En paro maler kendo paro maliw to notime gi mbi mar siasa. Omiyo sama nichako time nitiere nonro moko kata chenro moko mane onego bed ni iketo to nikech euphoria to gi siasa mane nitiere sechego nomiyo ok giluwo kata mana chike. Emomiyo ineno ka jolony go otemo rango andong'e moko mane nitiere e chakne, e chipne, kata tiyo kode, kata kaka iduoke. Chutho wanyalo paro ka sirikand jatend Ruto, president marwa kodonjo, to ji noringe Hustler Fund nikech ji nowacho ni kaka Kisumu wa ka jomoko kuomwa nowacho ni waloko diet, wadhi chamo ring'o nikech kikawo siling 500 to nokoket education e pach ng'ato ni ma pes hola, en hola michulo gi wiye to nonego bed ni itiyo kode. Ji mang'eny nokawe to nochame. To kendo niwinjo ka ji, nikech that lack of education and awareness, ji ne wacho ni a onge kama sirikal biro lawa mondo atim ang'owa, mondo aduok pesano, nikech ma pes jatelo emowacho ni wacham pesani, ma pesa Hustler. Emomiyo iyudo ni ne nitiere lal malach, lal mathoth. To mano bende nomedo timore kuom kinde malach nikech ang'o? Nikech ratiro to gi gigo manonego bed ni iketo mondo ochun jogo mokawo hola mondo ochul pesano gi wiye gi monyuolo ne ok obedo maber. Mar ariyo, nikech wach siasa to nikech kaka piny osebedo kadhi, iyudo ni nitiere jok moko mane bende nodonjo e wach Hustler Fund ni to gikawo nikech ne gin gi yore moko ma ginyalo timo ma koro miyo ok gichul pesa ni e yo manonego bede. Omiyo mane chandruok ma wan go. To kadwa wacho ni lal mosebedo no en lal mar piny. Jopiny ema biro end up ni ochulo pesano. Omiyo mano en achiel kuom miriambo mane ji wacho ni to nowuondwa ni Hustler Fund ni obiro miyo ngimawa bedo maber, to ok obedo maber. Kata kamano, nitiere ji matin manokawo Hustler Fund no motimo godo ohala adiera, motemo timo kungo, holo, duoko, to gin ji matin nikech gin jok mane nigi that awareness, ne gin gi puonj no ero. To ka medo wacho, katieko e wach mar Hustler Fund no, anyalo wacho ni onego range mokwongo ka en gima oketho chik to onego bed ni en gima igolo, nikech ere pogruok mar Hustler Fund to gi sacco moko ma wasebedo kwaketogi to gi kuonde moko mantiere e hola nyaka Women Enterprise Fund. Nitiere funds mang'eny ma sirikal oseketo ma ji nyalo hole ma nyaka jo ohala nitiere gi opportunity no. Hustler nonego bed ni koro miyo bedo machiegni, to wayudo ka noketo jok moko e shida, omiyo en gima onego rangi. To adwaro wacho ni mar Saburi 41 ema adwa tieko go. Atieko gi Saburi 41 wes 9 ni ng'at mana ang'eyo no okethona, asome gi kizungu nikech en wach mar betrayal. Even my close friend, someone I trusted, one who shared my bread, has turned against me. Jo Gen Z gi nyithindo matindo, jok manomiyo jatelo ni kura, nyaka jok manok omiye kura, ne ong'e ni odhi keto wa kama ber, mondo programs modhi keto dhi bedo maber, to programs go ok otimore kaka ne waparo. Omiyo as a country there is a lot of feeling of betrayal ma nyaka wa address mental wellness and care and depression. The people are the apathy and the disillusionment. Mano ema nadwa tieko godo kawacho ni betrayal no has to be addressed. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Millicent Otieno ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Agwanda, wachni mogik kaachiel kod pachi kotudore kod aguch omenda mar Hustler ma nyaka sani koro ikwedo. Gini Alpha, gimiluongo ni Hustler Fund ni, e gima de otero President Ruto malo moloyo gimoro amora. To nochake marach. Nikech ka nochak gere, ochak mi ji loan, ji openjore ni to pesa ni, MPs openjore yawa, parliament to ok wapase pesa ni. Gini no ok watere parliament mwanwa portion pesa ni. Parliament ema timo gimiluongo ni budget and appropriation, nitie committee moro kanyo. Nok obedo pass. Kaeto ji wacho ni pesa ni owuok kanye. Jomoko wacho ni en mar President Ruto, jomoko chako wacho ni en osiepne moro emomiyo ji pesa. Koro ng'ama wach kuma pesa ni owuoke malong'o onge to miye ji. Jok momiye ji gi be onyisi ni kawuru akawa, to ok onyisgi maber ni gini en percentage ma kama. Sani aneno ka koro iwacho kata ni percentage mare atamalo dhi mana 80 e higa. Nyiso ni kiolo 100 to idwa chule gi 180. Mano e kaka wawinjore walosi. Now, I also an be an gi experience achiel. Osiepa moro nitie ma min gi nopok okawo Hustler Fund. To ng'ato oro nega text ni in gi Hustler Fund nyocha ikawo. Nyiso ni ng'ato okawo namba ne, en odak dala kucha, okawo namba ne jo ofise go magiketo Hustler Fund nying mamano. Koro gibandhe to nokoneno kata pesa ndru, en be nokokwalo pesa, nokokawo pesa no. Nyiso ni pesa ni moko kwal Nairobi ka e ofis jogi, ma duoko ok dhi bedo mayot. Ahinya ahinya pesa ni nyalo konyo, kendo aparo ni onyalo konyo kabisa, lakini nyaka gikape. Ok inyal keto gimoro interest machopo koro kuma jopiny ok nyal. To japiny mane idwa konyo ni koro idwaro mondo okaw interest mang'eny. Ka okawo interest madhi 80% kata atamalo 80 osiepega, koro ingo kata bank, kare nodhi okawe ei bank. Iwinjo gima wacho? Ng'ama go ohala gi gini ni ema ketho, nikech ahinya ahinya weche mag corruption e Kenya ka emowinjore wang'i. Pesa mwaketo mang'eny e gigi duto to pod pod ok wang'i wach corruption, ok wamak jogi mondo odhi e jela mondo serve sentences, pod wabro keto pesa gi te kata gibed mana hustler fund to ji bro kwalo gi akwala to kosekwalgi to ng'ama ok okawo pesa cha ema bro suffer to ng'ama ok osafa mosafa mo koro idiye ni koro nyaka ochul iparo ni obro goni kura. Mogik Agwanda. Gima adwa wacho en ni daher ni president ong'i en gi higa 2 to higa 2 gi obed ng'ano madwa konyo jopiny, obed ng'ano mawinjo jopiny. Kiwacho ni in e bingwa kendo iwacho ni in e ruath, ji biro luoro ng'isi adier, to ka giluoro ng'isi adier wabiro mana hinyore to en be obiro mana hinyore nikech en be odwaro kura. To ahinya ahinya ODM be nyaka wuog awuoga matek mawach ni wan be ok wan ka ni wan flower girl, wan be wan bingwa. To ka wan bingwa, gigo mwawinjore owinjore otim nikech gigo ma giwinjore go en gigo ma jopiny dwaro. Ng'eyo ni Honorable Raila Amolo Odinga en ng'ama osebedo ka ywak ne jopiny. Gigi otim kapok ochopo higa 2 gi dipo ka President William Samoei Ruto onwang'o kura to kok otimgi dhi bedo matek. Erokamano. Wachni mogik Engineer Fred kaachiel kod pachi kotudore kod Hustler mana mapiyo piyo thuolo marwa emorumo. Hustler Fund kaka nolose ne ok onyal tiyo nikech nyaka ne ket mpangilio kaka odhi tiyo. Waseneno Tala, waseneno applications gi te. Gava bende onego bed ni timo ng'iyo gimomiyo ok giti. Nikech noyot yudo moyudo kaka mohingo kaka yudo Fuliza kod gik machielo go. Koro ne an for me I'm not surprised no fail. Wach mogik aloso gi jo Ugunja. Odhi timo yiero mbele kani. Opiyo Wandayi niluongo ni intellectual e gweng' kanyo. Koro intellectual ema nyalo replace intellectual kata mohingo intellectual no. Koro akwau mbele kaka dhi biro wadhi chung' together mondo intellectual o replace intellectual mondo Ugunja odhi mbele. Ujoma riek e gino uyiero ng'ama inyalo ket cabinet secretary. Erokamano. Erokamano, erokamano Engineer Fred Zeibi Owino, janon siasa, Michael Agwanda, jalony weche siasa kod dongruok, kaachiel kod in Millicent Otieno, janon siasa mane tudori kodwa ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak nyaka gi sani mwachopo e giko. Ote magi aneno, atemo mar somogi, mok asomo, agoyo mos, ibo somgi e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Nyakwara Ramogi Ajwang', wakawo mana yueyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' mae en Mbaka Oromo mibobed ka itayo kod Cleophas Oluoch. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma, ma jobunge jonjo kod kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa adek otieno mana e Ramogi TV. Yud thuolo mar dhi neno tuke mag tim mar Chelsea season mabiro achiel kachiel e lap tuke mar Stamford Bridge e piny mar England. Nyiew math mar Predator Energy Drink bang'e or namba miyudo e bwo pekeno e namba mar 29844. Yud thuolo mar loyo pikipiki mar boda juma ka juma, airtime pile ka pile. Wadhi Stamford Bridge to mana gi math mamuol mar Predator Energy. Predator Energy, the official energy drink partner of Chelsea Football Club. Rule your kingdom. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Duto te ka un usiyie gi wachno, to an ok abi bet kae kinyuomi. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Mogejo machiegni okinyi ma kawuono chenro en mar mbaka oromo machakore sani kwagoyo mbaka kotenore kod ngima mano mag jopiny kendo oganda mathoth ahinya mantiere kar ka achiel kachiel ka wabedo kae ka warango chal mag weche matimore kaluowa kod weche mag dongruok mabende wabedo kae ka wago torbin. Adhi bedo kata e chenro ni nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Sango to antiere kae kod wenda mabende adhi miyo thuolo kamano mondo mi omoswa to ang'e ni weche thoth ahinya morango odiochieng' ma kawuono wa onego wabed ga kod welo adek kata kamano adhi bedo kodgi ariyo kaluwore kod mago ma ok nyal geng' an kae kod Meshak Odede kaachiel koda ka Sheila Olang' mabende adhi bedo thuolo mar twak godo achiel kachiel okinyi ma kawuono ka warango iwacho ni thuolo piny Luo e sirkal en mane? Oganda osebedo ka lose weekend ka weekend ni to girange e yo machal nade achiel kachiel kama gintiere. Wada bedo kae nyakwara Mogejo mar mondo mi wago mbaka ma kamae mokwongo ami wendo man godo e studio ma Nairobi ka thuolo mar mondo mi omos okinyi ma kawuono. Okona ni to ochiwo yo machal nade to paro mane ma entiere godo mokwongo ka wachako piny Luo nigi thuolo mane e sirkal. Meshak Odede oyawore kendo machiegni. Oyawore Cleophas, wamoso jowinjo magwa kata joneno magwa manenowa kuonde mopogore opogore. Ang'e ni sani tinde piny Luo nie Ramogi mapek. Ng'eny ji wacho ni Ramogi kar chuny jaluo mana kaka nosewache e redio cha e kaka TV bende en. Piny Luo e sirikal ok ane kuom I mean neno na ok ane ni onego obed wach malich ahinya nikech piny Luo be mana Kenya to ka Kenya nigi sirikal to piny Luo onego bed e sirikandno mana kaka jomoko. En mana ni seche moko piny Luo osebedo e lweny for too long ma wang'iyo gi lweny ma koro ok nennwa ka dipo ni nitie sirikal moro man machiegni kodwa to samoro wachicha chicha. Ing'e jok ma samoro osesandre ma koro sandruok no ema osebedo ngimagi ma ka nitie gimoro ma samoro opogore matin to ji chicha chicha ni koso dipo ni iwuondowa koso dipo ni gini ok en. En kamano. Aya, nyakwara Mogejo kamano e chal mar wach achiel kachiel. Weche pod nitiere ka mathoth ahinya ma wabedo kae ka waluwoni kendo wabedo ane kod ng'eyo matut ni to oganda ochung' e yo machal nade. Kawuono nyakwara Mogejo an gi wendo machielo bende matudore kodwa ka owuok kadho wath nam chumbi. Sheila Olang' ma jalony e weche mag siasa kod uchumi oyawre ichiwo yo machal nade mose oganda Luo okinyi ma kawuono. Oyawre kabisa Cleophas kendo oyawore nyikwa Ramogi. Amor kabisa. Watimo mos walos duondi kendo kanyo kaeto bang'e waduogi achiel kachiel Sheila mano ka intiere kar kanyo achiel kachiel ang'e ni waduogo kanyo to sani inya bedo gi thuolo mar winjo sigana ma bende wadhi chako godo okinyi ma kawuono kaeto bang'e warango kama wachome kode achiel kachiel jotelo mawuok ka kaluo ne oloso kendo golo duondgi mane kinde ma jogo mantiere e sirkal mar Kenya Kwanza kod jokanyo mag duond bura mar ODM nobiro kanyakla mar wacho ni oyo wasiro sirkal mano mar Manywanda kata mano mar broad based. Nyaka sani jotelo osegolo duol mopogore opogore sigana olosnwa ka kod Millicent Adhiambo wawinje kaeto bang'e waduog wakole kod weche mamoko mapod nitiere kar kae. Ne en nyasi mar tipo manokelo kanyakla jodito mag piny owacho mamalo kod mago mag counties mopogore e chwalo kony mag dongruok ne joriemb tuktuk e boma ma Kisumu. Joriemb tuktuk e boma ma Kisumu kod mawuok e counties mamoko moluorogi ne joyuoro kar rombgi. Jotelogo kanotelnegi kod jaod bura ma Kisumu Central, Joshua Oron, kod Seneta Tom Ojienda nochiwo singo mag dongruoge kuma ne gilombo jopiny mondo omed siro lwedo sirikand Manywanda kaka yor riwo wi oganda kod nyayo kwe pacho ka mondo dongruok ochwal ne oganda marom. Ler koso ok ler? Ber koso ok ber? Kisumu okwe koso ok okwe? Pesa obiro koso ok obiro? Wamor ahinya gi gimiluongo ni broad based government nikech koro aneno dala ka wa empower nyithindwa mondo otim ang'o? Otim ohala. Donge ber? We must choose one Kenya where your tribe doesn't choose whether you live or you die. That's why Baba Raila Amolo Odinga took time to tell us as a people that now we must stand with this government to make it strong and to make sure that peace can prevail in Kenya. Inclusivity is what we've been fighting for from this region. And the broad-based government under Raila Amolo Odinga and His Excellency William Samoei Ruto have given us that inclusivity of the MOU. Jotelo mamoko moting'o senators kod jood bura mag counties mamoko mane oyuoro bende notiyo gi thuolono mar yango chung' margi kod piny owacho mar Manywanda. For the first time in the history of this country, tuko na minister wa finance katika ambaye ni Mjaluo. Tuko na waziri wa masima Wandai. Nataka tusaidie hao wote ili walete maendeleo so that no part of this nation feels isolated. Kazi ni kazi. Yule anafanya bodaboda, yule anafanya tuktuk, hiyo pia ni kazi. Kwa hivyo wale wako na shida na hii biashara ambayo tunaendeleza ya empowerment wajue we are not about to stop anytime soon. Tunapanga tuelekee kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto akiwa ameshikana na ndugu yake Raila Amolo Odinga ili tupange serikali ya maendeleo. Korka kore, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula to ne opako gai mar ODM Raila Odinga kuom sekedo ne kwe ma pacho ka kendo puoyo rowere ma Kaluo ahinya to ma Kisumu kuom nyocha ne weyo dhi e ng'anyo mane obagi kod Gen Z. Muungano wetu katika broad based unanawiri, unakuwa mpaka tufike 2027 and beyond. En adier koso miriambo ni kuwashukuru vijana wa Kisumu. Wakati tumeona watu wakileta fujo na kuharibu mali na kuchoma manyumba hapa Kisumu, nyinyi mlikuwa waangwana. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano Millicent Adhiambo. Sigana ma kamano kelo paro mopogore opogore, to mano bende paro mada medo kolo okinyi ma kawuono. Egeno mara ni Sheila Olang' nyalo winja kore makare ka entiere kadho wath nam chumbi kotiyo kod achiel kachiel e chenro ma kawuono. Sheila, mose oganda luo okinyi ni kaeto bang'e wadonjo donjo e twak. Iwacho ni kumi bila break ni madibed ni en agenda ma sani imedo mana yal e kuonde mopogore opogore ma counties wa ma Kaluo. Erokamano kabisa Cleophas, ageno ni koro uwinja maber. Oyawre uru nyikwa Ramogi. Erokamano kuom thuolo momiya kawuono mondo watwak e weche mag thuolo mar wan kaka joluo e sirikal ma wan go sani. Cleophas, ipenja ni kumi bila break. En mana bila break kantie dongruok, mane position mantie go. Lakini amor mondo watwak, mondo winjre wakonyre ne gi paro. Mosna osiepa mantie e studio kanyono, mondo watwak kode maber. Erokamano ahinya Sheila Olang'. Ng'ina waduogo ire osiepa ni studio ka en Meshack Odede. Meshack Odede kama nitiere kar ka isewinje kacha. Kumi bila break ni injili miyalo e kuonde duto. Kanye kama onego bed ni entiere sani koso chal nade? Jogo mantiere e sirkal, jo Kenya te nie sirkal. Koso chal nade e gwengewa? Erokamano Cleophas. Onego waket gigi maler mondo jopiny o understand. Namba achiel, for us kumi bila break is neither here nor there. Entie to samoro bende onyalo bet maonge depending on gima dhi nyime. Ang'o matimore ma ok wadwar e break? Omiyo jopiny kata kabinde mamoko kata oganda mamoko onego winji kaka jolibamba ni kopo ni piny luo wacho kumi bila break to ang'o matimore maonge break no? En ni nitiere dongruok, kit dongruok moko mamiyo jopiny dhi nyime kiuchumi, gi ohala, gi dongruok e sekta mopogore opogore, education kata health. Ngima japiny medo bedo maber. Ma e gima onego bed ni wacho ni ok onego kete break. Nikech kopo ni nyithindi dhi skul, to yuto bende in godo, to gichiemo, to in gi investment, to ohandi dongo, to tije yudore ne nyithindo ojende matindo. Onge tiende keto break e gino. To kopo ni mago ok timre, to bila break becomes meaningless. Nikech ok wanyal dhi kech 10 years. Bende ok wanyal drop out of school for 10 years. Bende ok wanyal bedo ni nyithindwa onge tich for 10 years. Koro sama wawacho kumi bila break, wawacho niya, tinwa. To kitiyonwa to onge kama wadwa ni, nikech tich maber onge tiende kete break. Ok wanyal nyono break ni koro ok wadwa dhi skul. Ok wanyal keto break ni koro ok wadwar pesa oromowa, ohandwa osekelo pesa oromowa, koro waketo break. To kumi bila break bende ok nyal bedo gik ma negative. Ni koro ohala manyo wasechako kata matindo tho, nyithindwa onge tich, osiptal onge yath, to wawacho ni obed kamano higni 10 maonge break. Koro nyaka ji winj tiend kumi bila break. Kendo jotendwa ema onego winj tiend kumi bila break moingo ng'ata ng'ata. Wadwaro yath e osiptal higni 10 maonge break. Wadwaro ohandniwa okel pesa higni 10 bila break. Wadwaro ni nyithindwa oyud tich higni 10 bila break. So to me kumi bila break en mano. Ok en aena political slogan. But then jotendwa bende wuondo jopiny. Ineno clip mitugono, nitie jotendwa ma insinuate ni sirikandni otelne gi Raila Amolo Odinga gi William Ruto kanyakla. Jogi ok otelo ne sirikandni kanyakla. Raila wuon osewacho maber ni en nokelo kwe ka pinyni dhi e lweny kendo pinyni dwa barore. To kosekelo kwe, to rais owacho niya, adwaro ni mondo ayaw sirikanda ni kata ne jok manyo wapiem go moko mondo okel paro manyien madipo ka otero piny Kenya mbele. To okwayo jomoko e iwa, to Raila owacho niya, ka okwawa jomoko manyalo miyo sirikandni chung' motegno kendo gik moko dhi nyime, to onge tiende tamruok. Omiyo ne giwacho e lela niya, wadwa chiwo jok mokwa, gichiwo Mbadi gini, gichiwo Wandayi gini gi jok modongo. To ok apar ni nitiere kata mana e kalatas mane gisign cha, ni ne gisign gimoro ni gidwa riembo sirikal kanyakla, gin ji ariyo mariembo sirikal kanyakla. Omiyo wabunge wa owe wuondo jopiny ni sirikal ni otelne gi ji ariyo. Sirikal ni otelne gi William Ruto, to Raila omiyo William Ruto thuolo mondo otim tijene kendo omiye kwe makende mondo o achieve gik mano promise jopiny. Kik ng'ato wuondre ni sirikal ni Raila be otele. Nikech kade ni sirikal ni Raila be otele, to dine wa implement manifesto mar Azimio, ok manifesto mar Kenya Kwanza. Kata mana sani koka twak moa ng'iwa ka ne wacho weche mag Hustler Fund. Raila ne onge gi Hustler Fund e manifesto mare, mago ne manifesto mar William Ruto gi Kenya Kwanza. So wayie yie uru ni jakom to osemiyowa opportunity kaka piny Kenya mondo kwe obedie, sirikal mane oketie telo odhi nyime gi gik mane gi promise jopiny kendo gi deliver. To kata mana e the 10 points agenda, onge kama 10 points agenda ne wacho ni Gigi idhi tim gi William Ruto gi Raila Odinga. 10 points agenda en ni ka wawacho ni wadwaro ni mondo rule of law obedie, wawacho ni ok wadwar nek ma oyuma oyuma. Sirikal pod en achiel, en Kenya Kwanza emonyis niya, ndik sign ka ni e tendi ka ok bi betie nek moyuma oyuma mar ojende kata jo Kenya. Ok bi betie gik ma opogore gi dwaro mar jo Kenya. Mano en to ka wawacho ne jopiny ni wan sani e sirikand broad base motelne gi Raila Amolo Odinga, I think that is wrong. To giwacho ni gin ji ariyo mantiere iye kanyo achiel kachiel. Ang'e nanga duogo ire mondo wamed kole. Adhi ane Mombasa ir Sheila Olang'. Kama irange kaka piny Kenya ochung' to ahinya e counties wa ma kaluo, dipime kod ang'o sama walose ni to ahinya kotenore kod winjruok mar tiyo kanyakla mag e kind Raila Odinga kod kweth mare kod kweth mar William Ruto. Ber ni monego bed ni ikele kanyachiel. Orange kod wang' mane ne siasa achiel koda ka nikech break moko wache moko bende ok winj to nang'o ahinya mantiere kar kae. Bende iparo ni gi thuolo ni oganda Luo nyalo wacho ni gintiere e sirkal to gineno ber mar bedo e sirkal mano kokalo e broad base ni? Anyalo ungo mkono kabisa gima owadwa ma Meshak wacho, Cleophas. En mana kumi bila weche mag dongruok. Taparo ni onego wan kaka oganda maluo kik wawuondre kendo ng'ato kik wuondwa. En adieri makende ma kata Prime Minister ma Raila Amolo Odinga nosewacho ni en onge kuma nogone kura ni koro en e sirkal momiyo onego bed ni en mimanye for accountability e gik machal kamago. Gima notimore ni nokelo kwe higa mokadho. Higa mokadho nokelo kwe kendo onego wamiye pongezi nikech nokelo kwe. To kama kamano, Raila owuon emosebiro mowacho ni kata wan kaka oganda maluo kata e party ne owuon mar ODM wacho ni ODM nigi gima iluongo ni democracy. Kila ng'ato yiene wacho gima odwaro. Emomiyo kata noungo lwedo Sifuna ka Sifuna last week, en week mokadho ka Sifuna ne wacho ni en ok odwa weche mag Ruto gi weche mag kumi bila break. An anya wacho ni oganda wa kata rowerni wa kaka joma tindo onego wang'i gima wang'iyo sani en mana wach ni dongruok osechopo kanye to be sirikal tayowa maber. Ma e sirikal achiel mok wanyagone kumi bila break ka en e sirikal manonego nyithindwa. Sani wan gi casualties mosekadho ji 60 manoneg gi sirikal achiel ni. To sama ninego ji gi sirikal kane ji ne ng'anyo ok ne penji ni ti jadhok mane kapok anegi mondo anene ka in jaluo to koro kik negi kata ka in jakikuyu to negi. Mago ne onge. Sama kech kayo ji, ka kech kayi ni nikech omed kata wach ni omed taxes ni malo. Taxes ok ng'i ni in jaluo koso in jakumi bila break kata ok in jakumi bila break. Sama yath onge osiptal, tidhi osiptal, kata itero minu osiptal, wuonu osiptal, nyathini osiptal, ibo winjo pekno maonge ng'ama bo ng'iyo ni to in jaluo kata in jakikuyu kata in jakumi bila break kata ok in jakumi bila break. Gima wanyalo wacho en niya, wan wadwaro dongruok. Aseneno ka thuolo mar dongruok mantie matimre kaluo ok wanyal wacho ni onge gima osetimore. Nitie gik moko achiel ariyo adek ma nyaka wapuo ni sirikal osetimo kendo gisetimo maber kendo wagoyo ni erokamano. To gimomiyo nyaka kendo wapenjre ni to ang'o matimore nikech kata obed ni joluo ni e sirikal Cleophas, ineno ka ng'ur pod nitie, ji ok wer kumi bila break no kaka ne giparo ni ji dhi werogi. Tawacho ga pile ni Kenya ma wan go sani, jowerni wan ata malo 70 kata 75 gin rowerni. Rowerni onge tich. Ji somo, ji dhi skul, ji onge tich. Sani mbalariany dhi yawo skul, is it September? Ma ji onego bed ni chako university. Apa ni nitie jonyuol mang'eny mawinja sani, ma nyithindgi oseyudo calling letter monego bed ni gidhi e mbalariany. To pesa mikwayogi ma gidhigo e mbalariany pod gionge go. Koro kata igo koko mar kumi bila break, ok bi wacho ni nyathini kodhi e mbalariany to koro kik chul, to mar ng'at moro nono mondo ochul. Koro, ok wago kumi bila break ni koro wan joluo wan e sirkal, to kiny kichopo e odi gotieno to onge chiemo micham. Wan wadwa dongruok. To dongruok ni Cleophas, ok en dongruok mar handout. Ok en dongruok mar handout. An kaka jalony e weche mag uchumi asebedo kawacho pile ni dongruok ni nyaka obed dongruok ma systemic. Nyaka obed dongruok ma ji te winjo. Nikech wasebedo gi sirkende moko mopogore kaka sirkal mar Kibaki. Sirkal mar Kibaki gimomiyo ji puoyega e weche mag uchumi ne en nikech weche mag nikech kaka notayo uchumi, kaka no organize pesa ma watimo. Ji mang'eny penjo for example ni empowerment matimore gik matimore pesa go to a kanye? Aneno ka Auditor General be nowacho ni pesa gi to gia kanye nikech Kik bed ni ikawo pesa kuomwa tichako iduokonwa kendo ni empowerment ka giyudogo political mileage mondo gibed transparent. Gima dagombo en ni mondo gilos system manyalo miyo ji tich. To tich ok en boda boda kende kaluo. Akwayo nyikwa Ramogi, ok en boda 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 kende. Wantie yath madwaro osiptal, wantie gi skunde, wawacho wach capitation. Nyoro kae, minister wa mar finance, Mbadi no oketo flag moro kawacho ni ing'e ni kok watang' to weche mag skul gi capitation nyalo bedo ni shida nitie iye. Mage weche monego bed ni wang'iyo. Ok ni wagoga ni kumi bila break, to ok wane ni dongruok mane kata weche mag monego bed ni watayo maber kaka oganda gi kaka sirikal ma wasupport. Koro katieko Cleophas, anyalo wacho ni en mana kaka nochako wache no. En mana kumi bila break e weche mag dongruok. To ok ni weche mag go agoge gi wacho ni wan kaka joluo, kia ni wan kaka mago onge sani. Kata ibed jaluo, kata ibed mluya, kata ibed mkamba, sama taxes oter malo, to oter malo ne ji te. Sama yath onge osiptal, yath onge osiptal ne ji oganda wa te. Erokamano ahinya Sheila. Duogo e studio kar ka Meshak. Bende siasa migoyo mar handouts ni biro rumo. To bende en moro ma en sustainable ka wachomo yiero mabiro. Mwanyalo wacho ni adieri gik michiwo sani ichiwo gi chuny maler maonge paro mar yiero. To jok matimogi gin josiasa to giduto gin mana gi geno mano mar yiero. Depo ni oganda luwo kiny ma kawuono geno ma gintiere godo e broad based ni handouts gidhi chiwgi nyaka karang'o? Ka en handout mano michiwo e yor tuktuk, ichiwe e yor pikipiki, ichiwe gik moko mopogore opogore, tangi kind gigi duto. Tiwinjo kanyo bende kwan iduogo igoyo ni kata kumiyo oduma, inya kawo oduma, kata ka en pesa mipogo cha, inya ibedo kanyo odiochieng' mangima idok dala gi 2,000. Pesa to chiw ma kore lach ahinya ka dipo ni oganda duto mochopo kacha yudo pesa. Handouts gi kinde ma ichiwogi, e thuolo ma joluo wacho ni ero gintiere e sirkal, moko kuomgi wacho ni gionge iye. Cleophas, adieri mantie en ni siasa ma Kenya osebedo siasa mar handout from time immemorial. Ok en siasa mochakore sani. Handout, aparo ni kata mana sirikal mar Kenya Kwanza ni waneno gi wang'wa ka e seche mane iwinjo kiluongo jomoko ni tanga tanga cha, ne en ang'o kopogore gi gini? Ne en gidhi e kanise gi gigolo pesa, gidhi giromo gi ojende kata yudhe itimruok kama. Ineno ka idhiro President William Ruto gi wheelbarrow Karen ka. Handout ni en osebet to jowa kaka jaduong' migosi Raila Amolo Odinga osetemo kawuoye ni gik ma kamagi ok nyal gero piny for a long time. Ma en emochako bedo ng'ama rach kiluonge ni Lord of Poverty nikech otamore wach handout. Inyalo paro kigo harambee all over. To Raila wacho piny ok nyal ger gi harambee. Nyaka sirikal ket mikakati ma ichoko go pesa usuru kuom jopiny to pesa ni chako dok ne jopiny e yor gedo gi gik ma kamago. Ok wanyal gero piny garambe. Magi ono an Raila nying machielo ma negative mar Lord of Poverty, ok ohero dongruok gi gik ma kamago. Omiyo gima waneno sani ni an ka nitie ng'ama osebedo ka fuato kata fuatilia siasa ma pacho ka to ok bi neno ka en gima wendo. Onge gima wende gini kata achiel. It is just telling us ni pod wan kacha kacha nikech jo tendwa mapek ahinya the so-called empowerment programs. Kidhi e constitutional duty margi, legislation, oversight and representation, tiyudo ka samoro moro lich e empowerment to e National Assembly kata e Senate kama entie to onge record moro amora mar policies kata contribution mare on legislative matters. To empowerment to peke osemiyo gibedo bold mamoko osewuok oko ok kata e piny luo tu e gwenge mamoko mowacho ni gin onge tiende bedo e parliament kiwacho kizungu mang'eny kiwacho dho ngere mang'eny gigi gin gitiyo ne jopiny gin kizungu mang'eny ok gidichgo to sami yieri tiyieri ka constitution omiyi mandate ni mondo idhi iwach kizungu mang'eny itim legislation itim policy itim representation and you speak on our behalf ma ok timre to Cleophas on the flip side nitie gima bende osebedonwa advantage kaka jopiny to chako bedonwa disadvantage e yo mamalo this thing called CDF ma bende ang'e ni sani en wach ma otudore ahinya e piny Kenya nyaka e court nyiso ni sani japiny jajo mbunge kata member of parliament gi CDF, to CDF achiel ni mbunge kopo ni ochame kata oketh, auditor general oflag gimoro kuome ni CDF ma kama kama ne ok otigo maber, to mbunge ringo kendo wacho ni en CDF oonge, en mana patron. CDF nigi jok mariembo kuno, en oonge. Ka chilo miene to wuok. Ka chilo miene to wuok. To ka CDF otimgo gimoro, oger school, tindike nying mbunge. Gigi nyaka koro wayiere ayiera kaka jo Kenya kendo kaka piny onagi ni wabiro yiero achiel, ok wabi dhi kodgi te. Ka CDF ok otiyo bende, mbunge onego bed ni kawo burden kata ting'no. To ok wabi bedo gi wabunge ma ka CDF otiyo marach to ni en oonge, en mana patron. To bende nyaka joma nono chike nonnwa chike mondo onyiswa nang'o momiyo inyalo bedo patron mar fund ma in emi oversight, nikech mbunge tije en oversight. Onego ng'e ni pesa otiyo machal nade, to bende ji oyudo value for money e jok mi represent. Ka koro pesa ma in emichung' ne oversighting kendo in kende e patron mar pesa no, ok donji. Gigi nyaka wayier achiel, kata wabunge wa man kumoro amora ma gintie nyaka ging'e ni gini ochopo sama koro CDF notiyo maber since 2003 sama nokele, to sani koro ok onego bed ni wajajo wabunge on CDF. Cleophas, ng'i ane gini: omi constituency milion 100, milion 100 e budget mar Kenya, to wan gi 4 trillion. Koro kitiyo gi milion 100 maber, tiwe 4 trillion ok i oversight ma president gi executive olalgo kuno, ere gimikonyowago ka milion 100 emotiyo maber ei budget mar 4 trillion? Afadhali koro wach ni milion 100 ni emolal to 4 trillion otiyo maber nikech oversight itimo maber ne executive. To wagik kama koro wa reduce gini mwajajo mana mbunge gi 100 million, to sechego 4 trillion marwa to we kucho ka executive timogo gima dwaro, nikech kidhi e records of parliament ok iyud kama openje penjo moro amora, ok iyud oversight moro amora motimo, ok iyud legislation moro amora mo contribute to tighten oversight kocha. To Meshack, gigi timre ne jotendwa bende mawuok kaluo. To bende ginimi kibaji ni wabedo gi jotelo mok wuoyo e od bura, mamoko kuomgi ok chwal paro mag chike, mamoko bende oling' oling' thi, to kinde weekend ka weekend ka wanenogi gintiere e chenro mag chwalo dongruoge e kor gwenge. Twak manano godo weekend kae gachiel kuom osiepe, iwinjo kanyo kawacho ni twak mok onego jaod bura bete en wach mar dongruok e kor gweng'. Mano wach monego bed ni iketone kacha executive. En otim legislation, otim oversight kod representation. Jatelo mosechako wacho ni wach mag development kacha to en e mbunge. Bende pod entiere track? Ok gin e track, Cleophas. Jotendwa onego ng'e ni tich momigi gi constitution emowinjo bed ni wajajo. Kata mana gik mineno ikelo ma seche moko itimo gi opinion polls gi. All these things are nonsense, nikech opinion poll goni mana simu kaka koro an eneo la ubunge maaye ogona simu tipenja ni mbunge na tiyo nang'o, bla bla bla. Tabro mana chiwo opinion based on kaka pacha neno. Samoro aonge kata gi information kuom gik machiwe idea gi. To ka gisechoko giwacho ni kanwago ne ji 10 simu, to i ji 10 go ji 8 wacho ni honorable so and so tiyo maber, ni to wuok idhi nyiswa e mbui kendo idhi tang'nwa ni ng'ane ng'ane e mbunge maber e Kenya ngima. Gigo are all nonsense nikech onge, there is nothing scientific about them. To kata kiwe mano, onge ni jogi onego bed ni wajaje e constitutional mandate on matters legislation osetimo ang'o higni 2 gi nyaka nyo wayiere, on matters representation osetimo ang'o gang'o, to mago ok watim. To jotendwa ma kaluo be koro osedonje gigi. Wan ema yando ng'ewa kuom tich maber. In fact, joluo nyocha jomoko te admire pinje mamoko ni joluo yiero wabunge, wajumbe mariek kendo wajumbe ma kodhi e parliament to kelo legislations mar very important. To sani koro wadok ma wadhi e kona ma legislation, oversight gi gik ma kamago are becoming useless. Wan koro wan ni kwasego kumi bila break ma is 50-50, to wiwa wil ni kata governors wagi pok otimnegi proper oversight, nikech kata senators wa, ng'ato kaka Senator Ojienda, just as an example, onyalo wacho mang'eny kuom gik modong' gi, to pok awinjo chieng' mowuoye kuom matut e nonro mar kaka Anyang' Nyong'o tiyo. e county ma Kisumu. Pok awinjo ka Senator Kajwang' wuoyo kata wachonwa details malong'o kuom achievements kata mistakes matimore e Homa Bay County. But kidhi kamano nyaka Migori gi Siaya the same way. Koro omiyo nyocha chon ne wan maber nikech wajumbe wa ne focused on legislation, oversight and representation. To sani wasekawo gicha koro odonje remo. Koro waringa ringa gi wheelbarrow. To wawacho ni kumi bila break ni ka wasechiwo mashinde moko matin ka gi kacha to wawacho ni youth are empowered. What about youth ma graduates? What about youths ma are having already technical skills? Gito koro watero gi kanye? Erokamano ahinya kama ntiere kar ka. Sheila Olang' abiro iri. Bende iparo ni kar empowerment programs michwalo e kor gwenge nikech magi gik mosebedo ka timore e kor counties mopogore opogore to pod gidhi nyime sirkal osewacho ni ok gidhi dok chien. Piny libamba ma Tanzania ma bende ogo tong' kod county ma Migori nitiere mantiere gwenge mamoko ma pod nitie piny Uganda bende. Piny Tanzania oseywayo joket mwandu mathoth kendo kembe igero manyalo miyo oganda moko bende thuolo mag tije. Handouts en gimoro minyalo paro ni adier en gima nyalo chwalowa nyime e yore mag dongruok kata mag gero kembe manyalo miyo oganda moko tije e kinde ma wantie ni kwaloso ni en kumi bila break to bende waneno kata kembe ka gerre koso gin mana empowerment. Empowerment ni en ga sustainable koso en machal nade? En mana kinde machuok. Korka koro inene nade bende gi wang' mar jalony e weche mag uchumi inyalo konwa kama dibed ni wachomo e kind siasa migo kar ka? Cleophas, ipenjo penjo maber kabisa. Gima timore en niya, ok inyal kawo pesa tichiwo kata ne group, kata obed mar bodaboda kata mar mine, kok itimo planning maber. Adwa duoki kaka jalony e weche mag uchumi. Sani kibiro timiyo ng'ato gima gi kizungu waluongo ni grant moro. Kidwa ni mondo grant ni obed sustainable, mokwongo nyaka itim due diligence, kata itim research, kata itim nonro ni e grube te mantie Migori County, kata mantie Kisumu County, kata Homa Bay, aneno ni mondo ami group miluongo ni boda boda A gi boda boda B gi boda boda C nikech kama kama kama. Aneno ni gin ema kamiyogi to gibiro keto mondo koro uchumi ma kanyo endelea kata nikech 1 2 3 mondo i decide gimomiyo imiyogi. Ok ni miyo kaka political favors ni boda boda A en ga osiepna gihero ga gona kura sate koro amiyogi ooyo. Koro mokwongo nyaka itim due diligence kata itim nonro mine nikech ok inyal miyo group te pesani. Nitie nyaka wang' iyier kata wach ni ward achiel imiyo grube 10 kende. To ward no ni kata gi grube 500. Koro iyiero nade ni grube 10 gi kende ema yude. Kisetimo nonro mise decide ni ooyo boda boda A, B gi C ema idhi mi pesani. Mar ariyo, nyaka itim gima iluongo ni capacity building. Kata mondo ipuonjgi, mondo iwach ni okay, un wuon en chandruok mane ma un go. Gibo nyisi ni ooyo wan kaka jo boda boda, wadwaro pesa mondo okonywa mondo watim go 1 2 3. Koro ichako ipuonjogi ni pesa ni kobiro, udwa tiyo kode nang'o? To be ung'e weche mag banking, table banking, kata investment, kata gik machal kama. Kutimo capacity building. Mondo pesa cha ka ang' odonje lwedo, to obed pesa manyalo konyo mondo onyuolre kata mondo odongre. Kisebiro michako ichiwo pesani, nyaka itim the last mile. Miwacho ni nyaka itim impact assessment. Kata mondo ing'e ni pesa cha mana miyo boda boda group, en pesa marom kama. Entie lokruok mane ma pesa ni nyalo kelo. Nikech gima timore samoro is ibiro timiyo group achiel, kaka nitie moro mananeno, ibiro timiyo women group achiel. Women group ni nigi jomo register 200. Imiyogi 50,000. Meanwhile ne gisedhi ma gibet, ikawo negi bus, gidhi nyaka e function no, gibed empowered, gitimo gigo, gikawo the whole day. Ka giduogo to migi 50,000 emomigi. Koro idwa penjo ni 50,000 ni en lokruok mane ma gi onego bed ni gibedo go. Chieng' moro aneno ka ng'ato wacho ni imiyogi pesa ma ka ang'ae to ng'ato nigi kata siling 70 e mfukone. Mano nyiso ni nok otim capacity building nikech pesa ni ne en mar chame emomiyo ipoge ne kila ng'ato koso ne en mar dongruok. Nikech ka ne en mar chiemo to sawa, onego bed ni ipoge ne ng'ato achiel achiel. Tiyudo ka gipoge nikech otin ma lokruok ma odwa kelo ne ji 200 onge malong'o e group kanyo. Nikech ka naneno ka ji ne complain ni kila ng'ato yudo kata 100, tapenjora ni ooyo, pesa ni ok onego bed ni michamo midhi go e ot ni idhi chamo. Pesa ni ne onego bed ni konyou kaka group en in a very systematic organized way. Ma onge. To magi ka onge, ok en sustainable. Mar ariyo, nyaka wapenjre niya, pesa ni to a kanye? Awinjo ka nitie josiasa moko mane wacho ni ooyo pesa ni ok en pesa moa e budget nikech controller nosepenjo nosewacho ni aa nitie pesa mawuok to ok anyal account for. Dibed ni en emitimo kode empowerment. To nitie joma noringo duoko wacho ni ooyo ma harambee ma pesawa ma ok pesa mar sirkal. Ok watamore. Koro wanyalo bedo ane gi transparency mondo wang'e ni in Cleophas kaka mjumbe ma gweng' milion 10 tigolo kanyo. To dak nisegolega chakre chon nyaka sani mipogogi. Omiyo gima nyaka wang'i e weche mag empowerment ni impact en mane. Kata ka nwachake to nyaka sani koro wadog chien to wapenjre ni to en ang'o matimore. Tadwa wacho niya, e kor gwengewagi ok wan mana gi jo boda boda gi women group kende. Ineno? Nitie gik ma systematic ma wanyalo timo. To aywak kama nikech gima onego bed ni wa focus on sani kaka tijgi en legislative, tijgi en making sure ni wan gi chike maber makelo ohala mondo obi gwengewa. Ji mang'eny, kambi mang'eny loro sani dhi Tanzania, Cleophas. Ang'o momiyo gidhi Tanzania? Nikech chike moketnegi Tanzania gin chike maywayogi kata ma attract gi, ma focus. Wan waketo focus e miyo ng'ato pesa e lwete kar mondo walos conducive environment. Nikech ka waloso environment mang'eny, private sector nyalo konyowa mondo wa meet goals wa mag dongruok kata development goals. Koro wan ok wachano nikech tij sirkal en ang'o, Cleophas? Tij sirkal en mana loso environment. In ok onego bed ni itimo last mile. Kaka sirkal in i make sure ni chike nitie, security nitie, ipuonjo oganda, ji obedo empowered gi capacity ma ginyalo tiyo. Mondo sama koro in gi pesa ni moro e ofuki cha, to ok ibi ira kimanyo chiemo nikech ing'e ni in gi pesa ni minyalo dhi mondo iti itigo. To ma ok en. Koro agombo ni energy ni te ma wantiego ka wanyalo kete mondo walos environment maber ma wanyalo bedo gi sustainable businesses. Tibo neno kaka kambe gi mabiro gi kembni gi bobiro to bondikonwa ogandawa mayot kabisa. Ng'ato ok bi biro chandi ni odwaro handout nikech boyudo ka kambi nosebiro mo mondikogi. Ana focus area moro mawacho ga pile kaka jalony e weche mag uchumi ni onego wang'e. Ng'eny financial sector wa ni oko mar system. Wahinyo joma yudo osara. Mano e adieri makende. Wan gi just 30%, 30% kende ema nitie e formal system, financial system. Dak wati gi time ni mondo wang'i ane ni 70%, 70% mani oko cha, wanyalo onboard gi nade. Awacho ga pile ni nitie programs mantie e sirkal ma wawuoyene, madhi maber kabisa mondo kony mondo wa increase revenue marwa. Dak wa focus on gigi. Dak wang'i SACCOs, table banking, waket cooperatives mondo obi. Mondo pesa ni kata ka donjo to ok donj e lwet ng'ato. Nikech Cleophas an naneno ka a empowerment kosebiro tiyudo mjumbe nobiro gi cash e lwete koting'o kama kamiyo mine cash ok oting'o kata check koro accountability no to idwa yude kanye. Kato nitie be joma aseneno mjumbe moro be mananeno manobet piny moyiero mong'e ni pesa manya yudo en marom kama to an gi mine masani en gi mine 2000 mowacho ni mine 2000 gi gin mine matimo business matindo tindo ma stock gi nyalo bedo kata stock maromo mana 3000 kende. Koro adwa miyogi pesa mondo gimed stock. Ineno ma mjumbe manoparo mowacho ni mae kaka adwa tag gini. Koro en mixed, en reaction mopogore. But mana kaka Meshak wacho, tijgi en tij legislation and representation. Ka de giyie mondo gidonge, mondo gilos Kenya mondo obed piny manyalo attract investors, attract businesses, mondo bi, mondo ndik ji tich. Nikech kaka waendelea ni, akia ni joluo adi ma osekawo one year sani e broad based, ma koro sani oseyudo tich. Ma koro ginya wacho ni gikelo lokruok e gwenge mopogore opogore ma gintie. Aya, erokamano ahinya Sheila. Ang'e ni paro pod thoth ahinya mantiere kar kae. Kaachiel mago bende madonjonwa e mbui. Adong' gi thuolo mar dakika 10 kende takawo yweyo, mano yweyo mokwongo e chenro ni. Tang'e ni usendikonwa ka mathoth ahinya. To kata kapok asomo ote ma kamagi, ang'e maber ni nitiere sigana kendo kama wadhi bedo kae ka wadonjo e tielo mar ariyo. Ote ma kamagi donjonwa kar kae wacho ni ero. Duncan Osome wacho ni weche mag nego ji gi kuo gi miriambo ma oseidho ngas, jotelo lamo mwandu, ng'eny gi ok odich gi ngima dhano ema omiyo en kumi bila break. Machielo dhi mbele kanyo kawacho ni ero antiere ka achiel kachiel. Odeka wacho ni Owigo Lang Sheila wamor ahinya e chenro kinyi ma kawuono. Cleophas oneno makare ka un kanyo. Meshak Odede aneno chenro kawuok Uriri Rapogi dala. Erokamano ahinya. James Ronix Machakos County wacho ni nitiere iye ka miya paro kotenore kod twak ma wan go kaachiel kachiel. To bende namba mar simu nitie piny kanyo. Namba mar simu no kigoye to To akawo thuolo mano mar winji kendo awinji achiel kachiel gi paro ma intiere godo. Go namba no ka waseyudi kachiel kachiel wadhi bedo gi thuolo mar duogo. Namba no inene piny kar kanyo ang'e ni ang' kete kaeto bang'e ang' wayudo thuolo mar yudo simbe go bende kaka medo mana donjo kar ka achiel kachiel. Meshack Odede, kirange e weche mag siasa achiel kachiel, oganda mawacho ni joluo nitiere e sirkal kendo oganda luo nitiere e sirkal, ber iwacho ni ikwanega ikwanogi e konde mopogore opogore nyaka sani osepime gi telo mar Kibaki, mar Uhuru Kenyatta kod mar Ruto ni koro kama entiere ka. En ang'o ma joluo nyalo sungore godo e thuolo ma gisebedo go kar kae? Nikech ka gidhi kuonde moko iwacho Raila Odinga oorowa ni mondo mi wan wawach awacha ni gima wasiro en wasiro William Ruto kod tende sani kama gintiere Kenya Kwanza. Erokamano Cleophas. Nitie gima jopiny samoro ni bagni moro wuokie. En ni jomoko kia pogo ODM gi joluo. ODM gi joluo to some people en gimoro achiel. ODM as a party ma bende wayiere ni piny luo kwan atamalo maduong' e piny luo gin johera mag ODM kendo gichwalo ODM. Omiyo ka ODM okawo position kaka Central Committee mowacho ni e sechegi nyaka 2027 wabiro tiyo machiegni gi sirikal mantie ma jo Kenya nomiyowa. Mano onge problem kanyo. En gima ler kendo en gima winjore. To piny luo bende ng'iyo sirikende machien. Ni to sirikende machien osebet katimo nang'o kogik e pogo omenda kata kelo dongruok e gwenge mopogore opogore e piny Kenya. Mae kama koro miyo kelo jowa wacho niya, we piny luo obed kama gintie no for now. Nikech ka ong'i sirikand Kenyatta gi dongruok mane nitie to gi dongruok manokel e piny luo to gi manoter e gwenge mamoko, nenore ayanga ni nitie kaka piny luo nodong' chien. Kichak ing'iyo tend Moi mar 24 years, dongruok manokel e piny luo to gi dongruok manoter e pinje mamoko, e gwenge mamoko, nenore ayanga kendo ni piny luo nodong' chien. Obiro kamano nyaka sirikand Kenyatta the junior, Uhuru Kenyatta, gi sirikand Kibaki. Koro sani wan e sirikand William Ruto. To ma ema koro jo piny luo ng'iyo to wacho niya, ei sirikende machien, be nitie ma wasebetie machiegni gi kamitoke moingo ma. Ma ema gine machiegni. Ma ema gineno ni gine machiegni. Nang'o? Nikech isewacho ni pogruok mar ODM kod joluo bende nyaka bedi. E pogruok mar ODM gi joluo to awa chako ni kawacho niya, to ODM no kwan atamalo maduong' e piny luo ungo ODM lwedo. Ma ema miyo jomoko koro ok ne pogruok mar ODM gi joluo. Nitie joluo mowar ma kata sani pod gini rach negi. Mano is okay, democracy. To koro gima watemo wacho en ni kwang'iyo sirikende machien nyaka mwagikeni, to wayudo ni ma e sirikal ma dipo ka jaluo nie machiegni moloyo gi kama itoke moingo sirikende machien. Sirikal ma kendo nwanyalo bede machiegni moloyo ne en sirikal mar nusu mkate mar Kibaki gi Raila mane Raila Prime Minister. To ne waneno achiel ariyo adek mar gik moko manotimore mwanyalo kwano ni maendeleo. For example, kuondego ema gik machalo the big road ma Kisumu cha iluongo nang'o? Expressway koso whatever. Mago kuonde mane giwuoke. To wachak waneno a few other things mwanyalo kwano. Koro mae mamiyo nyikwa Ramogi neno niya, sani ma koro wan gi ng'at mochung' ne budget e parliament, to budget ema timo appropriation. Ere kaka dang' wachak waaye nono hach to ng'atwa to ochung' kanyo to ng'eyo kaka wasesandore kendo kaka wasedong' chien kipogo mali kata chenro mag maendeleo mag pinyni. Ka wachak wayudo ng'ato kaka Mbadi komi treasury, ere kaka dang' wachak walew mok wayudo dongruok mosebed kikalowago ituotowago all along ka jowa ema nie e position machalo kama. Ma ema kelo chuny joluo wacho niya, dipo ni sirikandni wanyalo yude ber mohingo sirikende machien mosebetie. Ma e gima jaluo temo wacho. Nikech sirikende moko go king'iyo, to king'iyo kata mana books of account, tiyudo ni kamoro kaka koro kinde machien kanotelne budget committee gi ng'ato kaka Migosi Ndindi Nyoro, tiyudo ka en gima wachore kendo en gima nitie nyaka e books ni allocation kata mar wang' yore ne dhi mang'eny e gwenge ma kocha mohingo gwengewa nikech wan wachalo jaasik sirikal e sechego. Koro mae mamiyo jaluo ang' nowach niya, dipo ka sirikandni wanie machiegni mohingo sirikende machien. Jomoko oketo geno margi kuom Atandi, Sam Atandi jaod bura ma Alego Usongo ma koro omako kar Ndindi Nyoro mane nitiere godo. Po nodhi neno lokruok alwora ma kaunti ma Siaya kama owuoke. Erokamano. Geno kuom jowagi ok rach. To gima nyaka watim en ni nyaka wadhirgi lwenjwa. Iwinjo ka chien kanyocha nitie maandamano gi gomo ma kama kama, to jowa moko wacho niya ma ok lwenjwa. Nikech jowa moko osewacho niya wang'e kuma koro lwenjwa nitie. Lwenjwa koro ni ir Atandi, lwenjwa ni ir Mbadi, lwenjwa ni ir Wandayi. Kopo ni nitie gwenge piny Luo ma pod biro koso sitima, to wabiro wacho nang'o? Nikech sache kane wawacho ni otuonwa sitima nikech wadhawo gi sirikal. Omiyo ok timwa nade? Ok miwa. To kopo ni sirikal ma ok wadhawogo ma ng'atwa bende ochung' ne dag mach, lwenjwa nigi ng'ano? Lwenjwa onge barabara kucho. Kapo ni Mbadi ok omiyowa ring road moluoro Lake Victoria te koa mwalo Busia nyaka malo Muhuru wuotho gik, to wawacho ni lwenjwa onge barabara, lwenjwa nigi Mbadi. Mano emomiyo wawacho niya, macha ok lwenjwa, wang'e kama lwenjwa nitie. Erokamano ahinya. Achiel olang' kapok akaw yweyo masani, adong' gi thuolo mar dakika 2 kende mar mondo mi akaw yweyo masani. Tinyalo pime e yo machal nade kiwacho ni adieri adita onego bed ni iko mag kawo dongruoge mawuok e sirkal mamalo. Bende iwuo ni oganda Luo oikore mar rwako gigi duto nikech nyaka sani moko wacho ni ero wan e sirkal waonge adita ni mar rwako dongruok. Bende waike malong'o mondo mi kik olwar ka dipo ni obiro mathoth. Gik moko ariyo, Cleophas. Mokwongo, en adieri makende ni telo mit ka nie gweng'u. Mano adieri. Koro mana kaka Meshak wachono, wadwa ni mondo warit wane ni mondo lwenjwa odong' gi Wandayi ka nitie kuma stima pod onge. Kik wawach ni nikech waonge sirkal. Kata ka ndara machopo wuotho gi gweng'wa kucho, kokochopo to wacho ni ooyo, Mbadi nitie mana Gwasi bathwa kacha. Ang'o miyo ndara pok ochopo nyaka kanyo? To gima temo wacho niya, Cleophas, piny po lokore. Ng'eni ok one piny machon. Ineno rowerni mantie sani maluongore ni Gen Z youth kia mano dhi e ndara ka go koko gi. Pachgi opogore kabisa from pach machon. Emomiyo ineno ka ng'enygi nowuok ka giwacho ni no, wan tribeless. Ing'e ni kata wayie kata ok wayie, mano e kaka pachgi paro. Gima watemo wacho ni gimoro kihero kata ng'ato kihero to inyise mana adieri. Kata obedo ni wan joluo wakawo wahihako kaka wadwaro. To ka wadwaro ni mondo tend William Ruto ochak okaw modhi nyaka 2032, ok wanyal koso mok wanyisogi adieri. Mano wabo bedo ka wariambo. Adieri makende en niya, ka ok olok gik mang'eny matimore e sirkal mantie sani ni, weche mag nek mag nyithindwa, weche mag police brutality, weche mag skul, weche machal kama, to onge kuma wabo dhiye, kata wan ibogolwa e sirkal achiel no. Omiyo samoro ji paroga ni ka wachung' malo ka wawacho ni aoyo, nyaka wakosoa sirkal kata nyaka wanyise adieri, to giparo ni wan wahero ahera ni mondo wago agoa kata sama telo nitie ochopo e dhoot to wagoyo. Ooyo. Emomiyo nachako twak kanawacho niya, sama pesa onge e skul machuni ni mondo ichul school fees, ibo chule kata ibed jaluo, kata ibed mluya, ibed Migori, ibed Siaya, idhi chule. Sama yath onge e osiptal, wate waonge yath e osiptal. Emomiyo nachako wacho kamano. Gima wawacho makende en niya, telo mosebedo mbele, wan kaka joluo, Cleophas, osebedo kimayowa wach mar telo gi wach bedo president nyaka chakre 1963. Wasebedo beda kaka wawenegi. Party achiel maniwacho mar ODM, party mar ODM e party maduong' mogik. So kata ni wan kaka joluo wahero ODM, but en e party achiel mosebedo gi credibility, mo osenyuolo ji mang'eny including Ruto ma koro wantie go sani. To ang'o mosebedo katimore kata nyaka 2022 ka imawa ga pile. So ok nyal bedo ni wan to waonge gi capacity wan wawuon. mar kelo president mbele. Joma wacho ni ok kik wakoso sirikal gi, kwani wan ok wanyal bedo ni waonge gi president. Araka giwacho ni gihero Raila no maber kabisa. To ok gi-support e bas, otim kata term achiel, nyaka 32 ka to wachak waduok negi kendo. Magi be conversations ma nyaka wabedgo. Nikech ok inyal bedo ni wawuonde to ka ang'e 2027 ka to koko wuok ok wabi donjo. Adieri makende ma nyaka wabed ni wan go. Sama ber to wapako, wapuoyo, wawacho ni kanyo to ber. To kama rach to wanyisi ni ooyo, wadhi matek, wadhi marach. Kipimo Kenya kaka Kenya dhi sani. Mondo walok yo, mondo wabed gi piny ma wanyalo bedo ni watayo in a very, very organized professional way, ma wawinjo feedback mar jopiny, mondo 2027 wachak wabed e ite. To ok adwa wach moro ni joluo nyikwa Ramogi paro ni wan wawuon ok wanyal bedo gi president. Ok giung Raila mkono mondo wabed gi president wa bas 2027 wan wawuon. Erokamano ahinya Sheila Olanga adwa kawo thuolo mar kawo yueyo masani kaeto bang'e nwaduogo mondo mi wadhi nyime kod twak mantiere kar kanyo koro mojwang' watwak wapenjo kanyo ni thuolo ma piny luo nitiere godo e sirkal to en mane sa osekalo dakika 2 tok saa 4 mar okinyi ma kawuono kik idhi mabor. Lloyd's Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. An adwa ni mondo awachni adiera mar gimoro amora. Ok adwa ni mondo ing'e adier kowuok kuom ng'ama chielo. Biro bedo maber ka an awuon awachoni adier. Ing'e ni mamawa. Sani koro eka nayudo wach kae ni mamawa. Mama? Kare en ang'o? Ang'o marach gi mama? Mama ni kae konyo polise. Ere kaka mano nyalre? Mano gima osetimore. Aki kamoro achiel gi maneja mar bank, jogo gin owete, to wuon KDM Bank en mar wuon Aki gi Mukesh. En adier mane midwa wachona? Koso intie gi nyako moro e ngimani? Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Mwanga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mwanga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' en mor mara ni pod ikete kar ka paro biro mathoth ahinya kendo ang'e ni adhi yudo thuolo mar somogi kwa dhi mbele kod chenro kar kae mago makalo e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV achiel kachiel. To sani adwa wawinj ane duol mano mawuok kuom jagoro mongirore e migawo mano mar arita ma pacho kae Dr. Raymond Omolo ne oloso chieng' weekend mano chieng' ngeso e weche mopogore to sani adwa ni ka wawinje gino manowacho kotenore kod telo mano maduong' ma pacho ka kod kaka ber ni biro ne oganda e yo mopogore opogore. Ahinya joluo wamak gi e yo machal nade wawinjane. Gini wakome, wadoye, kendo nyaka wakeye. To keyowa en 2032. Doyowa en 2027. Wawinjore maber? So, kaka Mheshimiwa Osele wacho cha, ka ng'ato osetimoni maber, to nyaka itimne nade? Eh, ok ichul ber gi rach. President Ruto osedak gogandawa maber kendo osedhialo ogandawa e yo ma onge jatelo kata ker mar Kenya ka mosedhialo oganda Luo kaka President Ruto odhialowa. Omiyo diong' wabed jo-Kristo kata jopiny kata oganda ma piny kuro. Nitie muma Mosele wacho ka. Ok adwar ni ogandawa kata jodalawa wabed ni koro wan gi kuong' e miechwa nikech wachulo ber gi richo. Meshak Odede iwinjo kanyo duond Dr. Raymond Omolo. Owacho kanyo ni ka ng'ato otimoni ber to chule gi ber. En komo, ji odo kaeto ji oke bang'e. Keyo mar oganda Luo 2032. Ji keyo 2032 nitiere doyo ma itimo 2027. Sani ji timo ang'o? Sani ji komo. Kodhni ema pod ji kome nyaka sani. Awinj pachi. Jagoro mongirore ni e sirikal. To en bende en wuod Luo. To samoro wanyalo po ka ok wa understand wach maduong' mowacho. Samoro gino nyalo bedo two facets, Cleophas. Nyalo bet nowuoyo kuom en kaka rwadh Luo mang'iyo mbele ni mit ka koro ngas ma entie no Onyalo idho moingo kanyo. Ka wakome sani to wadoye 2027 kaeto wanyalo bedo gi keyo mbele kuno. Onyalo bet bende nowuoyo generally ni e piny Luo biro yudore miyo moro kata dichuo moro motegno manyalo kawo kom maduong' e piny Kenya e kinde ma mbele ka. But gima duong' ma understand ni Dr. Raymond Omolo wacho en ni kopo ni wadwaro telo maduong' mar piny Kenya to nyaka wamire kinde moromo mar iko ng'ato to gi iko resources kata omenda madidwarre gi technical capacity madidwarre mondo okaw piny. Nikech adieri mantie to en ni kawo piny to ok en gima nyalo dhi nindo tachiewo tawuok awuoka ni an adhi kawo piny to piny eri sekawo. Ka dine ikawe kamano Raila Amolo Odinga dikoro nie telono. Kata dine osetieko chien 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 higni 10 machien. To ne ok onyalore nikech gini dwaro resources omenda ma kore lach to dwaro ikruok including technicalities mang'eny. Koro dipo ni mae gima jagoro mongirore temo wacho ni piny Luo to med bedo gi geno ni chieng' moro dipo eka wayudo telo mamalo maduong'. But odwaro ikruok moa sani nyaka 2032. But kona mo owacho machielo mar ni jatend piny Kenya William Ruto osetimonwa maber. Yes, nyalo bet ni nitie achiel ariyo adek mosetimo mopogore gi jotelo mosebet e tend piny Kenya chien kanyo. To ok apar ni ne itime e winjruok ni atimonu kama mondo udhi utimnwa kama. Siasa en aena sero. Kopo notimonwa maber ma omoro chunywa ma wan ema waamua kendwa kaka piny Luo ni yawa. Wan to koro wawinjo ni sirikal marwa ok wawinj kata ka kata obedo ni jatend piny en William Ruto to wawinjo ka wanie chuny sirikal kendo gik mabeyo osetimore maendeleo ng'eny e piny Luo omiyo wan wadhi ungo bwana ni lwedo. En ni wan ema onego waamua ni wadhi time nade nikech ok otim maber wan jo Kenya kaka jomoko. Ok otimnwa maber ni ma onego bed gowi kata e winjruok moro natimonu ma to ube nyaka utimnwa ma. Ma otim atima kaka part of Kenya wanyalo amua kendwa ni wawinjo ka wan very much part and parcel of Kenya kendo migosi William Ruto osetimonwa maber omiyo wadhi timo kama kama kata ok wadhi timo ma in 2027. Yeah. Erokamano ahinya. Awinjo ane paro ma kuom Sheila Olang' ka intie e kaunti ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono iwinjo kanyo. Ma wach mano wachre weekend mano chieng' ngeso kendo en wach ma osekwako piny Luo mangima. Koro kanyo ang' wabiri mondo mi miwane paro ma intiere godo. Mokwongo kanyo ka iwacho ni ero kitimona maber mano ichulo mana gi ber kinde mabiro. Sama waloseni ber ma oganda Luo oseyudo. Sani ji komo. Daktari Raymond Omolo wacho ni kochopo kanyo mbele kanyo ji doyo to ji keyo 2032. Paro mari Sheila. Cleophas, wan kaka e dong be wasekome ndi. Cleophas, wasekome. Chakre 1963 kane wakome akoma, nwakeyo akeya. Aparo ni gima natemo wacho en niya, kik waluor kaka oganda Luo ni wan wawuon ok wanya bedo kata e telo. Mokwongo adwa chako gi wach mar PS Raymond. Anyalo puoye mokwongo nikech aparo ni nyaka ne odonj gi telo mar sirkal mar Ruto. Osebedo jatelo matero wach mos kendo miyowa wan kaka joluo gima anyalo wacho ni fresh air moro, alternative moro mantie ni paro nyalo bedo mopogore. To mano medo mana demokrasia e piny mar Luo. Ni ji nyalo bedo gi paro mopogore opogore gi kaka gidwa tiyo mopogore opogore. An ahero ni PS Raymond nie sirikal gi Ruto. To kendo ahero ni kata kaka Raila Amolo Odinga kata jomodong' ne nitie oko mar sirikal to sani ji obet kanyakla ji tiyo. Gima temo wacho en niya, Cleophas, gini ok en mar min ng'ato. Itaye ataya, isero asera kura to ji tiyo. Sama oket sirikal, emomiyo nawacho ni wadwaro system matiyo. Sama oket sirikal, nyaka bedi ni wabedo gi system matiyo. Ok wadwa ni mondo wanuo richo ma joma osebedo e sirikal osebedo katimo ka. Ni gin ka telo ochopo negi, tikawo barabara te itero e constituency achiel, kata ikawo osiptende te itero kumoro achiel, kata industry. Gini ok ochako sani, gini nochako chon. Nochako wewa kaka oganda Luo oko mar dongruok chon kabisa, ni nikech wapingo sirkal. Ka ineno kaka namiyi ranyisi achiel, industry, wantie wan kaka joluo wan gi nam, Nyasaye nogwedhowa gi nam, wan gi weche mag rech. Ding'e ni nodhi moket processing tetete mar rech Thika. Thika maonge nam kata achiel. Omiyo kata kawuono kidwa loso, kidwa kawo ochong'a, ochong'a ikawo dho nam Lake Victoria tidhi tilosogo chiemb gwen Thika. Kiduogo tiuso ne ji e dho nam ma Lake Victoria, bei ni malo, ok wanyal afford mondo watim tich mar ohala mar gwen, ok wanyal timo. Magi gik monego wabed ni wapenjore ni aa, ere kaka wanyalo kelo gigi machiegni kodwa mondo waket dongruok. Gima watemo wacho en niya, constituency kata oganda madhi yiero telo 2027 pachgi opogore. Mano adieri makende. Pachgi opogore nikech gin rowerni. Sani sa oselokore, times will change. Ing'e ni chon cha ninya biro ti appeal ne ji ni oh, wan kaka joluo kata wan kaka jokikuyu, wan kaka ja... Sano sano osedhi. Rowerni mantie sani, joma nineno ka nodhi e streets last year kane wacho ni kia ni leaderless, partyless, tribeless, gik machal kamago. Kata wahero kata ok wahero, gin ema gidhi go kura. Koro nyaka wabed tin to wapenjre ni ang'o ma works for them. Nikech kik waendeleza mana gik mosebedo kaka watimo chon, ni waparo ni will work for them. Mano ok bi work for them. Magi jok manobiro mowacho ni wan mentality wa opogore. Unfortunately, ma ok en group mamiyo history pek mang'eny kabisa. Gin gi joma gidwaro practical solutions. Gidwaro ni kawuono ka wabiro, kembe adi misekelo Kenya ka mondiko ji to tieko. Gimoro ni ji komo ji, wadwa mana ni mondo wakom gima waneno sani. Adwa komo yath maneno e osiptal. Adwa komo yath ma capitation nitie e skul. Adwa komo gimoro ni ka administration kata Ruto owanyise ni wek nego nyithindwa to ok oneg nyithindwa. Magi gik manya wacho ni wakomo sani. To ka ok kamano, kata wan joluo wachung' kodgi, 2027 pod dhi bedo mapek. Koro wakwero gigi nikech watemo mondo watagi mondo ji te obed win-win. To kaka joluo kik waluor, kata PS Omolo kik iluor, kata in idhi adhiya mibed abeda. Waseneno pinje mopogore opogore, Traore gini echo sani lead Burkina Faso. Ng'ama nong'eyo ni Traore nyalo bedo president ma Burkina Faso? Onge. Koro wan kaka oganda Luo kik waluor ni wan pile pile wan e background. Wan be wanyalo dhi adhiya ma wabed abeda mbele kanyo. Ineno, mano e gima watemo ni mondo wawachi. Nikech ka ok waloko paro, kata ka ok waloko strategy ma wan go, nikech lweny mantie sani, this is an economic revolution. Gima chandowa Kenya sani en weche mag uchumi. Ka ok waloko paro to wawego siasa mang'eny gi ukabila mang'eny gi machal kama to wadogi mondo walos uchumi. To sirikal ma waneni nyalo dhi adhiya mbele matim as much as odwaro mondo obed e telo. Mano e gima watemo wacho. Kik waket siasa mang'eny ma samoro en mana wach mar uchumi ema onego bed ni wa roll up our sleeves mondo walosi. Koro PS Omolo, gima wanyalo wacho en mana ni at the end of the day wakel dongruok manyalo konyowa mondo waendelea mondo wawin to kik waluor. Kata in PS inyalo bedo abeda sirikal, inyalo bedo abeda mita sirikal ne maber, waonge go gi wach. As long as gik ma wadwaro, lokruok ma wadwaro mondo otim, we want systemic change. Onge shortcut kae. Erokamano ahinya Sheila. Meshak, ang'e ni ote thoth ahinya mantiere kar kae. To kama irange, nitie jogo mawacho ni sirkal kelo ber, warwakgi. Kindego jomoko wacho ni ero, ber ma kuom sirkal ni ne oganda Luo gin mana gik moko mag dino wang'. E kinde mantie kweth ariyogi, mag dino wang' ka ikawogi ka jok makwedo. Jok masiro lwedo to gi mage malaika. E kinde ma wantiere sani, mondo one ni adieri ng'ama keto sirkal tesre ok ne ka jawasigu, to nitie gimoro moneno ma ponono ng'ama nie sirkal cha ok ne, duolgi duto onego nywandgi e yo machalane mondo wach ni ooyo joluo mamoko pingo sirkal makelo negi dongruok to moko bende ok ne gima sirkal timo. Pesa miwacho ni uchumi sani oridore ni bende japiny nene kendo winje kata e gwenge mopogore kod gwenge mamoko ma ponono sirkal nitiere kwaloso kuom josugoi mantiere Uasin Gishu kama jatend piny Kenya wuoke. Gin gin e sirkal kendo gichome kata ka gidhi kawo higni 5 machielo mabiro gidhi bedo kanyo kuom kinde malach. To bende gisebedo kod sirkal kuom kinde malach bende higni mokalo e kinde Moi. Erokamano. Adieri en ni ok sirikal nyalo bedo e gweng' to in bende nitie gik monego itim kata gik ma ka ok itimo to ok ibi winjo ber sirikandno. Cleophas, wawach gini kaka joluo. Piny Luo onego bed gi ikruok makende. Kata ka de bed ni kiny 2027 ochopo